They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, They prefer. jothumbe muhero ma nigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero ne hera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny jo-Imbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie e kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang'a ochopo kanyo saa 12 mar okinyi. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi okinyi ma kawuono e neno chenro marwa mar Rupiny. Oyawre kamoro amora ma intiere, ichiew nade? Bore Nairobi kae, achiew maber kendo asechopo e studio ka mar tayi e chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbako Romo. Kaka pile, Nyakwar Ramogi Ajwang' waikoni chenro ma iye lach. Bang' mae, abro bedo kakeloni weche manyien, bang'e to abro bedo kakeloni nonro mar gazet. Gazet okinyi ma kawuono, weche ma gimenyo, wanyalo wacho ni gin weche mabet opogore matin. Aneno ka The Standard koro omenyo kaka ogai mar obila mano e yor Kojolo, Gilbert Masengeli. E tielo mar abiriyo, norem chopo e nyim doho ka koro nyaka sani koro doho oyude kod ketho mano miluongo kanyo kod dho ngere ni contempt of court. Mano koso chopo e nyim doho e saa mowinjore kaluwore kod gwelo mane doho kata luong mane doho oluonge godo. To wang'e ni magi duto timore e kinde ma bende nitiere familia moko manitiere joggi mane olal apoya nono. Podi gintiere kod geno ni joggi go ibo bed ka, ka podi ngima kendo ibo bed ka iyudogi. Mago duto e gik ma doho dwaro ni Masengeli ochop e nyim doho mar mondo mi oler. Kata kamano e tielo mar abiriyo koro osebuono chopo e nyim doho. Kaachiel kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono iwacho ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar abich nyaka ne masira mar mach muoj e skund primary ma Hillside Endarasha mayudore e kaunti ma Nyeri. Nyaka sani koro jonyuol osewacho nitiere jonyuol 140 moseyango ni gintiere kod nyithindgi e udi. Kata kamano nitiere jonyuol moko ma koro chunygi pod dang'ni kaluwore ni gikia ka nyithindgi pod ngima kata gikia ka nyithindgi nowito ngimagi e masira mar mach. Odiochieng' manyoro chenro mar kawo nyinyo mag DNA mag jonyuol nochakore e kar kano ringre manitiere e od thieth mano ma Narumoru mayudore e kaunti ma Nyeri. Kata kamano liekore ni chenro ma kamano kata DNA results biro wuok bang' thuolo malach. Gino ma koro podi medo keto jonyuol kama tek ahinya kaluwore ni koro podi gikia ka nyithindgi nie kind jogo manowang' kata nyithindgi seche moko podi nitiere mangima. Mago duto kaachiel kod weche weche mag siasa bende aneno ka gazetni ma Daily Nation omenyo okinyi ma kawuono. Abo bedo ka lidhoni e nonro mar gazeta. E twak mokwongo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' wabo bedo ka watwak kotudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore pacho ka gi sani, weche matimore e paw siasa. ODM bende nowacho ni gimanyo ogai manyien mar ODM, ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga, kaachiel kod weche mamoko. Siasa magore masawa mar piny Kenya kod weche ma jatend piny, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka wacho mar ni itiyo kod obila e yo ma ok ni kare, mano mar thiro kata mar buogo jogo ma otene machiegni. Mago duto abo bedo ka twake e twak mokwongo, mano mabiro chakore okinyi ma kawuono saa 1 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. E chenro mar mbaka oromo kochakore saa 3 nyaka saa 5 mar onyango, wabo bedo kwagoyo mbaka kotudore kod arita mar nyithindo e skunde. En ting' mar ng'a mar neno ni nyathi ka nyathi e kinde ma entiere e skul arita mare obedo maber, obed e klas kacha kama osome, obed e od nindo kacha, kata e dormitories kama gininde. Ng'ama onego bed ni ng'iyo ni nyathini arita mare nitiere makare, mar mondo mi ka masira moro amora otuch to nyathini ngimane nyalo dhi mbele e yo makare maonge hinyruok moro amora. Ting' en mar japuonj, ting' en mar janyuol, kose ting' en mar telo mar skul. Mago duto wabobedo ka watwake e chenro mar mbaka oromo. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 236 00. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa Ramogi TV, X at Ramogi TV, YouTube bende wi kik wil godo inyalo yudowa Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _ machiegni. Kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. And we have been able to account for everybody. All the parents have been reached. Kama hujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni, ni uchungu. Sasa anakuja tu na fujo na kuleta hapa fujo na kukatakata papa yake. Aliua papa yake. Tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro mar chako yango ringre jopuonjre manyocha owito ngimagi e masira mar mach manomuoch e skund primary ma Hillside Endarasha ne ochakore odiochieng' manyoro e kar kano ringre ma Narumoru mantiere Narumoru Level 4 Hospital e kaunti ma Nyeri. Jonyuol ma pod ok ong'eyo kama nyithindgi nitiere nochopo mar chiwo nyinyo mag DNA mar konyo e temo kata timo nonro makamano. Kata obedo ni piny owacho to podi oramo ni jopuonjre duto manie od nindono e sama masirano oseyud gi ndachgi. Ndalo 4 kapok gineno nyithindgi kata winjo kama gintiere, jonyuol jopuonjre manowito ngimagi e masira mar mach manomuoch e skund primar ma Hillside Endarasha nochopo e osiptal ma Narumoru Level 4 e kaunti ma Nyeri mar chiwo nyinyo ne timo nonro mar yango jopuonjrego. Kama hujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni, ni uchungu. Ukiwa mzazi ni uchungu. Huwezi kula, hata kuoga kwenyewe huwezi, nakwambia. Hakuna kitu yoyote unaweza fanya. Jonyuol go manopong' gi mirima nodagi yudo hocho mowinjore kapok ochak chenro makamano manokawo seche bura. Moko kuom jonyuol go manoyudo sir kuom familia kod osiepegi onyiso chir ma gin go gi duoko moro amora ma gibiro yudo ka giwacho ni duto gin chenro mag Nyasaye. Sidhani mtoto wetu ako hapo. Lakini kitu naweza tu sema moja, kama itakuwa ni mapenzi ya Bwana mtoto wetu akuwe ako hapo, nitafanya nini? Nitaambia Mungu tu ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu, kwa maana yote ikitendeka Mungu tu alikuwa tu anajua. Sidhani Mungu alikuwa ajui. Sasa mimi nitanyamaza tu niambie Mungu tu ni sawa. Tukitoka nyumbani tulikuwa tunakuja kuchukua watoto, na sasa hii tuko geti ya moshari. Sasa tukaona serikali saa zingine kuna mambo inatufisha. juu hawawezi kutuambia ukweli. Jolony mag piny owacho nokawo nyinyo mar del mag DNA mar konyo yango ringre jopuonjre 19 mane ochwal ringregi e kar kano ringre ma Naromoru. E kinde mane chenro ma kama dhi mbele, ne waromo gi Joyce Wangu malero ni noyudo wach ni nyakware mong'ere kaka Success King'ori notony e masirano kendo noringo osiptal ka koro onyiso geno mare ni nyathino pod ngima. Nikaenda nikawauliza kama wamepata success, wamemuona Success. Wakaniambia tumemuona. Tumeona Success. Success alifaint, akashukuriwa na tisha, akawekwa gari ya bibi, akapelekwa hospitali. Sasa tukapigia wale walibeba hawa watoto, wakatuambia hawana Success hayuko. Milome koro ichiwo ne ng'ata ng'ata mano okawo nyathi ma ok mare e skundno mondo mi ogo ripot ka piny owacho to oramo ni jopuonjre duto oseyud ndachgi gino ma koro nyuolo paro mopogore opogore ne familia mapok oyudo nyithindgi. Ka koro piny owacho oyango ni jopuonjre manyocha ji ok ong'eyo ndachgi bang' masira mar mach e skul ma Hillside Academy e Ndarasha e kaunti ma Nyeri oseng'e kama nitie. Chenro ma koro ochaki en nono gima ne okelo mach e skundno ma okelo tho mar jopuonjre 21 ka jolony mag kambi keyo sitima, jolony e weche mag lowo kod obila mag okwach kich ochako manyo adiera ewi masirano. George Bati miyowa ler. Kata obedo ni jonyuol moko koni pok giyudo nyithindgi bang' piny owacho to lando ni giseng'e kama jopuonjre manyicha iparo ni olal kaluwore kod masira mar mach manokelo tho mar jopuonjre 21 e skul ma Hillside Academy e Ndarasha. We have been able to account for everybody. All the parents have been reached, and now we are okay as far as the missing, those who are missing are concerned. So we can be able to account for everybody and be assured that everybody has been traced as of today. We have been able to reconcile all the figures. We do not have a single missing child. We know where those that are with their parents. We know those that are in hospital. We are well aware of those the bodies that we have. So on this matter, I would want to say that yes, we have now been able to establish the whereabouts of the indeed 164 boys. Chenro ma koro ochaki en mar kolo adier ewi gima nokelo masirano. Kaluwore kod jokanyo ma iye nonro ewi masira mar mach ma e Ndarasha, apisa mag kambi keyo sitima ma pacho ka Kenya Power osechako nono masinde buora mag Kenya Power koting'o siro mar sitima manitie e dhorangach mar sikundno. E nonrono midusa mag Kenya Power temo nono ka teko sitima mane oywa nyaka e klese ne owinjo bed ni itiyo godo nyaka e kar nindo mar jopuonjre kata ooyo. Ginono bende ka dipo ni teko sitima manorwak e sikundno dipo ka nene omakore kod mane dhi e kar dak mar jopuonj kod kar jot mar jatend sikundno. Bende ginono ka dipo ni ne oywa mach nyaka e kar nindo mar jopuonjre ataro mar chik. Joma tayo nonro bende olero ni kopogore kod jolony mag kambi mar keyo sitima e pacho ka Kenya Power madhi nyime kod timo nonro, apisa mawuok e duol mar lowo e pacho ka bende koro temo kolo ka dipo ni nitiere ywaruok ewi lowo manogerie e od nindo mar jopuonjre mane nyalo miyo ng'ato luchre matim tora machal kod mano kaka yor chulo kuoro. Bang' jatend piny William Ruto ogolo chik mondo kas nonro, chenro duto mag sikundno pod ochungi kendo arita mager oket e alworano. At the moment, still the school is a crime scene, and we shall give the DCI team some time so that when they are through, then we shall be able to assess the school and other development progress will be carried out. Magi timore e kinde ma komiti manyicho chuogi oyango ni inyalo yaw kendo sikundno machiegni mondo chiw thuolo ne jopuonjre mag grade mar 6 mondo odhi otim penj margi maduong' mar KPSEA. At the moment, we want also to reorganize the school. As you know, there are exams which are coming very, very soon, especially KPSEA Standard 6. We need to bring numbers to the school. We need to bring the pupils back to school as soon as possible. That is what we were organizing today. Kuna haja kwa haraka sana tuweze kujaribu kufungua shule ile, lakini itabidi kwanza DCI aweze kukamilisha utafiti na upelelezi wake vizuri. Ka koro piny owacho oyango ni gikaso i nonro, jopiny ochiko itgi mar biro winjo ka bende duoko mar nonrono biro bedo manyiso adier ewi masirano. George Bati, Ramogi TV. Jodolo e kaunti ma Homa Bay koro wacho ni piny owacho ka okalo e migawo mar somo ema onego ose kaluwore gi masiche mag mach ma osebedo ka wang'o skunde kendo lal kod ngima jopuonjre. Jodologo ka okalo e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Interfaith Council oseyo piny owacho kuom rem neno ni chike mane oseketi mar neno ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo konyo e reso ngima jopuonjre e kinde masira mag mach. Giwacho ni nitiere masiche mathoth mag mach ma osebedo e skunde e pacho kae kendo piny owacho osetimo nonro to onge ripot ma oseket e lela ne jopiny kod okenge ma onego keti mar geng'o masichego. Nyaka nyithindo adi tho eka sirikal biro a malo e nindo mondo ochop chike kata enforce chike mosebed kiloso. Saka sama masira otimore thurwa ka, iwinjo nolos task force. Task force ichulo, gigolo report, gigolo recommendation, implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo osewang' e sikul kinde ka kinde, ibiro winjo ni timo nonro. Nonro no ok nyal gol statement ne maler kaka koro wawuoyo ka niya, mach nomoko kama, nochal chal kama, joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo sirikal, nikech sirikal nigi jotich michulo, wan kod CS ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo osetho e mach. Masirni mag mach. Uketho pesa jopiny nang'o? These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyal ling' ka nyithindo medo tho. Nikech gima timore pile pile Kenya ka ni ji lala lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge skul, yot boko yud ka giwang', nyaka sirikal wuog oko mondo onyiswa nyithindo adi ma onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal onindo e klas kabisa ma ka ditong' ni ne sirikal tiyo kaka onego giti. TSC, jo riwruok mag jopuonje, school management, dikoro waonge gi tabu. Jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore e pacho ka ne owuok oko kendo bago ng'anyo mar kwedo chenro manyien ma piny owacho tiyogo e chiwo sir mar somo e kuonde tiegruok go. To kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa, jopuonjrego ywak ni thothgi maonge kod nyalo ok yud sir mowinjore kodgi, gino ma pod miyo jonyuolgi ting' mapek mar chulo fees. Kata bang' moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany e pacho ka lando ni gichungo chenro mag ng'anyo mane onego chaki e odiochieng' ma kawuononi, mbalariany mopogore e pacho ka ne jodhi nyime kod ng'anyo ma kamano. Funding model ni oketo jogo ma vulnerable e position ma koro gin more vulnerable than they were before. Omiyo ok wadwa yie ni mondo jokwa mane ni kama ber koro idhi hiny kabisa. Government ni en gimoro amora moyudo odwa noloki. Ang'o marach gi mokwongo cha ma ok wanyal loso mondo wadhi gi kodo mbele. E kaunti ma Kisumu, jotend jopuonjre manie mbalariany mopogore ne jobiro kanyakla kendo seyo chenro ma piny owacho tiyo godo e siro sombgi ma gikoni medo mana hinyogi. An awuok e university mag ji giwegi miluongo ni private universities. Tim mar ni wan imiyowa mana loan kende to en a government association ema noketowa e skundego bende hinyowa kabisa nikech oketwa kucho gi KUCCPS timiyowa mana loan kende to jomoko imiyo nyaka sponsorship. Gino hinyo nyithindo mang'eny nikech iyudo ni jok mane government oketo e skundego sani go activities ok ginya, activities gi ok nyal ringo nikech ang'o? Nikech inyisogi ni pesa onge, government pok ogolo pesa. Right now whatever is left for private universities is loans. So by the time a comrade will be graduating, they will be accumulating more loans. We were not consulted, and that's why we reject it to totality, and we want the old funding model. We don't want the new funding model. Ng'anyo ma kamano ni bende obagi e kaunti ma Mombasa, kuma jopuonjre koni chenro no sani ong'awo kiwango mar fees ma jopuonjre chulo, gino ma bende omiyo moko kuom jopuonjre sani pod okwamo e mier. Luoro margi en ni gope ma piny owacho chiwonegi bende kidek tamogi chulo, nimar jogo mayudo thuolo mag tije bang' somo bende ni piny mokalo kipimo kod mago ma pod manyo tich. Wenye wameadmitiwa kama hii wiki last week ni wengi ni wa band 4 na 5, kumaanisha the band 1 wale ambao wazazi wao hawana kitu hawajafika shule, wako bado majumbani, and those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. So tunasema satellite campus isiuawe. The government is raising fees to kill these institutions zenye ziko hapa mashinani. We are against the e-payment model. I wonder where our money is going because the new funding model has come with a new way of paying fees, which is very uncouth. And this one goes direct to the presidential working team and to the Cabinet Secretary, Minister of Education, and to all the stakeholders in the education system. For the Minister of Education, go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Jopuonjre e mbalariany manie counties ma Machakos kod Uasin Gishu ne bende ok odong' chien e ng'anyono ma gikone gibiro dhi godo nyime nyaka chieng' piny owacho tim lokruok e wi chenro ma kamano. Kwa hivyo wale wasaliti ambao wameenda kukaa chini kukunywa chai kusema wameelewana, you are not talking on behalf of comrades, you are talking on behalf of yourselves. We are on the streets and we shall not relent on this because the reason that sent comrades to the streets is because this new funding model is unsustainable. Omiyo jogo mano wacho ni ng'anyo onge, dhiuru ot udhi unindi. Wan to nyithindo duto te ma Kenya mangima wawuok e street gi jonyuolwa bende kosemiyowa support ma onego bed ni gimiyowa. Adwa confirm kodu kawuono jo Kenya duto ni ng'anyo nitie kendo kiny wapong'o streets ka. Magi timore e sechegi ma bende migawo mar somo koni osechuogo komiti ariyo matimo nonro e wi chenrono mageto yango midhiero mantiere to kod kaka inyalo rakruok kodgi mar neno ni chenro mar somo ok yud ng'ikruok. George Aoko, Ramogi TV. Doho ma Nairobi oyudo gai mar obila e yor Kojolo Gilbert Masengeli kod ketho mar chayo doho kendo rem chopo e nyime kaka doho nyocha ochike. Jang'ad buche Lawrence Mugambi kagolo ng'eto ewi wachno ogolo chung' ni Gilbert Masengeli nyaka lure kod katiba matayo apise mag piny owacho. Masengeli oserem chopo e doho nyadi uchiel bang' doho chike mondo ochop ma ok olewo. Walter Nyambaga nigi lerno. Mana dweche ariyo kende kaka ogai mar obila e yor Kojolo, Gilbert Masengeli koro doho chomo ng'eto mare mar twech tich abich juma manyien. Mane kaluwore kod gino ma doho wacho ni Masengeli orem luwore kod chik manyo doho golone mondo ochop e nyim doho en owuon mar duoko penjo mar jo Kenya adek manyocha omake gi jok moyangore kaka obila to nyaka sani pok oyudi. Having found the first respondent, acting AIG, Acting Inspector General of Police, guilty of contempt, the court is now free and ready to take the explanation provided by the DIG, since there is no more impediment to the hearing of the matter, the finding of contempt having been made after an opportunity to punch the content having been extended and not taken. Jang'ad buche Lawrence Mugambi okoni nyadi auchiel gai mar obila yor Kojolo osebuono chopo e nyim doho kendo mano en ataro mar chik kata katiba matayo apise mag piny owacho kendo duono teko mar doho mani kod ting' mar rieyo kama idole katiba e pacho ka. If these are the great matters of importance of the nation, taking pictures and attending shows than obeying court orders, while the nation is watching as three petitions are still missing, as this case will set the tone for all the missing persons that we are still trying to uncover. A failure to appear in court pursuant to a duly issued summons amounts to a direct contempt, particularly where the opportunity to appear has been extended and ignored. This is willful disobedience that undermines not only the authority of the court, but the supremacy of the law and administration of justice generally. Jalup ogai mar obila yor Kojolo Eliud Lagat mane ochopo e nyim doho e lo Gilbert Masengeli oyudore madiny kendo konene ngang' Masengeli owuon ema doho ne dwaro. Magi timore ka Gilbert Masengeli kod komisionas kanyakla kod komanda mag obila bade ma yo wuok chieng' mar Kenya nene kod romo mar arita kwe e kaunti ma Wajir. People don't appear in police stations when summoned by police officers because they fear police officers, but because that is what the law requires. So, my lord, I invite this honorable court to make no mistake at reminding the respondents that we respect those officers because the law elevates them and clothes them with authority. We will ask the court to do two fundamental things: to convict the holder of the office of Inspector General of National Police for contempt of court. We need to obey court orders. Court orders must be obeyed all at all times. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Doho mamalo ochungo chenro mar winjruok e kind sirikal kod kambi mar piny India mar Adani ma owinjore okaw ting' mar loso paw ndeke ma JKIA kendo taye kuom higni 30. Jang'ad bura John Chigiti ogolo chik mar tamo winjruok ma kamano dhi nyime nyaka chop winji kendo ng'ad bura ma ochwal mar kwedo chenro ma kamano. Riwruok mar okinde LSK kod mano makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission nyocha ochwalo ywak e doho ka kwedo okang' mar bad migao matayo pewe mag ndeke KAA mane ochiwo orak mar kodesa paw ndeke mar kambi mar ne Adani. KAA kod kweth mamoko ma onywandi e burano omi ndalo 8 mar chwalo duoko ewi burano ma ibiro winj kendo tarik 8 dwe mar 10 higani. Migao mar omenda olando okenge mag duoko chien usuru ma ijuogo jo-Kenya ei thuolo mar higni 3. Jatend migao mar omenda John Mbadi ma oloso e kinde nyasi mar sidho chenro mar bajet ma higa mar 2025-2026 olando ni sirikal geto duoko piny usuru ma ijuogo kuom nengo mwandu mano VAT kowuok e atamalo 16 nyaka 14. Usuru ma ijuogo kembe mano corporate tax bende ichano duok piny kowuok e atamalo 30 nyaka 25. Owacho bende ni thuolo koro oyaw ne jo-Kenya kod riwruoge mag jolony ochwal pachgi ewi chenro mar bajet mabiro. The National Treasury has developed the medium-term revenue strategy to enhance domestic revenue mobilization over the medium term. The strategy will guide tax administration to improve efficiency in the administration of tax laws, create tax rates that will enhance compliance, and build the tax base. I will surprise you. In the medium term, we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, to from 30 to 25%, and even pay as you earn. This is the strategy. The thinking of the Treasury is not to increase the tax rate, is to reduce it. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM siro gavana ma Siaya James Orengo kaka ogai mar ODM poni ogai mar duond burano oyudo koma mar komishona mar riwruoge pinje Afrika. E twak margi gi jofwambo e kaunti ma Nairobi, jokanyo e duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kotelnegi kod jakom margi George Aladwa dwaro mondo mi duond burano oket okenge makare e romo margi ma ibiro bagi jumani mar neno ni duond burano ok odong' kod fuoka. Jokombe mag duond burano maya e counties duto 47 biro bedo kod romo tich ariyo e kinde ma ogai mar duond burano Raila Odinga pod dhi mbele gi lombo jotend pinje Afrika mondo oriwe lwedo e yudo koma AUC. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima. Na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono, ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi. Rawera moro ma jahigni 25 ochadho monego wuon mare kaluwore gi ywaruok mane omuoch ewi kindgi ewi wach anguro e gwenge ma Shilalio mani Shinyalu e kaunti ma Kakamega. Ripot lero ni rawerano iye ne owang' bang' yudo ka anguro mare onge pacho. Ne ochako dhawo ne da mare, gino mane ochuno wuon-gi mondo mi odonjre mar thegogi. E thuolono en ema ne omonjo wuon mare kendo chadho wiye ma ochwe okawo ngimane oko. Obila luwo ndach rawerano ma oringo bang' timo monj ma kamano. Babake aliingia na huyu mtoto anakaa na shosho yake. Babake akasikia makelele huko kwa mama yake, akauliza ni nini mbaya na huko unasikia kelele, Sami anaongea juu hivi, kuna nini? Nikamwambia mimi hata sijui, nasikia anagombana, anataja maana mbona nguruwe imekufa. Sasa kuuliza ni nani aliua, na si mtu aliua nguruwe, ilikuwa tu jua. Hakusikia hiyo. Unajua vijana vya siku hizi vinakulanga bangi siki nini. Sasa anakuja tu na fujo na kuleta hapa fujo na kukatakata papa yake. Niliona Kisita alianguka. Huyo anakimbia upesi upesi, mtoto wake huyo Semi anamochapa na panga. Alikata singo kabisa, alikata kichwa, alikata mkono, alikata hata macho, aliua papa yake. Huyo maneno yake ni maneno mabaya sana. Hata kaangi hapa ni mtu mwenye anatembea tu na kurubu mbaya, anatembea tu na kurubu mbaya, si mtoto mzuri. Jogo makedo ne ratiro mar oganda e kaunti ma Migori ochiwo ywak margi kaluwore kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Sani nitiere mine ariyo madhi nyime kod yudo thieth e osuptal maduong' ma Migori bang' yudo hinyruok marach ma iteno kod lwenje mag kit chwech. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachno. Kwan jogo makalo lwenje mag kit chwech osebedo ka koro dhi malo e piny Kenya kaluwore kod lipode ma opogore opogore. Lipot mar Kenya Demographic Health Indicator Survey mar higa mar 2022 yango ni 40% mag mine pacho kae osekalo lwenjego mag kit chwech e kit ngimagi. E kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kwan oganda mathoth mayudo thieth e osiptende mopogore opogore bang' kalo e lwenjego mag kit chwech. Almost a year up to now, we have an approximate of 1,000 cases for all types of violence. But the most dominant cases are among sexual violence cases, who are among the minors below the age of 18. Then an upcoming is the intimate partner violence. Kuficha kenye ilikuwa kwa ndoa yangu ndio imeniletea shida kama hii. Sharon Akoth kaachiel kod Rose Adhiambo ma sani dhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori gin mana moko kuom oganda Sanja ma osekalo e lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Rose Adhiambo ne omonj kod jater tarik 1 mar dwe mar 9 mar higani, monj ma bende oweye ka lwetege ariyo kod otong'. Nyathine ma wuoyi matin ma bende ne gintiere godo e kind monj machal kod mano bende noyudo hinyruok marach. Kar osetong'o nyathicha, kae motong'a beti achiel bada koni tayudo ka aonge gi lwetena. Adhiambo wacho ni jatende ma bende ne gidak godo kuom kinde, kata kamano ne gipogore, ne dwaro mondo koduoke mondo koro gidagi, kata kamano ne otamore kabedo chich ma omiyo koro jaterni ne okawo okang' mar monje. Ni koro ne dhi higa 2 nyaka ne wadhi wayal kode cha. Koro temo lombore koda to chunya ok ane ka orwake. We are grateful for the hospital management that Rose is now able to talk. Kata bende yudo thieth kendo nitiere kod geno mar wuok e osiptal e kinde mabiro, gima pod chando chuny Adhiambo en kaka oborito nyithinde ka lwetege ma yande otiyo godo e goyo amal ne otong' kendo we ka ochiegni chot. Nitie nyathi manyo nitiere Rachuonyo Polytechnic. Onge kaka nyathino dog sikul. Currently, she's progressing on well. We have clinical psychologists in the county referral who are picking up the issue of psychosocial counseling. Jateno ma itudo kod monj machal kod mano ne okawo ngimane bang' timo tim machal kod mano. E ward achiel ni ma Migori level 4 kama Adhiambo dhi nyime kod yudo thieth, bende wayudo Sharon Akoth ka bende onindo tandano mar midekre bang' kalo e lwenjego mag kit chwech. Nilikuwa najaribu nivumilie ili nizuie ile jina ya nyinyi ni watu wa kutembea. Akoth wuok e location ma Kamgundo e sub-county ma Uriri ne otong' tiende kod wuon pargi ma gisedak godo kuom higni 8. Monj ma koro omiyo en e osiptal sani otimore ka osepogore kod wuon pargino nikech lwenje ma kit chwech ma kinde ka kinde. Ashainua panga juu, alikuwa ilikuwa kate shingo, nikadivert mkono yake ndiye akakata mguu. Ka opogore kod monj ma sani bende koro miyo en e osiptal, Akoth wacho ni osebedo ka okalo lwenjego mag kit chwech kuom higni mathoth ka bende yande ne otweyo mana okanda ka ogeno ni dak dhi bedo maber mbele. Mara yangu ya kwanza ya kukuja hapo hospitalini sababu yake tena akanigonga kwa tumbo nikiwa na mimba hiyo, wakati mtoto akatoka nikafanyiwa upasuaji hiyo wakati. After all that you get a survivor telling you that the family or the relatives at home have decided that they need to withdraw the case. Kata bende osekalo lwenjego mag kit chwech mathoth, Owacho ni familia mare to pod dwaro ni odhi nyime kod dak kod wuon pargi ni ka en owuon to koro kwedo. Si lazima niishi na huo mtu sababu ya ng'ombe. Hawezi linganisha maisha yangu na ng'ombe. Jogo mosebedo kama mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni bedo ni thoth oganda mosebedo kakalo midhiero ma kamae pok owuok oko mar manyo kony ema osekelo pek e kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak mayudore kuonde dak ma ongohore ojiw mondo orit ler mar alwora ahinya to e chirni kod kuonde dak kaka yor kedo gi tuoche mag diep e kind mamoko e kinde ma bende okwa piny owacho mamalo mondo ochop kare singo mar chwalo chenro mar kazi mitaani e kor gwenge. Ka gitwak bang' chenro mar lero alwora e kar dak ma Obunga, kaunti ma Kisumu, migepe mok mag piny owacho osingo mar medo tiyo kanyakla mar neno ni girito ler mar alwora kinde ka kinde kendo jiwo jodak ahinya to rowere e weche mag rito ler mar alwora kod mag gi giwegi. Johala maloko ohand rech e chiro ma Pap Mbuta ma bende yudore kar dak ma Obunga bende okwayo piny owacho mondo omed kwand kembe mag rech e kaunti no kaka achiel kuom yore mag medo thuolo mag tije ne rowere. Olil, but with the awareness mwaketo ne jok mwadak godo e community, wa improve kendo wa improve mar mondo mi waket health standard magwa obed malo. Gikelonwa ler. Chakruok mar tich nyaka ikel ler kumitiye, wadoko negi erokamano. Koro kaka gibiro ka gikonyowa gi ler, wamedo jiwogi ni gin kik gibi kende kawuono, gibi pile mondo gikonywa e ler mantiere. Pap sani endi wan ji mang'eny, nitie mond liete, nitie nyithi kiye makonyre ka, to factory wan go mana achiel kende. Koro wakwayo gi duol mar President wa Ruto mondo mi oyawnwa factories moko mondo wayud rech. Nikech sani endi rech tin, adier karwa ka wan ji mang'eny. Cha muhimu sana ni kuhakikisha tumefanya usafi, tumefungua mitaro maji iweze kukimbia vizuri. Wamama wetu wanaofanya biashara sehemu hii wapate kufanya biashara mahali pasafi, manake tunajua panapofanywa biashara ya chakula usafi ni lazima iwe. Nyakwara Mogejongi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asom moko kuom ote kapok akawo yueyo madundo. Otieno Ochieng Isaac wacho ni watching from heaven. George Ondulo wacho ni tuned in from Ukwala. Alex Ogonya wacho ni good morning. Good morning ahinya Alex. Elisha Odhiambo wacho ni nwa e yo makare. Wacho ni Jakabudho kani Olwande South Asembo wacho ni owinjo chenro maber ndi. Ote machielo Vitalis Ochieng wuod Gem Karari wacho ni Joyce Oduor amor kodi kasemolo e rupiny gi sani. En wach malit ahinya gik ma neno ni timore Kenya ni sirikal ok osebedo ka chung'ne kuom japiny adiera. Nyocha waneno iwacho ni kinde ng'anyo kinyisowa kwan joma otho ni ji makama emotho. Kiluwo mos tiyudo ni joma otho ng'eny moloyo kwan ma sirikal golo. Koro adiera to jogi ok osebedo ka nyisowa. Oketo ote mabor ahinya kanyo. Erokamano ahinya Vitalis Ochieng. Daktari Yusuf Kienyeji 254 Kenya bende wacho ni good morning, niko tuned in hadi tamati. Erokamano ahinya na usibanduke. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni asedonjo e chenro ka an Umoja Enako. Erokamano ne Nyasaye kuom yawonwa piny. Nyakwara Mugejwang', erokamano ahinya kuom medo bedo koda e kinde madhi mbele kod chenro mar Rupiny. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Imagine exploring the heart of Europe where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15 day, 14 night European adventure starting from 3,715 US dollars. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtaani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini huko mami? Mimi ni mwalimu. Eh, walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job eh? So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona hutaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en mana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ojwang' nong'a singo ni nakaw mana yueyo madundo bang'e tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazeta. Okinyi ma kawuono antiere kae kod Raymond Jowi jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawre Raymond, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya Joyce, achiew maber. Machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod gazet ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard. Weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono bet aneno kopogore. Aneno ka The Standard koro miyo pek kaka ogai mar obila e yor Kojolo mano Gilbert Masengeli oserem chopo e doho e tielo mar 7 koro ka nyaka sani koro doho wacho ni biro bedo ka donjone kod ketho mano mar koso chopo e nyimgi mano miluongo kanyo kod dho ngere ni contempt of court ma bende iwacho ni ibiro beda ka ikawone kum mager ahinya kaluwore kod koso winjo gino ma doho wacho. Gazet mar The Daily Nation bende aneno komenyo weche mopogore opogore odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 5 nyaka ne masira mar mach muoj e skunde primary ma Hillside Academy mayudore e Ndarasha e kaunti ma Nyeri. Nyaka sani koro gindike kanyo ni 5 days of anguish. Adwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation Raymond. Malo kanyo ineno ka nitiere weche mopogore opogore ma gimenyo okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni picha mwaneno kae ma en mar Mohamed Abdubadida, jal mane laro kom tend piny Kenya mane yiero noselaro kom mar tend piny Kenya e yiero mag higni mokalo chien. Iwacho kae ni ne en japuonj to kendo ne otemo nyadiriyo mar mondo mi olar kom tend piny Kenya, kata kamano norem. Nyaka sani koro ondikne twech mano mar higni 7 mano e jela mayudore e pinyno mar Amerka. Wabiro bedo kwanone e it gazet mar 3 kanyo. Weche mamoko ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono kwang'iyo 5 days of anguish. Wanyalo wacho ni en midhiero ma jonyuol pod nitiere godo ka nyaka sani pod gikia kuma nyithindgi nitiere bang' masira mar mach mano muocha e skund primary mano ma Hillside Ndarasha. Bende aneno wechego matimore masawa mar piny Kenya. Oket picha kanyo mano mar jalup jatend piny Kenya wacho kae ni Gachagua to Ruto address these 6 grievances. Ng'anyo mag jopuonjre mago masomo e kuonde tiegruok mamalo bende omeny kanyo kaachiel kod ogai mar obila yor Kojolo mano rem chopo e nyim doho odiochieng' manyoro. Adwa chak kod wach manitiere e it gazet mano mar 3 ma bende aneno koket malo kanyo. Kwadhi koro it gazet kaka gichanore okinyi ma kawuono. Adwa dhi it gazet mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Gino momiyo nyaka sani koro Abdubadida nitiere e jela kuom thuolo mar higni 7. Weche ma ilieko ni kata ketho modonjne godo, an korka kora aparo ni dobed e Kenya ka, de pod owuotho oko kendo dok oyude kata gi ketho moro amora. Kose nang'o? En apani sigana ni okawo jo Kenya mathoth gi buok. Nikech mokwongo kwang'iyo Joyce nomake higa mar 2022. Wanyalo ng'eyo ni kindeno ne nitiere weche mang'eny. Kenya ne dhi e yiero, Kenya ne ji mang'eny, weche ne ng'eny. Koro aparo ni mano mokwongo nomiyo jo Kenya ne ok ong'eyo ndhicho mare. Aye aparo ni bende omake e piny Amerka, to pinjego ma oko nonro maggi ok osebed kitimo gi koko ahinya. Gin nonro ma osebed kitimo mos. Kata kamano gima duong' ma kawuono ang'iyo e ndhicho mar Abduba Dida ni, ang'iyo gimomiyo omake. To oboke ni kata nonro wacho ni omake gi gima iluongo ni stalking, yani osebedo ko olidho to oluwo nonro mag jago moro ma bende ok oyangi kata en miyo kata en ng'ama dichuo. Ae bang'e koro iduogo iwacho ni koro gima koro omiyo ochako okete e jela ahinya en ni koro nobuogo ngima jagoni. Obuogo ngima gi temo timo stalking, yani otemo luwo nonro mag jagoni aling' ling'. Aparo ni mano the correct word. Gimomiyo samoro wanyalo bedo gi to gimomiyo omake en ni extent mar threat ni kata pek mar buoko mar ngimani ema apani nyalo miyo nondhi ahinya. Ae bende king'iyo kaendi en jadin Islam. Pinjego maoko gimon ahinya gi wechego mag njore. Koro ka giyudo ni jadin Islam kendo oyudi gi keth mar buogo ngima kaachiel koda tiyo gi wechego manyalo kelo security threat either ne individual kata ne group. Pinje maoko go kawo ga okang' mager mar chik. Apani magi e moko kuom contributors momiyo ondhi Abduba Dida. Kata kamano bende en ng'at ma oselaro kom mar siasa pacho ka en ng'ama ong'e kaber koro piny Kenya bende koro onego oket ane duonde mondo ong'i ane ka en ketho minyalo kawnego chik ma ok en kum mager ahinya to mondo mi kawne. Kata kamano wang'e ni at the end of the day en ja Kenya. Yeah. Nyaka sani aneno ka gazedni mar Daily Nation malo kanyo bende koro gindiko ni grass to grace. Matiende nowuok kuma yande koro en malo to sani koro duogo piny kendo entiere jela kaluwore kod gigo manotimo ka entiere pinyno mar Amerka. Adwa ni waket tenge weche ma kamago. Wang'i ane it gazet mano mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar Daily Nation. Gigo mane otimore kata midhiero ma nyaka sani koro jonyuol pod nitiere godo. Mago jonyuol ma nitiere kod jopuonjre e skund primary ma Hillside and Arasha mano e county ma Nyeri. Ondike ka ni 5 days of anguish after school fire. Nyaka sani kaluwore kod sirikal giyango ni jopuonjre duto mane nindo e od nindo no mane mach omuoche ni oseyang kuma gintiere giduto. Kata kamano piny owacho to pod iwacho ni 21 kende mowito ngimagi. To king'iyo adiera jonyuol moko pok oyudo nyithindgi. Odiochieng' manyoro chenro mar kawo nyinyo mag DNA nochakore ayanga mane e kar kano ringre mayudore Narumoru Level 4 Hospital e county ma Nyeri. Jonyuol moko pod nitiere kod geno ni gibiro bedo ka giyudo nyithindgi. Penjo ni be sirikal nyisowa adiera otudore kod masira ma koro nomiyo nyithindo matindo 21 moko kuomgi nowang' kendo ok nyal kata yang ni gin jomage. Ing'eyo mokwongo Joyce en ni wamedo mana oro otewa mag lit gi kuyo nikech onge gimoro minyalo nyiso janyuol mowito nyathine maber manyalo convince kata manyalo hoye permanently. Kata kamano walamo negi. Mar ariyo, nitiere kuonde 3 ma itimega nonro kata data nitiere. Maendi kidhi e osiptal, ng'ama odonjo, ng'ama obedo admitted kamano kamano, nitiere ga nonro. Kidhi skul, ae kidhi kata ka polis kata e jela, nitiere ga nonro data ma ging'e ni ng'ano odonjo kawuono, Joyce obiro limbe saa 5 kamano kamano. Ka wabiro skul, Joyce, skul niga gi details kata kama ji ninde. Penjo mokwongo mwapenjore, kaw skul thuolo marom nade ng'eyo ni ng'ani gi ng'ani is missing. Nikech aneno ka kata ka in e high school, kata ka nidwa kaw gimoro, tinyiso ji ni go to your respective classes. Tikwano, tiwacho ni ji odhi e classes, ikawo roll call. To iyudo ka ok ang'e ni koro ute fwambo ema koro oketo jogi test nikech iyudo kata ka kochopo kawuono to namba olokore. Owuok e 156 odhi e 164. En thuolo manade ma onego bed ni ikawo nikech kane skul owang' to ne kano kawo roll call to niwacho ni magi are missing though not confirmed dead but missing. To iyudo ka mae gikuongo gigolo nonro baso wechego mag mach manomuochni bende nigi penjo mang'eny maingo duoko. Apani nyaka gie sani Kaka gigi medo dhi mbele e kaka jo Kenya medo bedo gi to ahinya moloyo to e sirkal ma pacho kaendi nikech onge ler, onge adiera. Ahinya to e wechego mamesni iyudo kata kaka kawuono aneno kisomo sigana mar jotend dinde owuok oko. Gikwedo ahinya giwacho ni tho osebedo mang'eny. En mana ni kochopo korka sirkal onge nonro kata onge ler mimiyo japiny. Apani maendi gima bende koro medo keto luoro mokadho kuom jonyuol mapok oyudo nyithindegi. Gi skul owuok awuoga apia to nyisgi ni kokadho kuom roll call mane wakawo, magi are the missing. Kata kapok gi confirm gi ni they are dead, to ginyis jonyuol ayanga ni nyithindo kata 200 onge. To koro penjo en ni ka gin missing kata kapok oyang kuma gintiere, gintiere kanye? Kaluwore ni kaluwore kod weche ma bende wasefwambo, jofwambo moko magwa moko nitiere Nyeri kono. Giwacho ni nyithindo ma kamago onge mier kama gidake. Nyithindo go ni kanye? Ok gin e kind 21 ma seche moko wito ngimagi kata obedo ni ok wanyal ng'eyo ni gin jomage, to pok oyudgi, gionge kod familia maggi. Penjo en ni nyithindogo nitiere kanye? Bende okwa ni nyalo bedo ni in janyuol ni ikawo nyathi wadu, to sani koro e sa mar mondo mi iwuog oko iduok nyathino, mar mondo mi janyuol chunye obed kod kwe. Nikech kata king'iyo kae, Raymond, nitiere janyuol moro, Joyce Wambui, en nyaka sani koro pod entiere kod geno ni mano nyakware ma jahigni 12 ma bende ong'ere e TikTok kata kaka Success Wanjau pod nitiere mangima. Kata kamano nitiere janyuol machielo, John Mwangi. Eno wanyalo wacho ni en to koro ose give up. Owacho ni nyalo bedo ni nyathine nitiere kind ringre 21 ma nyaka sani koro wang' ma kendo ok nyal yangi. Odiochieng' manyoro ne en e kind jopuonjre 19 manowuok oko bokaw nyenyo mag DNA margi mar mondo mi ofweny kapo ni nyithindgi ema ne owito ngimagi mowang' koseyo. Nikech kata king'iyo pichni mantiere malo kanyo, gin nyithindo matindo, wantiere kanyo kod jahigni 12, 11, 11 kaachiel kod mamoko. Apani nyithindo gi ne gin age group achiel. Kata ka giyombore to giyombore gi mana gi higa achiel achiel achiel. To Joyce, ka wapenjore mokwongo ni to arita kwe mar skul ni ne chal nade kochakore gi chiedo mar skul ni. To sama mach owuok, nyathi ma jahigni 11 nyalo ringo mabor marom nade kowuok e compound mar skul. Nikech ok awach kata ka awach kata ka e kambi kaendi ka mach owuok to nyathi ok nyal ringo machop town. Mano ok nyalre. En ni ka giwuok to gidhi bedo e alwora ma kanyo. Koro kane itimo apedha to onego bed ni ichako gi alwora ma kanyo. Nyithindo adi manoringo obuoro kata e udi to ne gichikore kata e gate nang'o. Matie nang'o? Kanye majni wuok to bor mane nyithindo gi nyalo ringo en en mana alwora mar compound mar skul ni. Omiyo aparo ni skul pod nigi ting' mar yangore kendo wuok e adiera, nyiso jonyuol adier nikech iwacho ni nyithindo moko maybe jonyuol nokawo mok maggi. To mano I think gi kizungu luongo ni a far-fetched argument. Kata kane janyuol oreso moro sama ne koro oyudo ka samo nyathi is in distress, pok janyuol nobiro to kawe, mano is good. But skul koro onego nyiswa ni out of magi te, nikech iyudo ka koro skul be wacho niya, ni dom no noting'o ji 164 instead of. Matiende ni kata gin ok gin sure ni nyithindo adi manindo ga kanyo pile ka pile. But apani Joyce ka wadhi nyime, kinde moko jatend migawo mar weche somo machon, mano migosi Fred Matiang'i, nochako ga kelo paro moro mondo mi ne, apani ne en Magoha, mosenindo Magoha. Nosechako kelo ga paro moro mondo mi boarding school obed abolished. Apani it is high time mondo otim mano, nikech nyathi ma jahigni 11 ok apar ka en gi teko mar ritore kendo owuon in terms of ler, in terms of consistency mar dak e skul. Ka ber, to onego bed ni iketo kata chik niya, nyathi monego bed ni dhi e boarding onego bed ka chakore higa moro, nikech freedom mosechiw ni omiyo jonyuol tinde nyathi chako achaka ni to oseweye e lwet jopuonj e klas 4. Miyo janyuol ok ng'e kata chal mar nyathine maber. Janyuol ok ong'e nyathi. Iyudo ka japuonj ong'e nyathi mohingo janyuol. To kata kamano bende skunde onego bed ni keto piny okenge mane sirikal oketo ahinya ahinya to mago mag kaka onego bed ni igero obed klese kata kuonde nindo mago mag jopuonjre. Nitiere measures moko mane sirikal oketo mano kokalo e migawo mar somo ma akia ka migawo mar somo janono kapo nono ni kuonde mag nindo oger e kiwango ma gidwaro kose oyo kose kata ka gidhi e skul kacha giyudo ka kar nindo no ok ochopo kiwango to kosemi ng'ato mit bilie to koro ninde tich. Magi gik mahinyowa kaka jo Kenya. Omiyo weche ma kamagi ma gini koro anyalo wacho ni ochiero conversation moro ma migawo mar somo onego dog chien onon ane skunde duto mag ji ninde mondo wageng' masiche ma kamagi e kinde mabiro mbele. Adwa nadhi mana mapiyo piyo e it gazet mano mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation. Ajowi nyaka sani koro wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nong'ado bura mano mar loso broad based government matiende ni nokawo jomoko mawuok e kweth mapingo piny owacho okete sirikal mare. Aneno ka koro ndike Ondike kae ni Ruto and Raila deal has DP allies ODM fraction rattled. Matiende ni nitiere ywaruok moro matin ma koro nitiere e sirikal. Ka koro nitiere jogo masiro lwedo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Gin korka korgi giparo ni koro kaka jo ODM nobiro e sirikal nitiere kaka idwa gwe oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Raymond. Aya somo siganani motelo ne giro. Ayudo ka nitiere wach mane bende ogol gi moko kuom jotelo masiro jalup ker ma pacho kaendi. Apani Joyce gima osebedo ka medo jimbo liet mar siasa en gima anyalo luongo ni dhi nyime gi timo gima iluongo ni political ownership. Wadwa ni mondo wakawe mondo ochal gima en marwa. Apani maendi gima ne kane wawacho mokwongo, ne wawacho ni ng'ama nokwongo ketho wechegi duto te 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 ne en jalup ker ma pacho kaendi. Kama nochako gi wechego mag shares, wechego ma wan kia wane kia nang'o, wane kia nang'o. The moment manochako gi gigo, nochako gi weche mag pogo. To mondo mi wechego bi ruchre, biro kawo thuolo. Emomiyo ineno ka ker ma pacho kaendi temo matek mondo mi olos gik miluongo ni broad base. Geno mare kata dwaro mare makende en temo rucho moko kuom weche ma depog oganda. Apani nyaka gie sani jotelo mag duond buch ODM tin gi mabiro wuok apia mondo mi oping chung' unless jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga ema owuoyo. Modong' biro bedo mana ka wuoyo apiny apiny. But en gima ong'ere ni kweth ma siro jalup ker to ok oyie gi kend keny ma kamaendi. Apani nyaka gie sani gimomiyo liet osebedo ga ahinya en maliekore ni ODM kidek chiwo jalno madhi bedo jalup ker kochopo hik yiero maduong' higa 2027. Apani mae gima osebedo ka kelo liet mokadho kendo koro miyo jalup ker ma pacho kaendi kwano ni to kodok nikech duogo to nyaka oduog e paw siasa to odhi duogo gi gari mane, to odhi duogo gi otiko mane, to odhi duogo gi jomage. E gineno kotemo keto kweth moro ma bende otelne gi Migosi Kalonzo Musyoka akicha mondo gitem ringo ane kitemo ng'i ane mbi margi, pek margi gi influence margi. Apani nyaka gie sani en gima oseyangore ni ODM kidek golo jalup ker. Apani mae kama kelo shida kabisa. Mane ma koro kelo tungni. Kelo tungni kabisa. Kata i sirikal at large. Kata kamano, it gazet mano machielo mar 7 bende pod gin mana wechego mago mag siasa. Ka bende nyaka sani koro jogo ma otenore machiegni kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro ndike kae ni Gachagua come to Ruto address these 6 grievances to end rift. Matiende ni nitiere gik mopogore opogore. Magidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oket kare mar mondo mi pogruok manitiere kindgi kik bed maduong' ahinya. Bende nyaka sani koro gilieko ni mana kaka ne otimore e telo mokalo. Gilieko ni mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nok otiyo maber kod William Ruto. Nyalo bedo ni magi gik ma koro ok gidwa ni otimre kendo gi sani mar mondo mi Ruto bende kik ti e yo makare kod Rigathi Gachagua. Ing'eyo gima pod akwedo nyaka sani. En gimoro misiko iparo ne ker ni we stood with you. We stood with you. Kata aneno kata ka sigana ni gi kuot governor ma Nyeri, Mutahi Kahiga. Wach mare mokwongo en ni president, we stood with you. You know, standing with the president ok onyiso ni koro un ma nyaka dew wang'u. Nikech at the end of the day ka ji piem ji ariyo Joyce, nyaka ang' wayie ni jomoko nyaka ang' sir party A, jomoko nyaka ang' sir party B. To tok mano iluongo iwacho ga ni ker koro wacho gimoro ni orumo koro watiuru kata ka un e kweth makwedo but watiuru nikech Kenya nyaka dhi nyime. To kwasiko ni jotelo ma dito pacho kaendi osiko mana ni wan mane watimo ni kama, wan mane watimo ni kama. Apani gini endi koro nyalo lokore gimoro ma kizungu luongo ni soft blackmail. En gima isiko nitie kaka isiko iduodo ng'ato gi modhno kinde ka kinde komo nodhi ni tiparone ni be ing'eyo gini. Mano nyiso ni kinde ka kinde ibiro sik iparo ne ker. Gimoro amora midwaro, idwaro e yor blackmail. Waparne gima ne watimo ni eka itimnwa. Ok en gima itimo at goodwill. To ma apani en gima kochak kamaendi kodhi nyime nikech iyudo ka seche miwacho ni Gachagua's camp nyiso ni jogi eki wacho pache kata ok en mowuoyo apia to jogi wacho pache. Koro sama ineno ka jogi kaka joma gavana ma Nyeri en ng'ama osebedo machiegni ahinya gi jalup ker to kinde mowuoyo nyiso ni mano e pach jalup ker to ng'ama nochako weche mag wan mane wachung' kodi wan mane waketi ne en jalup ker. Apani weche gi kapod wadhi go nyime to odhi result into gik moko ariyo. Either odhi pogo kata odhi miyo ker ma pacho kaendi side gi komonyalo tiyo godo mayot ma definitely waseyango ni en ka iluongo ni broad based kata jok manogwel kowuok e kweth makwedo sirikal ka giyie tiyo gi ker mondo mi gimiye kwe gi conducive environment ma apani odhi lean kono ahinya to mae gima dhi medo rant ahinya. kweth masiro jalup ker. Adwa ni waket tenge weche ma kamago, wadhi it gazet mar 8, mano mar gazetni mar Daily Nation, kama koro ogai mar obila yor kojolo, mano Gilbert Masengeli. Nyaka sani koro kaluwore kod gazetni mar Daily Nation, gin to gindike kae ni police spied on judge in Masengeli's case. Kaluwore ni nyaka sani koro maling' ling' moko, wacho ni nitiere obila moro mane siko ka gocho ne dereva, mano mar dereva mar jang'ad bura e bura ma kamae, mano Lawrence Mugambi, kapenje ni untiere kanye, utimo ang'o. Kata kamano nyaka sani koro doho noseyudo Masengeli kod ketho mano mar contempt of court. Koro nyise mar mondo mi tich abich jumani ochop e doho maonge lewo mar mondo mi koro miye kum kaluwore kod buono, kaluwore kod chik ma doho ogolo. Gima natemo penjora mokwongo ni doho koro oseyudo migosi Masengeli gi ketho. Ogol chik mondo mi ondhiye. Ng'ama dhi ndhiye? Junior ne? Koso ng'ama nie the same rank kode? Koso ng'ama dhi make? Kanye ma koro ok ong'ere e yo makare, nikech adiera en e jatend obila, matiende ni en emochiwo ga orders, ong'iso juniors ge ni timuru ma. Sani to koro ng'a dhi golo order ma Nikech doho kamano? achiel achiel mogolo chikno ema osebuono chikne nyadibiriyo. Koro sani ero gichak gigolo chik mondo mi ondhiye. Penjona mokwongo ni ng'ama dhi ndhiye. Nanyisi chieng' cha ni gima kelo shida maduong' according to kaka nanene en ni jogi eki duto igwelo e rang'iny achiel. Ker ema gwelogi kata golo chik mondo mi gwelgi kata dhi puodhgi mondo mi gibed e apisi. King'iyo Chief Justice mochung' ne wechego mag nini igwelo gi ker. King'iyo Attorney General igwelo gi ker. King'iyo Inspector General mar Police igwelo gi ker. Tiyudo ka jogi kosegwel to gichalo joma nie rang'iny achiel mar power. Koro iyudo ka ng'ani owuoyo to ng'ani be dwa nonyis ni an be an goteku, ng'ani dwa nonyis. Aya, koro ero koro doho ogolo chik mondo mi ndhiye. Ng'ama dhi ndhiye? Junior ne koso chik dhi wuok kanye? Kowuok kuom ker nikech ka koro order ni koro osekadho juniors. Apa ni endi gini endi kidwa ni mondo otim to mondo mi yot obedi, onego bed ni apisegi jopiny ema onego bed ni kuong propose nyinge eka ker dhi through the nyingego kokadho kuom riwruoge mopogore opogore, kokadho kuom japiny. Japiny propose nyinge kokadho kuom riwruok kata mar LSK to gidhi to gi present ne ker ni jopiny omiwa nyinge 8. Koro kochako to japiny ema remind ni remember ni wan mane watimo ang'owa, wan mane wa propose nyinge. To kowuok awuoka from nowhere ni ker ema odhi obet to o propose nying ng'ato, omiyo ng'ano teko mondo mi duol adek gi, doho, obila kaachiel koda mamoko ok bi winjore nikech jogi rome e teko. Adwa ni waket tenge weche ma kamago, warito neno kapo nono ni Masengeli biro bedo ka chopo e nyim doho chieng' tich abich kata oyo. It gazet mar 10, mano mar gazetni mar Daily Nation, Raymond. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere jotije mag piny owacho mane otho e yo ma aling' ling' kata ne otho apoya nono. Kata kamano nyaka sani koro pok oyang adiera kotudore kod tho mano mag jotije mag piny owacho. Aneno koket pichni mopogore opogore kanyo, mago mayango jogo ma osetho, to nyaka sani koro obila pok otimo nonro kata sirikal pok otimo nonro mano mar yango kaka ne githo kata ng'ama ne onegogi. Wantiere kanyo kod Evans Chirchir, Jennifer Wambua, Mary Waithera, Chris Musando kaachiel kod Daniel Mbolu Musyoka. Nyaka sani koro gazetni mano mar Daily Nation oyango kaka ne giwito ngimagi, mano katudore ni kwatiyo kod ranyisi, wantiere kanyo kod Musando. Iwacho kanyo ni ne owito ngimane kodong' mana ndalo 7 mano motelo ne yiero mar tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2017. Chris Musando ema nwang'e ni nochung' ne computerized voting system, noyude kotho. Nyaka sani higni buora pok oyang ne familia margi gino mane okelo tho mar Chris Musando. Familia pok oyudo ratiro margi, to ken kende nitiere jokenya moko to ne gimako apise madito e piny owacho. Apa ni Joyce, kidwa ng'iyo sigana ni, ng'iye from the sensitivity mar offices ma jogi no hold. Nikech ing'eyo wechego mag lo pacho kaendi, kata king'iyo TJR report, Kriegler report, magi ripode ma nochiw pacho kae ne piny owacho ma address injustices ahinya to mago mag lowo. Iyudo ka magi gik ma pod sirikal oluoro address, nikech iyudo ka wechego mag lowo kichako non gi to gimako nyaka jodito mag siasa pacho kae kata jotelo madito. Ayudo ka mano migosi Mikai Jennifer Wambua Mano ne nie National Land Commission. Sensitivity mag wechego mag land. Kindego iyudo ka ne nitiere lowo ma, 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 ma Ukambani Yatta kucho, iyudo ka ne nitiere lope ma, ma, ma Nairobi kaendi. Apani wechego mag lope, king'iyo state officers, offices ma gi hold, they are very sensitive. One, wechego mag lowo. Aya, kichak ing'iyo wechego mag National Insurance Fund, iyudo ka kindego bende ne nitiere wach mane osechako wachore ni ne idwa dar NHIF, kowuok NHIF biro e SHIF. Iparo ni kineno kigolo key people e ministries go, aya kichak iduogo ing'iyo wechego mag IEBC, kindego iyudo ka ne nitiere wechego mag yiero, Musando odhi mowacho ni ah, gini kama kama ne matimo ang'o kidogo kidogo. Koro apani gima okuongo ma nyaka wang'e en the sensitivities mag offices mane gi hold gi. Ema one is the contributor mag tho mag gi. Then koro gi nonro ma koro onego ni to siri mane mane gin godo kata weche mage mane gin godo mopondo mademi ne neg gi. Apani nyaka gie sani adiera ok bi yangore kapok gi wa address justice momakore kod apises gi. Nikech kwang'iyo mana kaka iwacho NHIF, wantiere kaka kod nyadendi Mary Waithera higa mar 2023 ne owito ngimane Nyoro nyoro kacha. Kaunda Street, Nairobi ka. To kaluwore kod maling'ling' iwacho ni notho mokwongo ni we notho due to natural causes. Kata kamano noyud risasi mano e lungs mage. Nyaka sani pok oyang adiera gino manokelo tho mar nyadendi ma kama. Magi moko kuom penjo ma wanyalo wacho ni nyalo miyo kata ji luoro. Ng'ato kata inyalo bedo ni yudo apisi moro maduong' e Maduong'. sirikal to koro iluor ni kose ambe koro inyalo lal koda apoya nono kaluwore kod kaka osebed ka ilal kod ji. Adwa ni watiek gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik mano mar gazetni mar Daily Nation kaluwore kod ng'anyo mago mag jopuonjre ma nitiere kuonde tiegruok mamalo kata manitiere e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jopuonjre manitiere e mbalariany mopogore opogore ne giwuok oko ka ging'anyo ka koro gikwedo mano chenro manyien mar chwalo omenda mag sir mag somo ne jopuonjre. Nyaka sani moko kuomgi ne wacho ni nyithindo ma osejoin mano e freshers mosechopo e skul gin mana mago manitiere e band 4 kaachiel kod band 5. To wang'e ni band 4 kaachiel kod band 5 gin nyithindo ma wuok e familia ma bet lwetgi mor mor. Mor mor. Kata kamano mago ma wuok e band 1, 2, 3 pok odhi e skul. Matiende ni mago e nyithindo mochando ahinya. To giwacho ni new funding model koro kelo discrimination moro manyalo keto kata nyalo miyo jopuonjre moko ok yud somo e yo makare. Apani gima nokwongo kelo shida ne en ni ne gitiyo gi lony manyasani e timo categorization kata mondo mi ne gi categorize nyithindo gi. Nikech machine tek mondo mi ong'e ni to nyathini wuok kama odhier koso nang'o. Apani kama ne gikuongo gikose mokwongo ne en koso kawo data. Nikech iyudo ka kidwa wacho ni nyathi osomo Alliance, mano nyathi ma jamoko. Tiyudo ka mostly nitiere vulnerable orphans manokadho maber to ter Alliance. Seche moko familia mare nogone mana rambe Samoro kata nogo wuon mana mare rambe. nokawo loan mar mondo mi odhi e Ouso kata skul. lowo. Iyudo kata kamoro nyathi gima osebedo kata ka koso naneno ndalo moko kata ka ni itimo vetting mondo mi ne chiw ne nyithindo scholarship mag counties. To king'iyo tiyudo ka nyathi osomo e academy. To gi assume ni kisomo e academy to mano in gi nyalo. To iyudo ka samoro janyuol biro to wacho ni an ayudo mana sponsor moro mar kanisa. To chik kata policy margi wacho ni tok somesha nyathi nyaka e klas 8 to koro giweye ne janyuol. Apani nitiere a lot of details ma kok wa kunyo ahinya mwachopo e ler to wanyalo conclude with assumptions ma duogo hinyo. Apani mano e gima koro hinyo classification mag bands gi. Gi assume ni kisomo ka to in gi nyalo. Kiwuok e region ni to in gi nyalo. Ka nisomo Nairobi to in gi nyalo. Nyithindo moko nitie masomo Nairobi kata academy to kowuok e academy to kumodhiye modhi dake ok inyal kata. Koro apani onego bed ni ging'iyo ler, giti gi chiefs, giti gi skunde, then giti gi neno mag jonyuol. Nikech jonyuol to fine, nyalo bedo crafty ma los information to favor them. But apani ng'ato kaka chief, ng'ato kaka head teacher, ong'e nyathini in and out. Kata ka nosomo e academy tinyalo wach ni adier, wang'e nyathini nitiere ma gi ma manokoso. Koro apani nikech time be tin ga tok timo KCSE tichako classification immediately tikete KUSSUPS and everything, time no ema tin, but they need to do due diligence some immediately ma registration mag nyithindo tim either junior kata form 4. Ok dotiek nenro mag gazet kapok wang'iyo machinglo odiochieng' ma kawuono. Kaluwore ni machinglo ma kamano gin gigo ma iwacho ni pach jagoro seche moko opogore kod pach ng'at ma biro bedo kaneno machinglo ma kamano. King'iyo machinglo ma kamano, Raymond, wanyalo wacho ni gin weche matimore e siasa ka gi sani. Aneno ka ng'ato chiko ite mar mondo mi owinj ane ni to liet mar siasa ochopo kanye. Political temperatures chalo nade. To kwang'iyo sura ma ogor kanyo, wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'a. Kaachiel kod kit mitego maneno ka oluore. Ing'eyo machinglo ni en ga paro matut, a lot of creativity nitiere ga iye ka. To omora ga nikech samoro amora mi ikelo ga last segment mar machinglo, akuongo ng'iye ga very detailed. Ing'iyo ka osemiwa clue ma deputy president DP malo kanyo endo. Ae nitiere kaka noluongore ga ni mtu wa Mitego. Mitego nochiko mang'eny. To ineno Mitego kochiki to ineno ka onego bed ni obet malo pod ongamore kama. To ineno ka Mitego gi te osenindo. Matiende gimako akuna. Gimako yamo. Gimako akuna. Koro nyaka nochak chiko osemako amaka akuna nyaka sani ma koro liet mar siasa koro dhi nyime to ng'ama imako to onge. Liet mar siasa dhi mbele to ng'ama imako onge. Koro wach ni koro we owe Mitego chika ne ite ni to liet mar siasa chal nade. Tineno ka gino oseidho osea e 0 en e 86 ma chochopo 100 oliet kabisa. Apani mae gima King ni temo otemo nono kae nikech jok manochiko te nikech gika nochiki rapa nochik several people one to aneno Mitego ma more than 1 2 3 4 5 to gisemako onge ng'ama gisemako to liet to medo mana chore. Koro roshangani to koro Mitego ok meki to liet to ni mana malo ne kaka koro liet osechopo almost 100. Apani mae gima jamachieng'o temo wacho. Nyakwara Ramogi Ajwang' bende nyalo pimonwa gi kata nyalo nyisowa ni en machinglo ma kamano nene yo machalo nade. Picha mwaneno kanyo tinyalo pong'o gi wiyi ni en ng'a. Gazet mar The Standard mana kaka wasenyiso Nyakwara Ramogi Ajwang' wach ma gimiyo pek okinyi ma kawuono en kaka ogai mar obila e yor Kojolo Gilbert Masengeli norem chopo e doho kendo e tielo mar 7. Weche mamoko ma bende gimiyo pek gitudore kod kaka jonyuol manosechiwo nyinyo mag DNA mag gin giwacho ni nyaka koro girit kuom thuolo mar dwe achiel eka koro giyud results makamagi. En gino malit ahinya kaluwore ni dwe achiel to bor ahinya ka janyuol pod nitiere kod dang'ni. Seche moko moko kuom gibiro mana ng'ado bura ni yes nyathina nosetho giwene Nyasaye. Kata kamano en gino malit ahinya kendo pod wamedo chwalo negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Kaachiel kod weche mopogore opogore bende aneno ka gimenyo weche mag tuke odiochieng' ma kawuono. Wachni mogik Raymond ka watieko. Wachna mogik en mana weche tuke miwachogo. Kawuono Harambee Stars duogo kendo e pap duogo rado gi Namibia. Namibia en team wang'eyo ni nosedhi nyaka e World Cup. Ne warado gi Zimbabwe ne wago amodhi ma jo Kenya ne ok omor ahinya. But wawacho ni kinde duto home is the best. Wawuog uru ka oko wasiru team wa nikech gin yawuotwa. An akwayo negi mana hawi maber ni sama gigocho wawuog wasirgi nikech kier ok lwar. Apani ka wawuok wasirogi wayud result maber wadhi uru e AFCON mondo wamake Kenya proud. Weche to ng'eny ok de watiek sani. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walidne Nyakwara Ramogi Ajwang' gazet. Nyakwara Ramogi Ajwang' ageno ni wasemiyi siso kendo ing'eyo gigo mantiere e gazet odiochieng' ma kawuono. Inyalo nyiewo gazet momori tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny kama twak otudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo confirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli, Iwe Skiza tune yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Skiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got a 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech Nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ompesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare, To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasecheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. Jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Josigana ganwe. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso, chakre saa adek okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono Nyakwaramogi Ajwang' e twak marwa mokwongo wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi sani. Moko kuomgi iseneno e weche manyien. Kata kamano odiochieng' ma kawuono antiere kae kod welo adek mondo bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapim aneno to piny Kenya nyaka sani ringo e yo machalo nade. Liet mar siasa medo chwakore ahinya ahinya te gwengego mag masawa mar piny Kenya kose en ang'o matimore. Mano emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kod welo adek mago yawuot onagi adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi wago mbaka wapim ane ratil ni nyalo bedo ni piny Kenya ringo nade. Wendwa mokwongo mantiere godo okinyi ma kawuono antiere kae kod Zachary Muga. Zachary Muga en mane en jakom mar ODM mano e gwengego mag Kabondo Kasipul. Antiere kae kod Daniel Orogo mano janon weche mag siasa kaachiel kod Swale Omondi Mohamed ma bende en janon wechego mag siasa kata jasiasa. Giduto wadwa bedo godo kod twak mong'ith. In bende kamoro amora ma intiere kaka pile, Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo tudri kodwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano moriwo nambawa mar ote machuok 236 00. Mbui mora mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni uru duto e twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Zachary, oyawre ichiew nade? Oyawre ahinya Joyce, erokamano achiew maber kendo a e county mar Endless Potential. Ing'eyo ni county mar Endless Potential en county wa ma wageno ahinya ma Homa Bay kama otelne gi our able and competent governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Erokamano. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Daniel Orogo oyawre ichiew nade? Kamano Joyce, erokamano kuom gwelowa ka kawuono. Kendo waoro mos ni nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa kawuono kendo wageno ni twakwa ma kawuono dhi medo ng'eyo mang'eny kaluwore gi gik motimore e yo Kenya kaendi. Ahinya ahinya to wachako waoro otewa mek lit gi kuyo ni jonyuol marumbi osemako sani kaluwore gi masira ma mach manyocha otuch e skul mar Hillside e Darasha. Moko be osebedo ka wuok, koro wakwayo ni Nyasaye mondo omigi kwe e ndalo ma neno ka piny tek kama. Erokamano. Machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Swale machiegni e twak ichiew nade okinyi ma kawuono oyawre? Ayawre Joyce, achiew makare, amoso nyikwa Ramogi duto ni oyawre uru, kendo wamor kuom winjo ni piny ochiew maber maonge wach machielo. To mos man lit gi kuyo ne jo Ndarashe and gi Kenya mangima ma sani ywago nyithindo mabuora mane owito ngimagi e mach. Ka wachako mana gi e Ndarasha kanyo, nikech wang'eyo ni mago gin weche mag lit kaachiel kod kuyo ma okwako piny Kenya. Gino manotimore chieng' tich ang'wen gotieno ma piny ne ru godo chieng' tich abich, mano juma mokalo. Kachako kodi Salim Swale, en odiochieng' mar abich koro odiochieng' ma kawuono, ka nyaka sani sirikal pok ochiwonwa ler malong'o ni en ang'o mane nyalo kelo masirano mar mach. Nitiere kwan ma koro opogore, nikech nyaka sani iwacho ni nyithindo 144 ema ne nindo e od nindono, mopogore kod 156. Joma osewito ngimagi gin 21. To nitiere jonyuol moko ma pod yango ni pok giyudo nyithindgi nyaka gi sani. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni sirikal opandonwa gimoro kose? Adieri mar wach ma seche moko nyalo bedo mawacho tek ni migepe mag sirikal seche moko bedo gi nyawo e tije maggi. And nitiere moko be ma seche moko komuoch matek ahinya to giumo ok gidwar wacho. En adieri ni wach machalo kama ok en wach monego bed ni pando kata iumo ne jo Kenya. Janyuol kowacho ni nyathine onge ok doriambi, nyathine onge. To janyuol bende mowacho ni nyathine pok oneno be pok oneno. Omiyo dajiw migepe mag sirikal motudore kod fwambo, I mean, motudore kod nono we chenro mantie machalo kamano mondo time speedy investigations mondo wang'e ni to ang'ono manokelo chal ma kamano to ang'ono manitiere in place ma sirikal dwa ni mondo otim. Nya neno nyoro ka president obedo gi brief gi jotend migepe mag somo kata jotelo mag somo kaachiel kod jata chenro e migawo mar arita kwe. Nomiye brief kaka gik moko osechalo. To en adieri makende ni jota chenro mag sector ma private ma giwegi seche moko gitimo gik moko mok ni kare. Gitimo atima gik moko moyelo yelu maketo ngima dhano kama rach. Omiyo dwakwa sirikal mondo kaber to nonro machal kamano dhiye piyo zaidi mondo wang'e ni to nyithiwa ni kanye to ang'o manokelo chandruok machal kamano. Kamano. Zakari, kaluarwaki e twak in bende okinyi ma kawuono nyaka sani koro wang'eyo ni ndalo 5 koro sirikal pok onyisowa adiera ni en ang'o mane nyalo kelo masira ma kamano. Nyalo bedo ni nitiere jogo manindo e tich kose wan kaka jo Kenya pod wamed mana hore warit gino ma koro ibiro bed ka inyisowa. Kata kamano wang'eyo ni chenro mag kawo nyinyo mag DNA to nosechakore ayanga kendo ibo bed ka koro iyango nyathi ka nyathi ni en mar familia mane kuom ji 21 kata nyithindo 21 manowito ngimagi. Zakari. Erokamano Joyce. E wach mar mach manyocha owang'o nyithi skul gi, to aneno ni nitiere wuondruok maduong' e piny Kenya ka kendo nitiere joma nindo e tich. Nikech kata kineno koa chien kucho, sikunde wa osebedo ka wang' mang'eny ma kata Moi Girls nowang' bathwa ka machiegni ka, to kendo inquiries osebedo kiloso ni mondo otim to en gima nade ma osebedo ka kelo mach mawang'o sikunde. To adieri pok oyudi, kendo kata inquiries gi kitimogi to duokogi malong'o pok omi jopiny. Koro an aneno ni sirikal gi migawo motelo ni somo nyaka wuog oko mondo ginyiswa ni to ang'o matimore. Keche sikunde mag ji giwegi gi kichakogi to nyaka ng'i safety measures mag nyithindo to kata jotich matiyo e iye kanyo. Nikech ing'e ni ka janyuol nyalo kawo nyathine tere e skul mar ji giwegi, kae to masira machalo kamacha nyalo timore kendo thoth nyithindo pok oyud nyaka sani. Mano nyiso ni kia e sekta mar somo nyaka migawo mar sirikal motelo ni weche mag arita kwe, nitiere ng'ato manindo e tich ma nyaka ng'i maber. Erokamano. Korka kori Daniel Orogo, jonyuol pod nitiere kod dang'ni, jonyuol podi ok ong'eyo kuma nyithindgi nitiere. Kata kamano sirikal to wacho ni gin to giseyango kuma nyithindo duto nitie. To adier adiera janyuol ok nyal wacho ni oonge nyathi to entiere kod nyathi. Bende osebed ka ichwalo kwayo ni kapo nono ni nikawo nyathi wadu to duoki. To kaka janyuol ang'e ni ok anyal bedo gi nyathi wadwa tapando. To amiyo amiyo janyuol moro koro podi bedo kod dang'ni, podi chunye dang'ni kaluwore ni pok oyudo nyathine tok masira mar mach ma kamano. Sirikal ma Kenya osebedo ka bago ji e kwan, especially kwan makare. To ok en the first time waneno ka sirikal osebagni e golo fweny makare e yo ma kwan mar gik matimore. Joyce, kata sani pod wapenjo ni nitie jomoko mane obedo abducted masani ok wang'e kwan gin kwan adi. Sirikal miyowa kwan mopogore, civil society miyo ji kwan mopogore. To ok en the first time waneno kama. Koro an naneno ka jonyuol ywak ni nyithindgi pok giyudo. Kaka jo fellow panelists owacho ka, adier nyithindo pok, janyuol ok nyal riambo ni en gi nyathi to ok oyudo nyathi to en go. Koro kwayo en mana ni sirikal mondo oket ayanga kwan mar nyithindo manyocho obedo affected e masira mar machni. Aneno e oboke ka, aneno ka e page 4 koket sura mar nyithindogi moko. To Joyce, ipenjo penjo ni to kara ang'o matimre ma waneno ka masichni mek mach bedo ga mana ka third term kaka ochako tineno ka skunde wang'. To ok en mana Hillside kende. Ineno ka Hillside kapod ji bagni wach ma Hillside mondo wayud kwan. Isiolo Girls kendo mach otuch nyoro Busia moro tuch. Koro gin gik ma kochako kama to koro kendo sirikal nyaka okaw okeng' mager mondo ginene. Wane ni masira mek mach e kar puonjruok mondo wadilgo. Kirango gin nyithindo ma tindo sana, be iserango sura gi. Aneno ka Kwanza king'iyo kata higni ma gintiere, bende hikgi pod ni ineno piny. higni 11, higni 12. Magi akia gima timore nikech nya wacho kamoro ni jonyuol be akia gima timo nikech sono kirango nyathi ma ja higni 10, 11, ma nyathi ma oripo bed pod under parents care. To maybe nitie reasons momiyo janyuol tero nyithindo kama e private schools. To kata kamano, kabiro e sirikal kama, ndalo ka ndalo ka masira ma kama owuoch, tineno ka piny owacho chuoga put. Put my investigation irango to ere gimomiyo masira mek mach wuok to ok en aput mo ochuog mokwongo wasebedo kodgi mang'eny. To kata kopogore kod mano ka, Iwinjo. Kaduoki e twak Swale, Yes. nyaka sani wang'eyo ni migawo mar somo nitiere kod guidelines mopogore opogore ma giketo piny ahinya ahinya to kaka onego bed ni igero kata kuonde mag nindo ma nyithindo ninde kilese kaka onego bed ni igero kaachiel kod safety measures moko monego bed e skunde mopogore opogore mag pacho ka ahinya ahinya to mago ma nyithindo ninde. Kata kamano, bende iparo ni migawo mar somo bende ema ninde tich nikech wang'eyo ni ang'e ni bang' masira ma kama mano muoch Hillside kaachiel kod mano ma Isiolo ema koro gibo temo wuotho ane e skunde mar neno ka safety measures go kaka onego bed ni igero klese, kaka onego bed ni igero dorms oket kare. Joyce, en adieri ni ing'e ni kata in e od wuonu to wuonu timo makosa tiwacho mana ni baba ma makosa. Ok imung dhogi ni gimoro ber to rach. Joger sikunde ma giwegi en adieri nikech wase witness ok mokwongo ok mar ariyo ok mar adek ok gichop ga gigo monego bed ni gitimo makare e sama gigero sikundego. Wigi wil ni sikundegi mach nyamuoch, wigi wil ni sikundegi disaster moro amora nyalo wuokie. Sama ma timore iyudo ka ng'ama onego bed ni cheko kaka igero sikul obiro to osecheko moyudo ni gini rach. Tikawe tidole aput timiye gima it bilie. Kae to en odhi nyime gi gedo to nyithindo dhi to hinyore. Gima thiro pinywa kawuono Joyce, adieri ma ok gipando en ni mibadhi okita mzizi. Mibadhi ochuo thur maduong' ahinya. Ka mano nyalo rumo kochakore gi ng'ama timo tim gi ng'ama onego bed ni nono tim gi ng'ama execute tim, wabiro bedo safe. To bende luwore gi kodhi ma wapidho. Ineno ka mach mamuoch ni en everywhere. Busia, Isiolo, kiny kamachielo en kamano. Kodhi mwapidho, ing'e ni ka nyaka osepidhe kodhi moro ni ka gimoro rach ni ting'anyo. Ka gimoro rach ni tiwang'o. Kok idwa timo gimoro tiwang'o. And ma kodhi mosepidh gaming'a, onego bed ni wachopo e kang' ma koro wakwero nyithindo kaka onego bed ni To gibedo. penjo nyalo bedo ni mana kaka ilieko ni nitiere kodhi mawapidho. Ng'ama pidho kodhi ma kamano ahinya ahinya to kuom nyithindo. Miwacho ni e Kenya ka osepidh kodhi ni ng'anyo, tim atima ma. Ng'a pidho kodhi ma kamano Zakari in korka kodi. Bende iparo ni nitiere kodhi mipidho to ng'ama pidhe ma koro miyo wachopo kuma wantiere ni gi sani. Joyce, an aparo ni ng'ama pidho kodhi ni to onge apart from en aena sirikandwa ma osebedo ka tiyo ema nyaka bed ni ninde tich. Nikech ing'e ni ka janyuol okawo nyathi motero e skul, en odwaro ber ni nyathi. Koro miyo safety mar nyathi koseter e skul, be it public school, en jukumu ni sa asaya ma janyuol osekawo nyathine monyono ranga skul. Koro safety measures onego bed ni itimo gi jopuonj ma nyithindo nie lwetgi. Koro en adieri makende ni sikunde mag achung' kenda mag ji giwegi gi ok oseng'iyo ratiro mar rito nyithindo motenegi e yo maber. Nikech kata king'iyo gimomiyo awacho ni sirikal be osebedo ka ninde tich, aparo ni nitiere ng'at miluongo ni quality assurance officer ma sikunde gi ka gibedo registered, gibedo registered at Ministry of Education. To nitiere migepni kata okange ma nyaka sikunde gi kadhi mapuodhgi ni koro gichopo e rang'iny ma inyalo yie mondo gi admit nyithindo mondo nyithindo ochak puonjore kata odagie. Achiel kuomgi en ni ka skul osebedo registered to nyaka ng'i ni be en gi enough facilities mag somo kata mag nindo kata ma chalo kaka kuonde mag konyruok ma nyithindo nyalo konyore kidhi oko matin kata maduong', pi, security mar skul kaka obedo fenced to gi arita mamoko. Sikul koseketi kaka makoro ni nyithindwa ohinyore ni, mokwongo gin nyithindo matindo mok ginyal nindo without a matron mobedo kodgi e dorm kanyo manyalo ng'iyo any eventuality ma kotimore to koro chiwo alert ni school management ni gima kama rach e skul. Ariyo gi mano iyudo Joyce ni e thoth sikundewa mag achung' kenda gi, inyalo yudo ni samoro kata mana watchman momi tich kanyo ero koromo saa 4 5 onyalo report mana godhiambo kama kapod piny neno to koseromo saa 4 5 to ka dipo ni nitie kibanda moro e bathe kanyo kata ma achwaka moro kata ndiwo moro yudore to kosedhi obilo matin to koro en ng'ama duogo yweyo ayweya ma koro safety kata security mar sikul in general koro wiye wilgo. Koro for example kaka mach mane owang'o nyithindo ma koro ne wawacho wachgi ni endi. Ka dipo nono ne nitiere matrons mane ni e dom gi kata watchman mane ni awake 24 hours, dine gi alert the school authorities kendo masira mar mach makoro owang'o almost the entire school ni dine ogeng' gi joneg mach kata gi authorities mag sirkal ma concerned. Erokamano. Orogo ka duoke twak. Ok ayie gi wach mar ni responsibilities mar janyuol oripo ni mi sirikal duto. Emomiyo awacho ni mokwongo awinjo ka Swale owacho ka ni nitie kodhi mopidh to aparo nopenjo ni to kodhi ni ng'ama opidhe. To ok wawach maber ni kodhi ni en ochako koa e ot. Nikech aneno sura ma nyithindo matindo 10 years 11 years mago ok inyal wacho ni sirikal koro kawo responsibility mar nitie Joyce kane wadongo kata kane wan ka nitie at this age ne yudi kapod in under parental care, ne yudi kapod idhi e kanisa, ne yudi kapod koka ichako din ing'eyo weche ma dhi mbele e society mari. Lakini piny lokore, piny oselokore sani iyudo ka nyithindo matindo kama oseketgi e boarding school. Alafu koro kimigi ni sirikal koro kawo responsibilities kae ma koro ipuonjo to school puonjo nyithindo ang'o seche ma gibedo admitted e private school kata public school, ere tiegruok mimigi mokwongo? Iyudo ka gimoro ipuonjo ni imigi mokwongo en ma disaster management mek school, ni ka mach owuok kama to nitie exit door, to nitie entry door, to nitie kama be inya wuok matron kacha. Tiyudo ka lessons mago kimiyo nyithindo seche moko gin nyithindo matindo ma pok o grasp lesson ma kamago, koro imiyo ka iyudo ni kwan gi nobedo kwan mang'eny ahinya, nikech nyithindo ma kama mach komuoch to en otieno, nyathi ma ja higni 11, ja higni 12, iyudo ni confusion koro konyore nadi ka onge ng'ama konye. Koro an awacho ni at that level janyuol ok onego bed ni kawo responsibility ne gima dho ngere wacho ni abscond responsibility imi sirikal. Sirikal be kawo mana kama isetimo. Koro aparo ni my friend ka ok udwa admit ni ok gik moko te ok mi sirikal, koro sirikal timo, nitie level ma sirikal onego bed ni kawo. To kata ma duogo kawacho niya, chuogo aput mosegabedo kichuogo karango weche mek masira mek mach to Joyce awinjo ki oboke ka au analyze oboke imiyo kwan mach mosegabedo ka wang'o skunde Kianguli moko gi mise isemigi to each and every disaster ma wan go ka nitie ga aput michuogo. Kata ma ibro winjo nitie investigation mosechak, migawo oseoro government officials kanyo, DCI be oseoro. Each and every time iyudo ga nitie fwenyo oko mifwenyo ni mach otuchni with reason, seche moko en electric fault, seche moko en gima otimore. Koro kose yud gigi moket e public, ang'o mitimo? Ere kaka government ka chwalo ni mondo chikegi obed implement? Aparo ni ma e gima onego bed ni wawacho ga. Joyce, kiyie to adwa pogora paro matin gi my counterpart Daniel, nikech ing'e ne masira matimore e sikunde gi ok ochuno ni nyaka gibed mana mar mach. To kendo samoro inyalo yudo ni kata mana in our public schools masira gi nyalo timore kendo gisetimore, kendo ok ochuno ni nyaka gitimre mana gotieno. Masira nyalo timore kata mana godiochieng' e sikunde mag sirikal kata mag ji giwegi gi. For example, iyudo ni ka nyathi osechopo e higa monego odhi e school, iluongo ni school going age mar school going children ma sirikand Kenya oketo, to onyalo dhi e skund ji giwegi kaluwore gi dwach janyuol kata onyalo dhi e skund sirikal. To anyalo wacho ni kata mana skund sirikal mach nyalo wuoke kata godiochieng' kama jopuonj nitie. Koro gima atemo emphasize mondo e counterpart na Daniel ong'e ni sa asaya ma nyathi oseter e skul modonjo e lwet japuonj, kata obed mana e university level, sa asaya misetero nyathi mobedo admitted ma en gi admission number e sikundno, koro it is upon the administration mar sikundno mondo take care of nyathino. Mano emomiyo achung' kawacho ni sa asaya ma janyuol oseneno ni ber mondo oter nyathine, be it public or private, monyono ranga skundno ni en skul ma idakie kendo ok duoge dala, to en responsibility mar sikundno gi sirikal mondo onon ni to be skundno ochopo rang'iny mar rito nyithindo e level mar odiochieng' kata gotieno. Mano e gima atemo mondo aler counterpart na. Erokamano. Swale, iwinjo kaka Orogo kaachiel kod Zakari oloso. In koka kori ne mi iwacho ni kodhi moro mipidho. Ami right of reply. E, ing'eyo aneno korogo badhore ne gimoro ka. E, Orogo badhore ne gimoro ka. To gini nyaka koro wawache awacha ka. Nyathi ma kawuono opogore gi nyathi manyoro. Nyathina ok chal koda. Kata kirango timbegi e udi, to gin nyithindo ma wigi bith saidi. Nyathi ma ndie higa 10, reason kodi ka ng'ama reason gi jahigni kata na 20. Nyithindo gi wadak e udi to gima gisomo kuom jonyuol ni rebellion, balo. Nyathi balo abala 24 hours. To balo ni gisomo kuom jonyuol. Jonyuol bende neno ka mondo mi gik moko timre maber nyaka ji bal. Kenya ka ing'e ni gik mang'eny isomo e siasa. Kineno ka gik moko ok dhi maber tineno ka josiasa balo. Wang'o ndara, wang'o ute. So balo ni king'iyo joma osepidhe saidi e piny thurwa ka to en jogi. Joma chunga ni. Saidi, saidi. Joma chunga ni. Omiyo gidwa gi gini. Gibadhore gi duoko ni ni sirikal. Mar ariyo, e kinde mang'eny ka gimoro otimore kaka kama, to nonro nyaka ket sawasawa. Japuonj nyalo wang'o sikul. Nitie possibility. King'iyo skund jogi wegi gi, samoro japuonj ok chul maber. Samoro japuonj dwaro ratiche to wuon sikul ok dwar miye. Ema onyalo bedo no bi o react kaluwore gi kaka wuon sikul bende odak kode. Adieri manitie ni gini nyaka non matut. And kok onone matut, to pod wabiro neno moko ma bende samoro nyalo bedie malich mohingo ma. To ne sirikal, nyaka sani, onego bed ni jopuonj mag sikul no te osemaki. Matron osemaki. Wuon sikul osemaki. Nikech nyathi ma ike raga kama a, wang'e kia kata mana kij president mowang' kanyono. Wakia kata mana okinyi ma waziri mkuu mowang' kanyono. Omiyo ngimagi ok wanyal tugogo kamano. En jipo mara makende ne sirikal ni weg sikul no onego bed ni sama wawuoyo ni ok wuoth oko ka. Onego bed ni odin negi kamoro, itimo negi nonro matut zaidi. Joyce, kiyiena yiena mondo awachi ni I beg to differ with gima owadwa owacho. Ing'e ni wan kaka wan jo party mar ODM, wan kane wadwaro mondo mi jakomwa Prime Minister Raila Amolo Odinga odonj e loch mondo olos sirkal, ma be ne wayombo to nomawa. Ne wan gi manifesto mar chamawa to kendo e lai mar somo to sirkal kadi ne walosi kaka jomachungwa kata jochama mar ODM ne wadhi keto mkakati maber e mar lai mar somo mar free primary education from nursery nyaka university. To kendo safety measures ma koro chende Kenya kagi gichendo mana nikech bad governance. Wan kaka jomachunga ma koro owadwa bilemo kani ging'e maber ni waonge sirikal ma kata sani ing'e ni nikech sirikal ok ti maber ni neno kwa donate mana professionals, intellectuals moko manok mondo odhi okony loso uchumi mar piny Kenya. To mano emomiyo adwa nawach negi ni wan wa jomachunga, manifesto wa ne waketo e yo maler e laini mar somo, e laini mar pur, e laini mar health, e laini mar governance te. Ma dine wewa moko kwal kuch jakom kaka nodhino, to dikoro wach mach makoro wang'o sikunde gi mamoko gi dikoro ne jakom osetieko. Kata kamano wang'e ni mach gin masira mabiro apoya mok wanyal pango ni Swale gini nosewacho biro ni karang'o. nitie kama nyithindo puonjre wach mar wang'o gik moko. To wawacho maber ni puonjruok to ae gima nyithindo neno. Josiasa to osepuonjowa ni ka balo moro owuok to gimoko tael ji wang'o gik moko. Koro mano be wang'eyo ni kata ka warango weche moko, kata ka wabalo ni jonyuol ema are not raising nyithindo maber, owacho ni society be nyithindo neno gik moko e yore mek siasa ka ma ka en gima koro balo gi wach moro to koro mach chor nyaka ok wach ni mano e gimomiyo mach wang' e skunde, lakini wacho ni chal ka gima gineno gima society timo. Aya, we waket tenge weche ma mago motudore kod nonro mar masich mach ma Hillside. Nyaka sani pod warito mar ng'eyo matut kuma nonro biro bedo ka chope, kendo ang'e ni sirikal biro bedo ka leronwa adiera kotudore kod gino mane nyalo kelo masira ma kamano ma nyaka sani koro nomiyo jopuonjre 21 owito ngimagi. Dagomb mar mondo mi wawuo weche mamoko mago siasa ma nyaka sani koro gore masawa mar piny Kenya. Dagomb mar mondo mi wawinj ane kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noloso mano chieng' Jumapil ka bende koro noseyo sirikal ma en bende entiere iye ni tiyo kod jochiw arita e buogo kata e nyanyasa moko kuom jogo manitiere machiegni kodgi, nikech kaka sani koro liekore ni nitiere ji ariyo ma otenore machiegni kod jalup jatend piny Kenya mano kawo simbegi mag ong'we yamo, to nyaka sani giwacho ni gisedhi e doho mar mondo mi oduoknegi simbegi to mano pok otimore. Gino ma Gachagua wacho ni itiyo kod jochiw arita e yo ma ok ni kare, to par ni en bende entiere e sirikal onogo. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni pogruok moro nitiere ei sirikal to wakia koso ang'o matimore. Wawinj ane mondi kaka Gachagua noloso chieng' Jumapil ka entiere kanisa mano mar ACK St Patrick's mayudore Kayole, bore Nairobi ka. And I would like to ask our security officers from the DCI, please don't take us back to where we came from. The use of the criminal justice system to manage politics made the fourth administration very unpopular. It doesn't make sense to harass Gakuya and Major Donk for no reason because of politics. Arresting them, constricting their phones, intimidating them. Those things imepitwa na wakati. I want to ask our investigative agencies to be professional. Mimi naambia viongozi, sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa, msiposikiza ground, mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Tuendelee kuambia? Akia wach ni history is repeating itself koso ang'o matimore nikech wang'eyo ni magi gik mane jalup jatend piny Kenya mano mane e kinde mane Ruto ne en jalup jatend piny Kenya imbe neno seyo Uhuru Kenyatta ni tiyo kod bad obila e yo ma ok ni kare. Sani koro Gachagua en jalup Ruto to en bende koro nyaka sani koro olieko ni itiyo kod jochiw arita e yo ma ok ni kare. To wang'e ni magi duto nitiere origin mag gigi duto. Achak kodi Daniel Orogo, weche ma kamagi portray picha mane ahinya ahinya gi sani mwang'eyo ni Gachagua oseyo sirikal ma en be entiere e iye. Iwacho maber ni en history repeat itself. To asebedo kawacho ni kirango historia mar Kenya, especially vice president gi deputy president, ndalo makoro ka ji dhi e one term or second term bedo ga shida. Shida iyudo ka ng'ato koro deputy president be en olapne ndong' ni odwaro bedo president e ndalo mabiro. Either way, kata ka ji wacho kamano, kata ka en owuon emoparo. Koro gini osebedo ka timore. First, awacho ni deputy president en Rigathi Gachagua luwo script ma Ruto, noneno gima Ruto timo. Mano e script modwaro. One, odwaro script mar victimhood. Ineno ka owacho ni en itimone gik marach. Itiyo gi DCI, itiyo gi investigation, itiyo gi Ethics and Anti-Corruption Commission mondo ji one en koro en kama rach, en ng'ama rach e sirikal. Omanyo sympathy koso ang'o? Omanyo sympathy. Gichako kamano kendo Ruto be nochako kamano. Koro bende noneno ka Ruto timo gima kamano to succeed. Koro aparo ni handlers meke be wacho ni be chaka chaka chon kama. En ng'ama osebedo ka double speak. Mano be gima nyaka ing'e. E yo machalo nade? Nineno ka ne en Nyanza kendo puoyo sana kaka gitiyo together gi president. Kendo puoyo jo Nyanza sana kaka gin joma very accommodative. Historia be ogolo kane gin Mageta. Owacho ni Mageta ka kod Central Kenya nigi historia achiel. Ijo ka jogwa be mane okaw motwe chon ka gipiganie uhuru notwe Mageta ka. Koro noyudo reception maber Nyanza. Kowuok kanyo mana Sunday no, KH en Masawa kan ka en Central e church kendo dogo wacho ni en gima timore kamano en gima obalo go ok oyiego. Koro ma deputy president ma to en e gima ne Ruto be ne timo. Script, exact script mane Ruto ne timo. Gima be awach ni lweny mar siasa osechako bedo. One, to en gima ochako bedo chon. Ugole Machingloka, aparo ni ne wanene ka ni nitie gimoro kama kingship mar Central Kenya, mar Mount Kenya, pok ong'e ni ng'ama nigo. Ne omiyo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta onge ng'ama, onge gimotimo e siasa ka, onge ng'ama ong'eyo paro mare ayanga. En mana paro mare mwang'eyo through the Jubilee Party leader, Secretary General Jeremiah Kioni. At least, eka ji nyalo ng'eyo pach Uhuru Kenyatta. Koro en ma en gi kingfish, king, iluongo nang'o? En ma en gi telo manomiye as a kingship mar Central Kenya. Kochopo sani, Gachagua osetemo. Ineno ka reconciliation osetim, like ok wang'e ko succeed kata ok succeed. Mar ariyo, e oboke ka be nyo waneno Mount Kenya East Members of Parliament ka giwuok ayanga giwacho ni gin ok gi endorse Gachagua kaka kingship mar Central Kenya. Gin ng'ama gichwalo mbele. En Kithure Kindiki. En Kithure Kindiki ma be nie sirikal. Be iseneno ka nitie weche mapogore mana Central Kenya ka ng'ane giri iluongo ni Member of Parliament ma Kikuyu opull different direction. En owacho ni onge kaka Gachagua nyalo bedo ni pull a different direction to en e sirikal. Koro Joyce, all in all, aneno ka Central Kenya ywaruok nitie, takia nodhi ywaruok manaji, lakini En is for the benefit of the president masani. Ka ywaruok nitie Central Kenya is the benefit. Benefit e yo machalo nade? Kaluwore ni masawa mar piny Kenya ema joma wuok kuro osebedo ka wacho ni dongero nwachung' kodi, jatend piny Kenya nwachung' kodi, to sani koro waneno weche ma kamagi katimore. Kapod antiere kuomi Orogo. To Central Kenya en voting block. Kendo ka gigo kura, gigo ga kura as a joint block. Koro any interested player madwaro president, especially ka in ng'ama dwaro government mar national unity kata government ma koro sani midwa ni incorporate Western Kenya, idwa ni kel Nyanza Kenya, gima ang' ditim is to avoid Central Kenya mondo obed one united block, nikech mano dhi interfere gi ka gibedo united to ok gigochoni, mano dhi ketho kwan mar kura. Koro ema wacho ni kech sani koro wa speak politically, Joyce. Wach mar siasa en analysis, ok siasa mikelo from iwacho ni igolo emotions ni to wan kaka jonon siasa wacho ni for the benefit ma president, especially ko reach out to Western Nyanza, nyako make sure ni Central Kenya is not voting as a block, nikech ginya wacho ni voting as a block okwami government, okwami Ruto, to mano can be disastrous. So, Moro matin kanyo e wi Kapok wach wadhi e mar swali. Gachagua ni. Aparo ni nitie adwa drag you back to 1963, right from independent. Nikech wayudo from the history ni jomosebedo vice presidents gi kata deputy president e Kenya ka adek, ariyo kata adek kuomgi emose succeed mobedo president. Ka wachako gi reign mar the late Mzee Jomo Kenyatta, tiyudo ni His Excellency the late Toroitich Daniel Arap Moi, ma be ne vice president, ema ne oyudo thuolo mo ascend to the seat of presidency mana immediately tok tho mar the late Mzee Jomo Kenyatta. To koro adwa nanyisi ni succession politics en gima very difficult to understand, kendo kata king'iyo tok Daniel Arap Moi ni neno ka the late president Mwai Kibaki noteme mochung' twice morem, kendo kaeto bang'e koduogo bedo president. Kendo sani inyalo kwano Joyce Saitoti gini notemo, Joseph Murungi gini noteme chien kucho. Koro lucky enough, ng'ama noteme mo succeed kendo mane deputy president en the current president ma en Dr. William Samoei Ruto. Koro gima Gachagua temo timo ni en hide and seek game. Nikech iwinjo ka en odwaro ni mondo ochung president immediately tok kata ka president masani otieko term ne kata e yiero manyien. To otemo time kopondo kowacho no osikiza ground, o understand, ochiko ite n'oganda ne. Ting'e ni oganda ma Mount Kenya kende ok ema mi ng'ato bed president. Nikech isenene all along kata sani kowacho ni owinjo ground. Ground ne en iwinje kanye? Iwinje ma e Mount Kenya kende, koso inyalo winje Mombasa, koso inyalo winje Rift Valley, koso inyalo winje kata Western. And therefore, ma is a one man matiyo gi miluongo ni tribal chauvinism. Odwa ni mondo onyis oganda ne ni en ema ober in such a way, odwa ni mondo blackmail jatende mondo mi galvanize support mar oganda ne, ma kata ka dipo ni ginyalo gwenyore e paro sama biro kata mbulu manyien, to koro oyud kaka koro oganda ne bake, to koro owuok ka en gi force mar oganda ne. To mano ok nyal timore e Kenya masani, nikech in iyudo ka jo Kenya riek kendo ong'eyo maber gima koro dhi mbele, ni gitiyo kanyakla gi president matiyo sani, ma gimoro amora ma sirkal nyalo timo marach to he will also be held accountable and responsible. Moko nyal pondo kowacho kowuondowa ni kuonde moko rach, kaka koro oywak sani ni nitiere security agents ma intimidate kata mana handlers ge moko, to en bende obedo e security meeting, kendo DCIO onyalo wuoyo go direct, kendo president onyalo wuoyo go direct. Koro magi gin mana propaganda moko matindo mag siasa, cheap populist. Odwa ni mondo obed popular in a way mondo koro oganda gi nene ni en e ng'at maber, ma ka dipo ni gik moko kodhi maber to koro gimiye full support mondo koro obi opiem gi ker mar piny Kenya matiyo sani. Erokamano. Swale, karwaki e twak okinyi ma kawuono. Nyalo bedo ni gin weche mag kingpin, mano mar masawa mar piny Kenya ma koro kelo tungni ma kama, kata ema koro miyo jalup jatend piny Kenya wacho gik mowachogi. Nikech kata kopogore kod mano, ne waneno oganda mawuok e gwengego mag miwacho ni gin Mount Kenya East, mago jo Meru, jo Embu kaachiel kod jo Tharaka Nithi. Gin korka korgi ne giwacho ni koro gisiro mano jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kithure Kindiki mar mondo mi ema koro bed kingpin mano mar masawa mar piny Kenya. Kata kamano Gachagua, ang'o mathage hie hie? Joyce, ing'eyo Kenya ka kisesome mos to wan gi only one person, ng'at achiel kama mosebedo e sirikal to pok noyier. Mano ng'a? Raila Amolo Odinga. Kinde mang'eny onge En kaka sirikal. oso tiende. Pok noyiere mobedo president to en e sirikal pile kendo tiyo. Samoro amora ma jaduong' mwaluoro ahinya de donji e sirikal, nyaka iwinj chapni. Ang'o momiyo? Kane Ruto chako lalamika, ok adhi mabor, adhi mana machiegni. Kane Ruto chako lalamika 2017, 2018, mwadhi mwatieko chopo 2022, nodonjo e handshake Uhuru Kenyatta. Sani nodonjo, sama ne pok odonjo, piny ne ber abera. Ruto gi Gachagua ne tiyo mayom kabisa. Ang'o ma dibed ni timore? To bende piny ne ber adiera kaluwore ni Gachagua to nochako lawre gi Raila kata ka Raila pok odonjo e sirikal. En owuon ema Joyce, nowuok oko Joyce. kowacho ni oseketo mitego mondo Swale ng'ani kik wa donj e correct. sirikal. Joyce, Joyce, wan Joyce, collect no, swale it's my matin. airtime. Rit Joyce, Adwa mondi collect, Zachary, adwa rit- correct rit- matin. Rit mondi swali oti. Ing'eyo, Maka maka paro no gi kanyo. ing'eyo, oganda nok dwaga wacho adieri kaka en. But ing'e ni joma tin mabiro wacho adieri no kaka en. Oganda na biro yanyo ng'ama wacho adieri. But the truth en niya, jogi kodonjo ga kamoro to nyaka gikorofisha. Koro And gikoro mano e ofishe adieri yo mantie. machalo nade gi sani. Adieri manitie en niya, nitiere gima iluongo ni antagonism To ng'ato e nyalo siasa. penjo ni gikoro ofishe e yo machalo nade to ang'o momiyo Gachagua Antagonism oluor? e Koro siasa chalo dok kama e Joyce. gigo mag Eh? masawa. Kosefweny ni sani Nyanza dhi bedo maonge candidate. Iwinjo kanyo? Osefweny ni Mount Kenya dhi kelo candidate. Tida pog kuch Mount Kenya. Nyaka koro migi thuche. Keluru ng'ane ka, keluru ng'ane ka, keluru ng'ane ka. Mano ma sama dhi chopo cha, kura ni moko ineno korie koni, moko rie kocha, moko rie kacha. That voting pattern ema idwa kethi. Iwinjo? And that is the arithmetic mantie. Joyce, adwa correct Iwinjo? swale To matin. destabilize, Maka maka to kanyo destabilize the sitting president. Namba ariyo, iyudo ka Mount Kenya emoting'o jok maluongore ni gin e gin. Gin ka ok gionge to sirikal ok nyal tiyo. Mano ok wanyal yiego. Sirikal nyalo bedo makata Mount Kenya onge. Sirikal nyalo bedo makata Gachagua no onge. Sirikal nyalo bedo makata Kithure Kindiki no onge. So onge kaka a group of people nyalo keto Kenya gi liet moko mok wanyal Kiwacho na group of people, mago gin a group of people mage moketo Kenya gi liet sani. Swali. A group of people iyudo ka mana kama dok e chien wach ni Mount Kenya koro sani ywak ne sirikal owegi oko. Sirikal wegi oko nade? Magi joma nigi wabunge, I mean CSS abiriyo. Plus deputy president be gin go. Jogi aboro ma sit e cabinet. PSS gin go 20 kia ni 10 gi wiye, madhi ma 20. Ang'o ma kare timore? Nyiso ni ng'ato kodonjo e siasa ka to ng'iyo ni ang'o manyalo kelo pogruok mar ombulu. Mana kaka wabe wan sani, joka nyanam. Inyalo yudo ka ng'ato moro biro biro gi rieko. Ere kaka nyalo baro kuch jaluo? Kaka osebed kibaro kuch Waluya, kaka osebed kibaro kuch Kisii. Iwinjo kanyo? To thuolo masani ni, to kwano mar baro kuch Mount Kenya madhi nyime. Exactly. Joyce, adwa Zachary. correct kamoro matin ma wadwa swali wuoye kanyo. En adwa na apologize ni baba pok odonjo e sirikal. Kendo sani baba odich, en odwaro kura mar AU. Gima chama mar ODM timo, ing'e ni chama mar ODM oduong' ok en baba kende. Nyo gitimo ni kanyo sirikal gore piny ma jawuotwa ma poto poto matindo miluongo ni momi nying ni Gen Z gi. Nyo dwa chapo sirikal matin to baba kaka ng'ama ohero kwe nyo ogolo mana technocrats matin kendo ang'wen e chama mondo odhi okony sirikal kik gore piny. Koro adwa ni mondo Swalo ong'e ni baba pok odonjo e sirikal, en mana ni gima jowa ok nyal understand ni kata kibedo ni in e opposition kiwuoyo gi ng'ama nie ruling party to ni mano idonjo e sirikal. Onge at any given time ma baba osedonjo e sirikal. Mana ni koro kaka en opposition leader, onge ng'ama otame wuoyo gi president kata gi joma tiyo e Kenya Kwanza kanyo kata gi jochama mamoko. Joyce, Koro yiena kanye intervene ma adwa nanyis Swale Yiena intervene in a ni mondo, second. Joyce protect her matin Eh, aket point rito moro. tiek mondi, makura Protect her maka matin nikech aneno ka Swale aneno ka Swale dwa keto wach moro. Makura maka paro no mondi, Aneno otiek ka Swale mondi. dwa keto wach moro ma is not true. Ing'e ni chama mar ODM king'iye oonge sirikal. Kendo right from the onset niwinjo ka Secretary General marwa mar chama ma Edwin Sifuna nowacho kata sama ne jowa moko ang'wen gi ne join sirikal ne gi resign. e positions ma gintiere ma gidhi adhiya kaka gin. Nok gidhi ni ODM as a party ema noterogi, ne gidhi on their individual capacities. Koro mano emomiyo adwa wacho ni kata sani king'iyo koro wach ma dhi mbele ni baba ni e sirikal, baba onge sirikal. Chama mar ODM be onge sirikal. Technocrats moko ema wamiyogi mondo revert ochumi mar piny Kenya gi mondo mi the state of political situation or temperature manyocha jawuotwa mag Gen Z machalo Swale gi nikelo mondo odog piny mondo ochumi mar Kenya oringe e yo makare. Koro mano ema adwaro ni mondo obed aket anyise mondo obed aware ni baba onge sirikal. To gima nyaka bende ung'e ni kata ka bed mana in Swale kata obed an Muga Kamata kama ma ja ODM, onge sheria moro amora manyalo tama kata wuoyo gi ng'at machielo ma e Kenya Kwanza kata ma e party machielo. Wan e piny mar demokrasia. Koro democratic space no yienwa mar interact. Kata sani Swale ka read from the script taneno ka in e chama mok baba nitie kata joka UDA, kata joka ODM. Emomiyo samoro chunyi nyalo paro ni baba antagonize sirikande. Kata mar Uhuru Kenyatta ne giloso handshake ma very official. To ma onge any political arrangement mosetim manyalo nyiso ni ODM oriwore tiyo gi UDA kata tiyo gi sirikand Dr. William Samoei Ruto. Erokamano. Joyce. Orogo. Aparo ni gima Swale ne owacho ni bang' yiero ka yiero wabedo ga gi tulo e piny ka mar protesting outcome mar election. To tulo ni en ga ni kodhi rumo to nitie settlement mabedo ga ni jomoko nyaka donj e sirikal. Aparo ni mano e gima Swale ne temo wacho. To kiserango historia, en ni historia mochak e ndalo KANU, obiro e ndalo post 2008 violence, obiro 2013, obiro 2017, sani wan kode. Swale ne temo wacho ni nitie ng'ato ma nyaka donj e sirikal bang' election. To en owacho ni ok owache, akia gimomiyo Swale ne ok owacho ni en kodonjo e sirikal to tulo nitie. Sirikal no be ok obed sirikal matiyo. Kanyo ema adwa wacho ni maybe Swale ne bagni lakini ne ok owacho adier. Oripo be nowacho wach matir. Mar ariyo, kata bed ni onge Kenya is a democratic nation, to wa constitution wa bedo ni nitie government kod nitie opposition. To onge yore ma katiba oyie ni katiba marwa oyie ni opposition ni crossover titiyo gi government. Koro ng'ama dimi opposition ni en ng'a? Ing'e ni mano be gima nyaka wa correct. Ni yes, wan e democracy ma inyalo loso gi joga. In fact, democracy ma wan go dwaro ni ka sirikal ok ti maber, opposition bedo ga gi government as a standby. To onge constitution transition mabedo ga ni sani ka koro government ok ti, ni to koro wami jowa government ni koro tiyo. Mano ji nyalo wacho ni in e government. In fact, atemo iwacho ni imiwa time. In fact, jomo obedo donated e government gin joma nigi lemo madongo e ODM. Ma gima nyaka wach adier. Dong nitie two deputy party leaders. Donge. To nitie dong nitie former chairperson ma ODM. Ang'o momiyo big wigs mek ODM gi ema nie sirikal? Ok gibedo donated, gisedonjo e sirikal. To penje Matiende ni party leader be nie sirikal, ok udwa mana wach. Gima ariyo moribo nadwaro penjo en ni ndalo moko ka adiera adiera James Orengo, governor ma Siaya, ochung' e podium kowacho ni there is no way ma ODM nyalo tiyo gi government. Government mosebedo ka nego jowa, government mosebedo ka maim jowa, udwa ti kodgi e yo mane? Tineno ka jo Mbadgiri, Mbadgiri nowacho ni gidifa gi Orengo nikech those position, adier, those are the position ma japiny winjo. Ere gimomiyo, who owes japiny explanation? Gimomiyo people are now having crossover government. Ng'ama migi explanation e conditions ma ODM nomigi. One, release joma nobedo detained. Donge, mano dong was another condition. Osetim, an iduokwa. Mar ariyo, owacho ni jomoko mane noneg jogi nyaka bed compensated. Kose Swale, mago wa conditions ma jo ODM nomigi is on record. An oduoko ka mago condition before. Ngech ne wacho ni ka wadonjo e government, before wadonj, mago conditions ma piny owacho oripo bed ni timo nadi? Commit to oripo bed ni tekeleza nyaka sani. An giduoko ka mago gimotim. Joyce, ka wadonjo e Mount Kenya, atieko. Oripo bed ni wa fault deputy president. To be nwa ok wa fault deputy president, bobe wa fault wan wawegi. Iwinjo. Ni gimiluongo ni politics onge gimoro ma awacho ni kik wadonje ni wagoga gagogiwa. Politics is interest. Iwinjo. To interest marwa kaka onagi en ang'o e sirikal ni? E osemiwa migepni adek madongo. Interest wa gin ang'o? Jo kimose jo Kenya ma misawa gin gi cabinet position abiriyo. Interest margi gin ang'o? Koro ka wanyalo se interest ka dobedo maber. Swale Joyce, ka za, kiyie na- we swale mondi kaeto iduok gi kumoro achiel Zakari. Joyce, ada difa gi osiepna ma Muga Kamata Mathura. Ing'eno jaka Bondo, to aba jaka Sipul. Mokwongo, gimiluongo ni opposition is not there in the constitution. And then ni onego ging'e mano maber. Gimiluongo ni upinzani onge katiba. Opposition miluongo ni en gima ng'ato nodhi obedo piny to keto gino e wi ji ni nitie gimiluongo ni opposition. Cha pili, mar ariyo, opposition miluongo ni onego bed e bunge. Oyieri gi party matiyo koso oyieri gi party molal. Kopo ni nitiere opposition onego bed e bunge. Mijumbe monego bed ni kwero gima ok otim nade? Ok odonjone ma correct. Nikech president kiyiero to iyiero gi chama. Wabunge moyier gi chama mar president nyaka bed kor president. Kor piny owacho. Moko oyier gi chama mok mar president gin gin oko. Nyiso ni opposition ni en gima is not there. Kata Kaluma wakili nyocha uwinjo kowache. Onge gima iluongo ni opposition. Mar ariyo, oganda mar ODM ok ohero adieri. Gin joma ohero wuotho e mudho all through. Magi ok joma ohero adieri. Onge kaka inyalo nyisowa ni udo ne technocrats. Technocrats ne gionge koni eki. Kose ne nang'o? Jogi ochwako piny, giwang'o piny, nyithi ji osetho, ka giso nyithi ji osetho. In fact, nyithi ji motho onego ket e wi jogi. Adieri mantiere kende. Nikech onge nyathi manyalo wuok e odgi kata e ode kaka en, nodhi ng'anyo. Ka ok osete, to chule siling 200, to nyise ni idh gari ni, donjuru ei town. Erokamano Iwinjo Joyce. kanyo? Rita rita mondi we No. swale otieki. Kudwaro bedo joma konyo piny to nyaka ukon piny adieri. Kudwa wuotho e mudho to ubiro bedo kama to gi keny duto mabiro achien. Mar adek, sama ne koro ng'ani Muga Kamata wacho ni jakom Raila Amolo Odinga onge sirikal, tiwinjo ka joge adundo mag moluor Raila Amolo Odinga ema wacho ni wan e sirikal. Ma kata Gladys Atieno Nyasuna Wanga ni winjo kowacho just the other day, nyocha ka. Ni joma ne okwongo dhi e sirikandno kapok nwadhi nyaka duog bed vetted. Mano werego manango watwage Ne bang'e. gidhi nade? Mano wadhi twage Erokamano bang'e. Joyce, nitie We wami Zakari right nitie of gima reply kapok adwa wadhi e yueyo wacho mokwongo. matin to nikech ing'e ni sirikal miwacho ni wan e sirikal nikech nitie two tier level of governments. Kata Gladys Atieno Nyasuna ma governor wano en e sirikal, ori en governor mar sirikand kor gwenge. Nitie sirikal mar kor gwenge gi sirikal mamalo. Koro kowacho ni wan e sirikal, to adieri wan e sirikal nikech wan e sirikal mar loch kor gwenge ma governors nitiere tiyo. Koro en e sirikal kendo en governor. Jomage ma odhi e Adwa sirikal? nawachi, Jomage ma odhi e protector sirikal? matin Odhi e Joyce. sirikand kor gweng'? Protector matin Otiek Joyce. Adwa ni mondo awachi ni governor ni e sirikal kendo en governor mar Homa Bay morito sirikal kor gwenge. Mar county ma Homa Bay. Koro kowacho ni wan e sirikal maybe Swale ok ong'eyo tie sirikal mocha governor wacho ni wantiere. Machielo ma adwa nawachi ni to wach wang'o piny kendo ketho ginene. Aparo ni Swale wiye wil ni joma nyocha timo gigi nyocha ok gin jo ODM. Nyocha gin Gen Z ma Swale is amongst them. Kendo anyalo wacho ni nyocha iwinjo ka jogo wacho ni gin partyless, gin tribeless. Koro ka Swale nyalo wacho ka nyocha gin jo ODM, to joka nyocha wacho very categorically and clear ni gin partyless, tribeless. Koro gin Gen Z mocha ng'anyo. Yes, Onge jo kendo ODM, osebedo ka wang'. onge jo Ok en ga Gen ODM, Z. We otiek onge mondi. jo ODM manyocha ong'anyo manyo dwa golo president e loch. Magi nyo joma poto poto machalo Swale gini ema nyo koro idhika gi telo ma tiyo sani mar William Ruto ema nyo ogore ndara. To ayie kodgi ni ng'anyo gi no be somehow was good nikech omiyo jowa mowacho ni koro ni e sirikal gi. Ing'e ni gima adwa ni mondo aketgi mondo ging'e ni chama mar ODM onge sirikal. Pok wabedo gi any written agreement. Penjo nyalo bedo Mondiki. ji gionge e sirikal waonge kata sirikal. kamano. To jo ODM mane oyier mar mondo mi technocrats, ati gi dho Eh, gin technocrats. Technocrats mane Jolony. akia ni sirikal Jolony gi- noholo sirikal. Ne giwuok e ODM. Joyce, Kose ne mano ok onyiso ne ni giwuok e ODM nie chama mar sirikal. ODM ting'ni Ne Kenya. giresign kaka members mag ODM. Ne giresign kendo ne gidhi kaka individuals. Kendo adwa nawachi ni Kenya ka ayie gi gima Aswale owacho, ma Daniel owacho ni onge opposition. Wan gi majority party, mar the ruling party and minority. And that is why iyudo ka wan gi minority leader e bunge ma en Junet mo belong to our party ODM. Yes. Allow Koro me to miyo say- adwa nawachi This double wach moro speaking. achiel protector mondo awach wachno. This double Nikech speaking. aneno ka gin very thirsty gi gima gidwa wacho wach ma gidwa tama wacho. Within a second, Adwa opposition. nawachi adwa nawachi niya under the 2010 constitution ema ne kelo wach moro ni mondo mi ber ka Kenya onego bed gi official leader of opposition ma mano pok obedo enacted mondo obed chik ma kobedo chik to waparo ni the leader of minority party koro nyalo bedo official opposition leader ma nyalo attend parliament kata nyalo koro telo ni party oko mar bunge to kama adwa ni mondo ging'e maber ni nyaka sama wuoye ni onge jo ODM mosedonjo e sirikal maka technocrats manok manyocha okwany Dog ne gin technocrats gin, mowuok gin ODM. taxpayers giwuok ODM to ne giresign Ne giresign kaka ne members mag giresign ODM. ne giresign positions gi Position, but gin Yes. members mag ODM pod. ing'e ni gima dwa nawach ni Joyce Kenya ka wan duto wan jogo ombulu irrespective of party mi ae rais nyalo kawi kata ruling party nyalo kawi maketi e migawo moro amora kata e parastatal moro amora e Kenya so long as in a Kenyan citizen kendo in jago kura mano koro ok ng'i ni tiwuok e chama mane ing'iyo ni to be in gi capacity mar tiyo kamomiyino to be ja Kenya man gi sound mind to be in ja Kenya ma sombe ber ma kata komi migawo moro to nyalo tiyo koro nyocha okawo jogi kaka jo Kenya kanyo ok ong'i chama ma giwuokie nikech kata king'iyo jomamoko ma bende okaw ma e sirikal kanyo motelo ne migepegi giduto ok gin jo Kenya kwanza ibiro yudo ni jomoko wuok kata mana e Kenya mar chama mar Mudavadi moko wuok kata mana e chama mar ng'at machielo koro miyo sama iyiero ng'ato e position moro amora Kenya ka ok ng'i ni owuok e chama mane ing'iyo ni to be en gi capacity and ability monyalo timo tich momiyeno koro mano ema akwero Swale gini ni kata kobedo ni Mbadi gi joma moko manokawo ne gin members mag ODM to ne gi resign positions gi ne giweyo publicly Joyce, Joyce, wapenj Mana penjo ka. mapiyo piyo kapok wadhi e Wapenj yweyo. penjo ka. Kwani chama di mane Kenya ka, kwachako gi kanyo. To chama gi, gionge gi jolony ma ODM ema nigo kende. Gionge gi jolony. Ma ODM ema nigo kende. Mar ariyo, jolony moko ipakonwa gi te. Sitima nolal, akia ni ka bed sitima nolal, eh? Sitima nolal Kenya mangima. De bed ni ndalo machien, do oseluong ng'anyo wach sitima no. De ji osedhi e ndara wach sitima molal ni. To sani mago pod ok otimore. Omera Thura, wabeduru jo adieri mondo wakony piny. Otherwise, kwapod wawuotho e mudho kama, pod wabiro dok mana e gik machien. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi mana mapiyo piyo maka maka parono gi kanyo nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani bang'e to waduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa, weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if he doesn't give you, you go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a Yes, woman. yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Upinyo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod Zachary Muga, jakom ODM Kabondo Kasipul, Daniel Orogo, janon siasa, kaachiel kod Swale Omoni Mohamed ma en jasiasa kata kaachiel kod janon siasa. Med chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kata kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono kotudore kod weche matimore e Kenya kama ngima. Kapok ne wadhi e yueyo Orogo, nitiere paro moro ma anyisi ni make. Gima nadwa wacho ni en siasa ne en interest. Ang'e ni mae gima wacho all the time. Ni nitie kindwa jomoketo siasa, dwa timo siasa ga gogo. Ineno ka mano ketowaga kama rach nikech iyudo ka ok wa push for our interest. Awacho ka ni Mount Kenya giseneno ni interest gi margi gin ang'o succession politics mabiro. Temo wacho ni neno ka gima gidwa twak go mokwongo ni kingpinship ni en ng'ama ni kode. Does Uhuru Kenyatta o endorse Gachagua? Gi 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 gichoko gi kura e, e basket achiel nadi. Aparo ni mae siasa madhi mbele e Kenya ma misawa kaka ni iwachono. Gin joma gisebedo ka gigo siasa maber. Kendo giloyo e ndalo mang'eny nikech gin girango ni to ere interest wa mokwongo. To interest wa ni be seche moko ok gikete ng'at achiel. Mano e gima giseneno ka gitimo sana. Emomiyo iyudo ka seche moko gin e party, ruling party, seche moko be opposition ka gin go. Irango wan siasa moriwo be nwagoyo sani. Jowa moko ma ndalo mokwongo kaka Swale ne wacho ni Governor Gladys Wanga owacho ni nitie jomoko manodonjo e sirikal chon kapok ji odonjo koro. Koro nyaka gibed vetted. Adier ne nitie jowa moko ma after election ne gin jo UDA. Kanyo maka maka kanyo Iwinjo, ne wabo gin bedo UDA. kwatwak e mano mar mondo mi wang'i ane ni to koro joma nodonjo e sirikal ba onego bed ni ivet gi koso ang'o. Adwa ni otiek wach Masawa ni mondi. To mana kaka wasewacho ni Masawa kinde mang'eny gihero ga mar mondo mi gilut ombulu kumoro achiel. Iwacho ga ni basket kaeto iwacho ga ni gintiere kod kwan ombulu mang'eny. Kata kamano nyaka sani waseneno ka e gino mwanyalo wacho ni en pogruok moro matin. Nitiere pogruok moro matin ka jogo mawuok Meru, Embu kaachiel kod Tharaka Nithi, jogo ma iwacho ni gin jo Mount Kenya East, gin nyaka sani koro gisebedo ka gilieko ni gin owegi oko. Ahinya ahinya te kinde ma ipogo wechego mag telo. Nyaka sani koro ne giwacho ni gin koro gipogore kod Rigathi Gachagua gi endorse Kithure Kindiki. Wawinj ane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. As a region, we have come of age and wish to henceforth canvass development matters affecting our people as a distinct entity. Through collaboration and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. As the legislators from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. We acknowledge the need for a strong linkage with the executive to fast-track our region priorities. Swale, duond Masawa barore, ang'o momiyo koro waneno pogruok ma kama to wang'eyo ni ero nitiere koro, koro akia nawach ni nitiere jo Kithure Kindiki to nitiere jo Rigathi Gachagua to par ni jogi duto nitiere sirikal. Ang'o momiyo koro sani ema jomoko feel ni wan jo East owewa chien to jomoko go to nyalo bedo ni en e sirikal. Ang'o matimore? Oh, jo East. Mago jo East mar Masawa. Kithure Kindiki kanye? East mar Masawa kanyo. Nyiso ni mago e joma ni koro niga gog piny. Gin maniga gin ga gog piny. Nikech Ministry of Interior National Coordination mano e kama chuny piny sirikal nitie. Jo Mount Kenya joma riek sana. Gin joma riek sana, gin joma nyaka ng'i matut. Mount Kenya opogore gi kabinde mamoko gi. Sani Mount Kenya ok inyal koso ng'ama osechopo e kiwango mar bedo rais. Gin gi yawuoyi mohingo kata 5 kidwaro tiyudo. E sama jaluo to kata imanyo kata ji 2 ok yudi. Dong nitie hawa. Dhano nitie. Osepiedh jo Mount Kenya gi believe e piedho jogi chon. Mondo gi mondo gi Swale mondo withdraw wach mowacho ni mondo onge giikre joluo moromo bedo mondo president. giikre ne kawo loch. Kineno tugo ma gitugo ni ma gibiro galvanize go yudo kombe mang'eny kata e yiero mabiro. Mano achiel kuom gima timore Mount Kenya. King'iyo sani Kithure Kindiki jogo osewuok, Gachagua jogo osewuok, group machielo dhi wuok, Martha ni kacha. Odhi bedo gima ng'eny e To king'iyo kwan mar ombulu mar Mount Kenya, ok otin. Mount Kenya kata kidhi Narok ka, kiny kiny gimopo ka gibedo gavana ma Narok, giingo kata Masai. Kidhi kata Kajiado piny ka, jogo ng'eny. Mount Kenya nie kona mar piny moro amora. Joma timo ohala kata kidhi e chula mar Ingiti sani, kata kidhi mana kaluowa sani, joma timo ohelni mang'eny madongo, ka ok oria to en okuyu. Nyiso ni jogi ose spread to gisenyuol ma gisechopo e kiwango ma nyaka sagi. To ok wadhi sayogi, and that is the truth. Ka gihero to gidhi. Matiende ni ikwedo pogruok ma kamano kose? No, pogruok gini e, awacho ni is politically instigated. En gima ichwalo kisiasa. Kar mondo gidembre, Ng'ama chwale. Ng'ama chwale. Gini asewacho chon, ng'ama chwalo gigi, asewacho chon. Kar mondo gidembre, gicham matin manitie, gidwaro behave kamano mondo gi create more demand. Mondo giyud go thuolo mang'eny zaidi. Omiyo Mount Kenya to nyalo barore, gin at their liberty, ginyalo riwore, gin at their liberty, so long as gima ok wadwar e Kenya ka, ni koko wuok kendo mabiro keto ngima lal. Mano ok wadhi yiego. Gigo ka koko gigo, kata gigo gi e studio, kata gigo gi e kor gweng', kata gitimo ang'o, ok wadagi. Zachary, Joyce, nitiere wach kiyiena midwa to wacho. adwa ni mondo iket Swale withdraw wach moro mowacho ni joluo onge ng'ama nyalo bedo president tok ka ok jakom. Adwa nawachi ni joluo gin joma very organized kendo ging'eyo ni ka ng'ato achiel otelo to ng'ato achiel ema telo at one go. Ji duto ok tel e seche te. Mano emomiyo ineno kata ka dala jaluo pidho mana thuon gweno achiel kata dibed mag ji buchni 100 to thuon gweno achiel ema safgi. Koro gi sani Raila Amolo Odinga pod presidential candidate wa kaka joluo kendo kaka Confusion jochama of mar the highest ODM. order. Machielo kadhi e wach mar masawa mar piny Kenya ni, adwa nawachi ni pogruok jogo to ok lich ahinya, to nyaka ing'e ni kata gigo kuchgi kanyachiel to ok nyal mi ng'at gibed president mar the Republic of Kenya. Nikech ing'e ni nitiere kaka ikawo ombulu mar president. Nitie criteria moketi ma nyaka i-meet, the threshold. Mondo ibed president, nyaka iyud atamalo 51 mar 25 counties te. To koro kata king'iye from the onset, masawa mar piny Kenya ni en gi counties adi? Nikech ing'e ni nyaka ibed, ka ibedo president nyaka iyud kura mar atamalo 51 e 25 counties out of 47 counties. Koro miyo kata gi play game and seek hide and seek game ma koro gitemo play kanyo no, to gibiro mana yudo kura mar masawa mar piny Kenya no, be it Kithure Kindiki, be it Rigathi Gachagua, to biro chune ni nyaka odwar kura ma e region mamoko machalo Coast, Western, Nyanza, Rift Valley, kata North Eastern, kata counties mamoko. To king'iyo sani, gitemo mana keto odgi kanyakla. To keto odgi kanyakla no, oganda mamoko from political divine be neno gi, ok oling'. Oganda mamoko ok oling'. Kaka sani wan jo chama mar ODM, ing'e ni wan chama momako Kenya mzima. Kata kidhi Mombasa kucho wantie, Western wantie, Nairobi ka koro wagoye dak. Nyaka North Eastern, nyaka Eastern. Koro bedo ni gitemo reorganize themselves no to ok buogwa kaka jochama mar ODM. Wan gima wang'eyo ni tok 2027 ODM biro bedo gi presidential candidate kata bed ni Babu odhi AU kata kok odhi. Orogo kaluoki e twak odiochieng' ma kawuono, in kaachiel kod Swale usebedo kuwacho ni wang'eyo ng'ama nyalo bedo ni kelo pogruok ma kamano ahinya to masawa mar piny Kenya. To adier adiera gi sani wanyalo wacho ni Raila Amolo Odinga wanyalo wacho ni osewacho ni en owuok e siasa ma pacho ka koro dhi e siasa ma pinje maoko ma sani bende ogoyo debe mar mondo mi obed jakom mar AUC e pinje maoko otemo lombo jotend pinje mag Afrika. Nyalo bedo ni jomasawa sani koro onge ng'ama gibiro bed kisiemogi ni kik ugoch ne ng'acha. Mano emomiyo koro gigwandore kigin kaka joma nitiere e ot. Nikech wang'e ni e kinde siasa mokalo chien, nwaseneno ka jotelo dhi kucha to ne giluongo Raila Odinga ni ule mzee, msivotie ule mzee. Nyalo bedo ni sani onge mzee ma isiemo mar mondo mi gikwedi emomiyo koro gin koro gigwandore kigin e odgi. Ma koro waneno ka joma koro ni korka Kindiki gi joma nitiere korka Rigathi Gachagua. Mano adier nikech gima timore kaka ne wasewacho nitie Mount Kenya kirango historia margi en ni gima dho ngere wacho ni they always vote against. Koro ka gi vote against ni nyaka girang ng'ama gi vote against. Wang'ni onge against ma ging'iyo godo. Gisechako build that narrative emomiyo gineno ka gi build narrative around ni koro Rigathi Gachagua itiyo DCI tiyo mondo onenre ng'ama rach. Slowly pole pole gi build narrative. To gidhi chopo kama koro giwacho ni wuodwa ni koro bedo victimized. Ineno gima ni wacho wach mar sympathy ni. Ng'ama victimize. Gibiro neno ng'ama victimize en koro ng'ama nie sirikal ni. No ng'ama nie sirikal en mana Raila gi ng'a? Gi Ruto. To mano en narrative mineno ka gi build slowly and surely. Just Gi build. kiyie na Awacho ni mano Raila narrative onge maber. sirikal. Asewacho wachno from the Mano onset. pacha, mano pacha. Igolo pachi mondo. Raila Koro onge mano sirikal. pacha be. Koro ineno To mae gima ne gitimo. Ineno kiparo 2017 bang' handshake Swale. Ne gi build narrative giwacho ni Uhuru Kenyatta gi Raila notimre nadi? Nounganisha mondo ogolgi e sirikal. E mano e gima Ruto ne timo. To en narrative mano build mineno ka ji nowacho ni koro dynasty. Iwinjo gima ne giketo dynasty ni. Dong do ne en gima ne kata nitemo kwed na to Raila onge e sirikal. Kudugo koko lakini gin ging'eyo. Osekete pachgi kendo osekete wigi joma temo kethonwa en na Raila gi ng'a gi Uhuru Kenyatta. Narrative no ema wacho ni josiasa ni jo ODM. Ni Kokutang' mae narrative ma jo Kenya ma misa are building very slowly and steadily. Kendo gidhi wacho ni dong gineno kaka gise koro gise unganisha emomiyo koro Raila gi Ruto koro ok dwar Rigathi Gachagua. Is a narrative mok en marwa. Gimoro ber wang'e en kisiasa ka inya wacho gimoro ma ok en iwach ni jaluo. Iwacho ni your voting base. Ng'ama iloso go ok en jaluo, ng'ama iloso go is your voting base. To mae gimoro ok wawinjo. Koro an pacha aneno ni fuong'ruok mawuok kendo thuolo madhi wuok ka ogai mar Azimio kata Raila odhi AUC to mano be is still a bone of contention nikech awacho kapok wadonjo e set gi Muga ka ni what happens ka Raila ok ofaulu dhi bedo ni kendo koro government dhi bedo reorganized dhi bedo ni kendo tulo dhi wuok nikech awacho ni tulo to jawuok anytime ma ji are not convinced ni decision kaka gidwaro. Koro en gima nyaka warang ni Kenya ma misa gin margi gichako ga kama to gitim gima rach politically. Mae gima nyaka wang'e. Awacho ni politics is politics. Ok gitim gima rach. Giloso kigin. Dong ng'e ka Central Kenya ka nitie parties mang'eny by the way ma Jubilee pod nika, NARC Kenya pod nika, PNU pod nika, to Jibebe giri ka kia negi fold. Dong inyer Moses Kuria giri. People Mount Kenya ka kendo gima Swale wacho partly en correct. Ok owache in a very bad light. Owacho ni gibedo organized ni ng'ata ginya chungo ni koro in mitimri nadi in ma is a presidential candidate. Lakini marwa ni as we speak kopogre gi moluor Raila Odinga ng'ama nyalo chung' as a presidential candidate. To nitie ng'a osetamo ng'ato. Ing'eni ya Joyce. Ing'eni ya Joyce. Joyce. Ok kiyieni. We achak gi Swale mondi. Swale mondi kapok iloso. Zachary okwayi mar mondo mi withdraw statement mani wacho ni ka ni onge jaluo moro amora kendo manyalo bedo president. Inyalo withdraw kose in be dong inyalo chung' kaka Swale Mohamed. Atimo mos ne Zachary. An ok aromo bedo president. An ok adwa wuotho. An anyalo bedo governor kaduogo piny. Senator, MP, MC bok anyalo bedo. Adieri manitie makende maduk. Jaluo moro amora motemo ni chung' ni dwa bedo dhano to nyaka ndawiye gi chamani. Joyce kiyiena kanyo ma adwa Mano bende en adier adiera. Kanyo ok en adier Joyce kiyiena to adwa nakwere. Parono gi kanyo mondo tiek mondi. Samoro amora ma jaluo dwa bedo dhano nyaka duong' wiye. En adieri ma kawacho kama ang'e ni ang' ne goya gi kidi kata oko ka. But man is the truth. Sama ing'iyo kaka piny dongo kata in ka in e dala kin jaduong' ma koro ineno ka koro ndaloni mag retirement dhi ka chopo ok imakie wuodi moro iwuoth go tisiem ne yoreni. Ang' diwe dala gunda. Ng'ama ang' ne ta pacho ka koro ionge. Pok wayudo ng'ano mosewe lwedo nikech Raila kawuono ni to osedhi e EU. Aya, adwa ni ma. To namba ariyo, EU is katieko. Raila the very moment e sa moro amora mane Raila nyon AU mabed jakom ODM orumo. Wabro yombo deep. Joyce kiyiena. Aya. Kiyiena to adwa nakwer owadwa Swale ni siasa ma ogoyo mar joluo no to ok ane ka en well conversant gi kaka joluo osebedo ka behave gi siasa margi e Kenya ka kata e piny mangima. Adwa na correct ka wacho ni joluo gi gin e chama mopogore opogore opogore. Kata king'iyo ruling party kanyo, wan gi ji machalo Eliud Owalo gini, wan gi ji machalo Raymond Omolo, wan gi ji mang'eny machalo Odoyo Owidi gini, wan gi ji mang'eny machalo Monda Nyanga gini. To party nigi procedure ma gitimo godo nominations gi towards general election. Onge ng'ama nyalo tamo jaluo moro. Kuom ranyisi nyacha ka aneno apok aneno ka Safina Safina be wan gi protector Joyce nikech adwa na ler gima Swalo kia. Kata Safina be nya waneno ka nitie lawyer moro ni Willis Otieno. Koro kuom ranyisi Kosebedo member mar Safina tiende ni noseweyo chama mar ODM. Ok inyal bedo member mar two political parties at one go. Ang'o manogole? Koro gima nogole tinyalo penje, e onyalo duoki. Koro gima adwa nawachi, kata mana Willis Otieno for example ma e Safina kucho. Onge ng'ama nyalo tame clink modhi mokaw party, okaw tiko mar bedo president gi party mar Safina. Kata mana Kenya Kwanza ka, joma man kuno be nigi thuolo mar laro party ticket gi the sitting president. So long as nigi luwo due process and procedure ma party no timo godo election. Koro adwa nawachi ni dhi baba AU makelo wach mapek ni to yiena mondo adonje twak kawacho ni ODM as a party ok rum kendo ineno ka en e party maduong' Eastern Central Africa, north of Limpopo, south of Sahara. Kendo wan e party ma tok Kenya Kwanza, wan e party man gi wajumbe mang'eny moloyo e od bura ma Kenya ka. Aya, mana Koro kar rumo dhogi mare kanyo. ok bi bedo mayot ahinya kendo nitie mukakati ma kiyiena tadhi wacho mbele ka ma party mar ODM dhi keto ma kata ka baba odhi AU to odwa pod biro bedo stable kendo samoro inyalo yudo ni wadhi produce presidential candidate mabiro tiyo piny Kenya tok Dr. William Samoei Ruto 2027. Thank you Mana very kapod much. wantiere e ODM kanyo, odiochieng' manyoro naneno ka moko kuom jokanyo mago mag duond bura mag ODM nyaka sani koro gisiro mano gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo mar mondo mi obed ogai mar ODM. Po nono ogai mar ODM masani Raila Odinga oyudo kom mar AU, AUC mano obedo jakom riwruok pinje mag Afrika. Notelnegi odiochieng' manyoro kod jakom margi e kaunti ma Nairobi kae mano George Aladwa. We wawinjane mondi kaka ne giloso. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka. So tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi. To in bende madwa chako kodi in kaka ja ODM nyaka sani koro umanyo gai manyien mar ODM kapo ni Raila obedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika. Erokamano Joyce, adwa ni mondo aket ler ni pok wachako manyo gai manyien mar party mar ODM ka baba biro dhi AU. Ing'e Joyce ni chama nigi lai moluwo kotimo welo e migawo moro amora ka thuolo odong' nono. Nyaka sama wuoye ni onge vacuum kata vacancy e position mar bedo gai mar chama mar ODM. Nikech mano emomiyo ineno ka until such a time ma baba ibiro yiere AU to ODM biro bedo gi lai maber mar pong'o fuok modong' no. Ineno ka wan gi deputy party leaders ariyo e ODM ka. Koro mano adwa nakwer joma wuoyo machalo Migosi Aladwa ni gin pod gi tinde siasa ma chama mar ODM kata e Kenya ka. An mawuoyo ni an life member namba 150 e Kenya msima Mar ODM. Mar ODM. Kendo an very senior person e ODM ka. Anyalo nyisou gima nyalo timore tok ka baba odhi AU madwa wacho sani. Nitie procedure ma chama nyalo filo go fuok modong' nono ka ng'ato tho, ka ng'ato resign, kata ka ng'ato is incapacitated in any way, in one way or the other. Koro dhi baba AU en gima jo ODM biro mana kawo thuolo mondo gilos chenro maber mar keto ng'at ma nyalo kawo kareno. To ok en cheap politics kaka koro osechako ni oh James Orengo, oh ng'ama nade. Adwa nawachi ni e Kenya ka wang'eyo kaka chama osebet gi ng'ama nyalo rito chama ka baba onge. To be wiyi kik wil ni e Kenya ka wan gi baba manyocha oriwo ji te e chama mar ODM. To wan gi mama ma be nyocha ne orito babano ma en Dr. Betty Ida Odinga ma bende ose sacrifice a lot ni piny Kenya. Ineno ka samoro baba otwe mwaka 8, mama koyo chamo mana ka kende. Samoro mama baba tear gas nego mama mana ni kama. Ineno ka mama odhi molus nyaka tije mondo opuonje Kenya High. Koro adwa nawach ni jowa mondo odhi mos. ng'ama biro bedo ogai mar chama mar ODM, party biro keto mkakati mar yiero. To gi an kaka Muga Kamata, adwa nawachi weche ariyo e wachno. Kapok idhi e wach mar bedo ogai mar chama mar ODM, nitie lemo manyocha odong' nono ka migosi Mbadi nyocha omi CEC Treasury. Ne nominated MP gi chama mar ODM. Koro an kaka Kamata, agombo mondo akwa johera mag ODM te Kenya mzima ni ng'ama osechandore ni Kenya ndalo uhuru, second liberation, 2010 constitution, nyaka sama koro wantie manyo omiyo piny ok owang' e wach Gen Z ni. En mama Ida Odinga. Nikech baba ne ok nyal succeed ma ta jo Kenya ka oonge gi mama e ng'eye ma guide kendo miye paro maler. Koro an agombo mondo akwa chama mar ODM bo secretary marwa General Edwin Sifuna ni otim mokwongo ni kar nomination ma Mbadi owe nono ni ogwele mama Ida Odinga mondo obed e bunge mondo ebe one ber mago gik mwanyalo miye kaka birthday party mare kaka osesafa piny Kenya ka baba omaki en emodong' gi nyithindo ka baba otim nade en mogine ka nyocha ne machiegni ni ka ne mugomo mane baba dhi kawo muma mar Uhuru Park ka dine bed ni mama chunye ok tek to notame ni weri gi piny wacham mwanduwa koro mama osebedo ka chwale kendo miyo siasa ma baba goyo Koro iparo bedo ni maber. mama ema onego mi Koro ogai mar ODM? awacho ni gi pacha nikech kaka ji osechako legore left right and center, center ni Ibel ok en legri Orengo koro. kende ng'at machielo biro wuok kata Simba Arati moro kata ng'at machielo ma kamachielo ni biro bedo gai mar ODM tagombo ni mondo awachi ni chama mar ODM biro bedo united mana koket ng'ato moro manyalo siemo the likes of Babu Owino, the likes of Orengo ginigo. Nyaka ket ng'ato ma very senior ma giluoro. Sorry to say, Babu Owino tinde awinjo nobedo addressed kaka doctor. Abende abedo addressed kaka mister. Koro Dr. Babu Owino, kiketo ng'ato moro matin kaka Orengo, ok obi miyo luor. Kendo koro mano ema kelo wakwayo ni ka jo Kenya kendo jo ODM bedo joma wigi tiyo maber, to the next bedo ogai kata ODM party leader oromo komiye Dr. Betty Ida Odinga. En ng'at mosetiyo ni Kenya e yore te, e yore mag joma rowere matindo mag nyiri kata mag joma chuo, kendo osebedo ng'at ma mama maber moseta Kenya maber. To kendo kang'iye en mature enough. Dr. Ida Odinga en ng'at ma komi ogai mar party mar ODM to ji duto biro respect re across the divine. To kumiye ng'ato moro motheble kaka ladwa gi nochako chikoreno, tibiro yudo ni chama mar ODM biro bedo gi factions mang'eny, obiro disintegrate ma ng'ato ywak ochomo kucho. Sani ing'e ni pod giluor nikech baba nitie, kidwa baba nyalo siemogi matin to gidok piny. Koro wadwaro ng'ato over caliber ma kata Orengo no nyalo luoro, ng'ato over caliber ma kata ka weche dhi marach e sirikal to nyalo go buch ODM makwer the sitting president. To mano ng'ama bedo that stature nyaka obed ng'ato mong'e gi pinje maoko te, mong'e gi piny Kenya across the divine. Ma mano en Dr. Betty Ida Odinga ema nyalo bedo gai. To bende nyaka ing'e kijaluo ka wuon dala owuok to negi gweno, ting'e ni gweno konegi to nitie parts gi machalo sundu, adundo gi gik machalo kamago. Sundu gi adundo go ok nyal mi wendo kata nyathi. Mago mama ema chamo in the absence of baba. Koro miyo ka dipo nono ni baba wuok, wiu kik wil ni mama nitie. Nikech ji focus mana on Daniel baba Orogo. alone. Mama is there to stay. Kendo akwayo mondo mi ODM oriwre maber, wa rally behind ni ka dipo ni baba succeed kucho, to mama Dr. Betty Ida Odinga ema obedo ogai mar ODM, kendo obiro whip nyaka members of parliament mantie, nyaka MCAs duto, nyaka governors mag chama mar ODM. Erokamano. Daniel Orogo, achak kodi monde manyo Muga. ogai mar ODM. Muga, asomo seche miloso tasomo ODM code of conduct. Ok oyie gimiluongo ni nepotism. Mano to wakweri ka. Mano ok nepotism, E platform Joyce. kaendi. Ida is a life member of the party en gi her own capacity as a Give him member. time, give him time. En gi thuolo. You had your time. En gi sani. Awo mi time. En gi thuolo mar dwaro En gi sani, positions give him moro time. amora e Kenya ka kata e chama. Awo En gi mi time. Orogo dhi mbele. By the fact ni moluor mama mwaluoro sana. Mama Ida Betty Odinga by the fact that en spouse mar Ogai ma ODM mano ok onyal bed any position. Onge gima mone. Iwinjo. According to your party, an go ka mae gima An ema- ODM an ema ja deposit ODM and ang'e register chike of te ba political abro parties. abro nyisi. Iwinjo. Ma Yeah. an aso nikech ok imiwa gima ok itimo moki ok imiwa ok imiwa nikech Amiyi ok facts, nodhi mi- an go ka. Odhi miwa code of conduct ma, ma, kaka yieri iginene lakini ok imiwa. Adhi Koro, miyi. koro an awacho Adhi miu. gima party wo o deposit at register of political Adhi parties miu. mok oyie ok oyie koro proposal ni no according to your code of conduct en gima ok oyie gi chik mar ariyo gima wacho ni gima dhi mbele ni o confirm gima Swale ne wacho ni if we are not careful party maduong' kaka ODM bang' kapo ni Raila obedo chair mar AU pogruok e winjri party ni pogruok understanding instrument mar constitution magi ema dhi go party ni piny marum en party maduong' sana kendo en party ma to joma nitie ema dhi go party piny ka Muga nyalo wacho e set ka gima chal kamano to Muga wacho ni is a senior position o confirm koso Yes. Swale, donge o confirm ni is a senior Adwa position lero We- we orogo ODM. tiek moro. Atieko. Lere. Atieko. Position ma AU by December kech koro election dhi mbele on February. Constitution Act ma AU dwaro ni by December Raila ose resign as a party leader. How many months pok wang'eyo his resignation? But Baba pok o commit ni odhi resign as a party leader. Gima nowacho, ma is on record, nowacho ni he's just taking a break mar politics. En owuon pok owacho. Koro gik ma press conference ma Aladwa ogolo ni gi response ma Muga omiwa ka akia kama oaye nikech apacho ni instruments ma constitution ma party through secretary general maybe nowacho ni ah, kaka waneno ni nikech en ma constitution oyiene wacho ni kama koro chope ni wa wadwaro ni wachak chon wane ni campaigns mar filling the position mar party leader kata chair persons oripo bed ni chako lakini pok otimore koro maybe ok ang'eyo gima dhi mbele ODM Jos kiyiena. We Swale mondi Yes. kae kae to idhi mbele. Yiena mondo awach kama and ma obedie record ni ODM as a party maduong' ma kata ker mar piny Kenya ne ni kuno ndalo machien is not sensitive to the growth of a generation. Yie mondo awach gi dholuo ni ODM kaka chama ok bethie fwenyo ni nitie dongruok mar keny. Sama Muga Kamata wacho ni Mama Ida Odinga ma is a spouse ma en ja ot mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ema nyaka bedi penjo mwachako penjo nyaka obed mana gir ot to mano nyisowa ni nepotism cha kare ODM en chama en adita joka ng'ato tik Joyce kiyiena. Adita Ah, joka Kata ng'ato kamano bende pok Mano wawinjo proposal ka Mama mare. Aida Mano wacho ni mare. odwa bedo Joyce party kiyiena. leader. Ma koro ok onego bed ni waluonge Kiyiena to adwa ahinya. lero wach moro Wewe kod matin. go- Ma kama Moga- kama mondi ok ngoja. onego bed ni waluonge Achaka ahinya. wacho mar ariyo ODM gi sani prediction manitie ni ODM biro wuok adek kata ang'wen tok ka baba osewuok en e chama ma nyaka koro ng'injre ang'o momiyo awacho mano gin owuon giwegi gin joma ohero mana gamo thuolo gin opportunist ok gi believe ni gimoro nyaka tim e niaba mar oganda sani king'iyo atamalo mar jago kura madhi go kura kata yiero mabiro en ng'ama hike tin ne 35 atamalo no form 75 nyaka gi sani jogo ng'eny sana ang'o momiyo ODM ok nyal paro ni nitiere joma tindo be mondo obed e chama ang'o ma ginego ne lek mar joma tindo mane chamano penjo mane chako penjo ang'o momiyo jojaladwa nyaka luongo mana nying Orengo ni nyaka bed ogai Orengo ike ng'eny ne kata Raila Odinga joma tindo keto kanye kaka chama dake giluonge jojaladwa en ja Nairobi nok aneno Babu Owino kanyo Babu en ja Nairobi ang'o mane timore kane jo Nairobi wuoyo to Babu onge ang'o mane timore nyiso ni ODM en chama mok oyie gi lek joma tindo Joyce kiyiena. nyiso niya kapacha Sani onego bed nikech ing'e ni Babu has thrived. Babu has thrived. Wawachuru adieri. Babu has thrived both politically and both educationally. Kawuono Babu en doctor. We wawinj ane Giuru Zakaria. ike. Yiena to adwa nawach aler wach moro matin. Adwa nanyis owadwa Swale ni nitiere term motiyo kanyo to samoro ok understand. Kiwacho generation, generation no samoro ok ing'e tiende maber nikech generation odhi from one age set to another. Mago gin generations. Kata old age is a generation, young age is a generation. Koro gima adwa nawachi ni ODM oyie gi tende joma tindo and mano emomiyo ineno ka the likes of Babu Owino nyocha ne ODM omiyo otiko kendo gin wajumbe. Babu jopiny Kendo mano omiyo otiko. Omiyo otiko gi chama. Jopiny Kapok mano omiyo jopiny Babu ogone kura to chama mamiyo otiko. Nyocha ok ochung' kaka independent candidate, nochung' gotiko mar ODM. Kendo chama mar ODM ema nomiye otiko. Adwa nawach wach machielo kendo ne gima dhi mbele sani. Nitiere pinje ma wanyalo pimo. Ing'e ni jogi ok jo ODM emomiyo gikia kaka ODM timo yiero margi. Ka be ni ging'eyo kaka an kama, an abedo e governing council kendo abedo e national executive delegate conference mar ODM. Koro ang'e chike mag ODM. Adwa nanyisi ni ka compare gi pinje ma oko, chama mar Democrat ma Amerka, nineno ka Hillary Clinton nobedo president, Clinton nobedo president ma Amerka, to mano nokomono chiege chung' gotiko kendo. Morem. Mondo nokomono chiege mano chung' emomiyo gotiko, norem. Nokomono chiege chung' gotiko mondo olar kom. Adwa nano nyisi ni Suluhu Hassan bathwa ka, Tanganyika ka, ne nigi party ne mane gine gi Magufuli. Kanyo Magufuli Nyasaye nokawo, to ne jo Tanganyika omiyo thuolo ma koro en president. Gima adwa nawachi kuom chama ka, e siasa ka onge gima imiyo ng'ato. Gin gik milaro. To mano ma adwa nakel e pachgi ni kata joma tindo ka, e ODM ka, wan gi three tier wings. Wan gi youth wing, mantie gi youth leaders gi, wan gi women wing, to gi mainstream. Koro miyo joma tindo wamiyo nafas e chama ka. Ma ka ginyalo wacho ni constitution marwa kata katiba marwa mar chama ok omiyo joma tindo thuolo. Joma tindo mi thuolo. To gi kata kosemiyi thuolo kamano, ti fight for positions gi. Ok gimiyi na silver platter ni kelo ni kom milaro midwaro e mesa. Mano emomiyo ineno kata ka Babu Owino nigi political space maber ma koro manyo godo kata mana kingpin mar bedo mar chama mar ODM. En thuolo. To mano bende makela wacho wach moro ni this was my personal opinion kaka ng'ama senior ODM ka ni Mama Ida emoromo tayo chama mar ODM tok ka baba odhi Addis. Addis is just 2 hours away from Kenya ka. Kata ka baba ni kuno ni koro resign noonge active politics. To wang'iyo ng'ato manyalo riwo oganda jo Kenya ma e chama mar ODM kendo modis man gi respect mamalo manyalo chogo chama. Nikech ok en chiwo achiwa lemo kaka ladwa gi thoro wachono. Ing'e ni sani kata komiye for example miye Muga Kamata kama ni koro an ogai mar ODM. Be an gi capacity and audacity manyalo chogo godo kata mana sirkal matiyo mar Kenya Kwanza ni katiyo marach. Nikech ing'eyo inyalo kawo komno kithe in ng'at motheble tang' sirkal diyi. Waseneno. Inyalo bedo compromised. Aneno ka joma tindo gi pod consult. Geche ginywakona. Inyalo bedo compromised. Inyalo bedo compromised gi sirkal matiyo ma bende kata mana dwach chama ok inyal champion for. To Mama Ida en ng'at ma is bold enough osekadho e test mang'eny political tests e Aya. Kenya ka To mana kendo kaka en mature kendo an kaka Kamata ta anyalo wacho ni kochopo sa ing'eyo onego waduok ne lwedo ebe en gi right en member mar ODM kendo aparo ni tok baba e namba achiel life member namba achiel kaeto mama kaeto jakom machon mar ODM miluongo ni Henry Kosgei mano ema ni life member namba adek koro miyo any member of the party kama owadwa Daniel wacho ni constitution ok oyie ka dipo ni ODM biro dhi timo yiero mar filo fuok kata gap madongo to nitiere Central Management Committee mar chama mar ODM biro bedo piny to gi set on a criteria method or methodology minyalo tigo ka fuok ma kamano odong' nono kinyalo jase. To mana kaka iwacho, aneno ka wadong' mana thuolo marwa bende oserumo. To mana kaka Ok en isewacho, kaka Daniel gini pare nikech ok gin well conversant gi party constitution mar ODM to kendo ka waaka Taparo nadhi batiso gi mondo gibed jo ODM mondo ging'e Aya, to- kaka to- chama mar to ODM mana, tiyo. mana kaka iwacho nyaka sani mama Aida Odinga pok owuok oko boyango ni odwa bedo ogai mar ODM. Mago mana pach welo mantiere godo e studio kinyi ma kawuono. Mama Aida Odinga pok owacho kumoro amora ni en bende Ah, ogombo Joyce. bedo ogai mar ODM. Joyce. Kata kamano aneno ka thuolo marwa ema oserumo. Adwa ni watieki to be dang' uchiwnwa thuolo mar Joyce. wachu mogik ka watieko. Joyce. Odiochieng' ne wawinjo orogo ling' aling'a mondi. Adwa miyi thuolo mar mondo mi ilos kaachiel kod wachni mogik bende ibo bedo ka iwacho. ODM kapod wantiere mana e ODM kanyo, wang'e ni nitiere jomoko auchiel mane kinde mokalo chien ne giringo ba gidhi e sirikal. Nwaneno ka gigoyo pichni moko State House, mano moriwo Caroli Omondi ma Suba South, Tom Ojienda ma Kisumu, wantiere kod Mark Nyamita ma Uriri, Elisha Odhiambo ma Gem, Felix Jalang'o ma Lang'ata, kaachiel kod Gideon Ochanda ma Bondo. E kinde mane gidhi State House, jo ODM nowacho ni oriembogi e ODM. Kata kamano, ne wawinjo ka Gladys Nyasuna Wanga, gavana ma kaunti ma Homa Bay, nowacho ni mar mondo mi jogi oduog e ODM, nyaka gibed vetted. Onego gi, owinjo gibed vetted adier adiera kaachiel kod wachni mogik orogo ka walose mano. Ok apar koripo gibedo vetted e yo mane nikech aparo ni gima gitimo e gima party leadership koro timo sani. Koro unless ni en double standard nikech gibe ne gi declare ni giwuok e party nikech the same thing ma Mugo owacho ni pok ODM o declare ni gin e government. Jo mi jo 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 od bura mi somo go be officially ne pok gi declare ni they decamp OD ni giwuok ma gidhi e government. Koro aneno ni en ena gima ne gitimo ne gineno mbele giwacho ni at the end of the day waneno ka party leader will soon just join government. Aparo magi joma noparo chon. In fact, jomoko nowacho ni gin wa join government warit Jakom obi nikech nong'ere nodhi biro. Aparo mano pachgi. Ne ging'e ni hatimaye obiro biro abira mondo wak government as kako waka gi government. Koro an pacha wacho ni ok ane ni central committee, disciplinary committee, aparo ni oseluongi e disciplinary committee be madwaro no othich oko mondo otim yiero. Aparo ni wachno as we speak odhi rumo. To gima adwa wacho ni pod wawuok e segment ka Muga pok owachonwa processes mar replacing a party leader. Ng'ama Aparo ni iwacho. wabiro bedo gi time kiluongowa kendo mondo onyiswa Thuolo marwa morumo mondo onyis kawuono. nikech Wachni mogik, Daniel. An mana adwaro ni replacement mar party leader kaka ne owacho and Swale nowacho maber ni kitimo replace nyaka rang ni vijana ni kanye. Aneno kaka Catherine bowacho ni e kindwa ka nitie miyo moko ma are qualified mondo position mar chairman kendo position mar party leader odhi nigi. Koro ODM katimo replacement ok en mana rango vijana ni bede party youth league, ok vijana ni bede caucuses. Nyaka gibed e central committee, nyaka gibed e positions go be. Swale, pachi kotudore kod vetting joma nosedhi e sirikal mokwongo kaachiel kod wachni mogik. Joyce, e wach mane His Excellency the Governor ma Homa Bay wacho ni jogo nyaka bed vetted, I totally disagree. One, Governor Gladys Atieno nyaka ng'e maber ni nokomiye thuolo mar bedo jakom mar chama mar ODM to intimidate others, other leaders. Ok inyal threaten other leaders nyaka gibed threaten, I mean nyaka gibed vetted. These leaders gin mana your equals en mana you serve in a different capacity, but the bottom line ni un te userve jopiny. Ng'ama nokwongo dhi e State House onge shida gi ODM nikech ne giwacho mana ni gibe gidhi manyo mana ni jothurgi. To adieri ka dang' irang mos dhi jogi ir sirikal mokwongo samoro ema dibed nonyayo lemo ma kata kawuono jomoko kuom ODM go oyudo thuolo ma gintiere godo go. Omiyo jaluo ne en ng'ama riek kanoya chon. King'iyo the likes of Jalang'o, Ojienda, professor mangima ok nyal timo gimokia. Jogo should not be vetted. Jogo should be allowed in the political party ma they belong to. Jogo has their democratic right to associate with any leader, to do whatever they feel it is for the good of the people with any leader mane piny Kenya. Mar ariyo, od ker, I mean kar jot mar ker ok en mar specific group of people ni ema kodhi to ber to ni jomoko kodhi to richo. Omiyo kata wan wawacho jo ODM sani osedonjo ei sirikandwa ni gibi ka gibiro pole pole, kik gibed ni kata sama nichwalo mach mondo tedi ne gionge, sama koro nidwaro kata pi mondo ole chiemo ne gionge, sama koro chiemo nie mesa to gidwa mako lwet jomoko. Ok en ongwana. Wachni Kata e mogik. dala ok en ongwana. Wachna mogik, nyikwa Ramogi Ajwang' te wariwre uru bang' President William Ruto. And wamiye mijing'o mar tiyo ne piny Kenya kaka owinjore wamiye lwasi maber. Ka ok kamano no oganda ma ODM, ulos odu mondo obed maber. To kaber, to ubi wariwre kodu e sirikal matiyo kaka usebiro mokwongo. To ubi ute, weuru bedo ni uwacho mo, to uchako uwacho ma. Biuru gi tiendu te. Kik ubed ni tiendu moko we oko, to tiendu moko usekelo iye. Ka ok kamano, Nyasaye ogwedh nyikwa Ramogi Ajwang', omedgi kinde nyaka chieng' moro wachak warom kendo. Wachni mogik otudore kod Joyce, vetting ji auchiel manokwongo dhi e sirikal kaachiel kod wachni mogik. Zachary. Awacho mokwongo ni counter colleagues gagi ok ong'e gima giwacho. Gin ging'eyo mana chike mag chama ma gin chama, chambe ma gintiere gogo. To an kaka ja ODM mong'eyo chik mar chama mar ODM, aparo ni jogi must be subjected to vetting. Kendo kik giket wach moro ni Governor Gladys Atieno Nyasuna ni ema dwa timo ma koa sama nobede jakom chama mar ODM. Jogi ne obedo reprimanded chon kata kapok Gladys Wanga obedo jakom chama. Kambadi ema ne jakom chama mar ODM. Kendo ne oluongi mondo giso cause why gimomiyo gibed gi our opponents kata enemies. Aparo ni kata kibed janyuol ok dinyal we nyithindi wuotho helter skelter. Nyaka iket emomiyo ichielo dala. Ang'o momiyo ichielo dala gi sing'enge? Mondo gik ma in go kanyo obed gwen, obed paka, obed gima nade, security gi obed safe, kendo gibed tamed within the compound. Koro mano wan kaka ODM ok wanyal weyo aweya chama ma ng'ato wuok dhi to kendo duogo at his own pleasure, at his own given time. Mano emomiyo adwa nawach ni owetega gi ni kata mana e Kenya Kwanza ok ginyal yie mondo members gi owuog owuoth awuotha helu helu. Wach machielo mogik adwa nakwergi ni baba kata chama mar ODM pok odonjo e sirikal and I maintain that stand ni jowa moko manok ma technocrats emocha wagolo mondo odhi okony gi rieyo chumi Erokamano. mar piny Kenya. To koro kawacho mogik ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni e mbele ka onge possibility ni ODM nyalo riwore gi UDA. Mago gin agina paro to ka dipo nono to gibiro bedo okang' mokaw ka chama kuku mar chama obet piny mong'iyo. Ok ochuno ni Kenya Kwanza kende ema wanyalo riworego. Wanyalo riwore gi party moro amora e Kenya ka man gi ma is a like-minded party. Party ma manifesto ne gi sera ne chal gi mar chama wa mar ODM. Koro ok ochuno ni Kenya Kwanza ema nyaka wariwrego ka wadhi e yiero. To mogik, awacho ni jo ODM duto be united 2027 ODM as a party biro golo presidential candidate kendo wabiro chungo governors te gi MPs nyaka women rep nyaka senators nyaka MCAs. Erokamano To moloyo ahinya. wakwayo ai maber ni baba ni kata kodhi Addis to dhi adhiya party nigi structure maler replacement mar party leader ibiro tim kendo ageno ni jochama biro recommend Dr. Ida Odinga mondo obed ogai mar chama mar ODM. Erokamano ahinya. Kata kamano ok inyisowa process mar Ok yiero owacho gai process manyien. Kata mar kamano mano mbaka ma pod wabiro go bang'e. Thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Zakari Muga, Daniel Orogo kaachiel kod Im Swale Mohamed kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak mong'ith kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Agoyo mos ok asomo moko kuom ote mane uchwalo kata kamano abosomogi e chenro mamoko. Akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e to waduogo kod chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi eh? Ndio hiyo goodie bag ya ya Jipange ushinde na Viusasa. Asante. Jipange Viusasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650 US. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha! Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wins zako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Anok ahero joma ohero walo. Anok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 20. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Josigana ganwe. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang'a aneno kanyo ka en dakika 22 tok sa adek mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ang' omol kanyo sa abich mar onyango. Okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' wadwa twak kotudore kod arita mar nyithindo e skul. En ting' mar ng'a hie hie mar yango kata mar neno ni nyithindo obedo kod arita makare e skunde mopogore opogore ma gisome e pacho kae. Nyaka sani wang'e ni nitiere mikakati kata measures mopogore opogore ma sirikal noketo piny mar kaka onego bed ni igero skunde ma pacho kae mar neno ni arita kata aluora ma nyithindo some nitiere makare. Ka masira owuok tinyalo res ngima, inyalo res nyithindo e yo mayot. Kata kamano yande waneno ka mantiere masira marach manotimore e gwengego kata e kaunti ma Nyeri manomiyo nyithindo 21 owito ngimagi. Kata kamano hie hie ting' en mar ng'a? Maneno ni arita mar nyithindo obed e skul e yo makare. Ting' mar janyuol en mane? Ting' mar japuonj en mane? Ting' mar sirikal en mane? To ting' mar japuonjre owuon en mane? Mar neno ni arita mare e skul kacha obedo maber kinde duto e kinde ma odhi mbele kod sombe. Mar mondo mi kik wane masira maket kod mano ma yande otimore e skund primar ma Hillside Academy e Ndarasha mayudore e kaunti ma Nyeri. Emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo ariyo mar mondo mi wago ane mbaka, mar mondo mi wane ni ng'ama onego bed ni keto ong'ala manyime arita mar nyithindo e skul. Wendo mokwongo mantiere godo antiere kod Dishon Otieno ma en japuonj man e skul ma Merishwa ber Mbore Nairobi kae kaachiel kod mano Maureen Okal ma en jalony e weche mag somo. Achak kod Dishon, oyawre ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Achiew maber. Agwero kamano kuom chopo ka. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Maureen Okal, oyawre ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiew maber, aduoko ne Nyasaye erokamano as usual. Afwayo bende ne jothurwa nikwa onagi. Machiegni ure twak uduto okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, mago e welo mantiere godo okinyi ma kawuono. Ka in bende inyalo tudri kodwa kokalo e namba wa mar ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mara mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. In bende inyalo chwalonwa pachi ni in kaka janeno marwa iparo ni arita mar nyithindo e skunde ng'a onego bed ni ng'iyo ni obedo makare kinde duto. Achak kod Dishon, ang'e ni kwachako ber ka wachako mar mondo mi un bende uchwale kata ote magu kotudore kod gino ma yande otimore e skul mano mar Hillside Ndarasha e kaunti ma Nyeri. Atimo mos kabisa kuom gima notimore. En gima timo gima buogo ji sana ka nyithindo Nyathi tho, nyathi kane min gi ogolo mondo odhi skul to duogo oyudo ni nyathine otho, en gima lit sana. Atimo mos ne jogo. To kendo ang'eyo ni kaluwore gi security ma wan go, gibiro timo investigation kendo gibiro golo report maber. Ya mane man go sani. Korka kori Maureen Okal. Joyce, anyalo wacho ni seche mi iluonga ni mondo abi kae, chunya ne lit ahinya, osebedo ka lit nyaka ne nyithindwa gi eki ne lal ngimagi. Ma kok luor maluorigo to nok anyal biro nikech en gima ok ni kare kabisa ka janyuol bedo disappointed e magnitude machalo kamano nikech safety mar nyathine kata arita makare mar nyathine ng'ato ne oketo godo aluong ni amila nokokawo matek nokochando ng'ato momiyo koro nochopo kama piny koro ywake to waywago nyithindo matindo. Yes, koro atimo mos ahinya. To nyaka sani kaluwore kod masira ma kamane ma koro wanyalo wacho ni onyayo twak mopogore opogore ma nyaka sani koro wantiere godo. Adiera adiera ka waneno nyithindo manitiere e skul ma kamano, gin nyithindo matindo ahinya, hikgi tindo. To nyaka sani nitiere moko kuomgi ma jonyuol kia kuma gintiere, nitiere moko kuomgi ma bende owito ngimagi. Kata obedo ni familia maggi pok oyango ni en ng'a ma nitiere e skul ma kama. Nyaka sani nitiere joma opogore opogore mosebedo ka wuok oko ka koro seyo kata sirikal kata piny owacho ni gin ema ne gikoso keto maino mar neno ni arita mar nyithindo obedo kare e skul. Kata kamano, Maureen, kapodi antiere kuomi, ng'a onego bed ni ng'iyo arita mar nyithindo makare e kuonde puonj mopogore opogore kata kuonde somo mopogore opogore mwantiere godo e pacho kae? Joyce, ing'e ni arita mar nyathi kamoro amora to ahinya ahinya kaka koro sani ji oyawo skul ni en tich ma onego bed ni itiyo both gi janyuol to sirikal bende tiye. Ting'e ni sirikal tiyo tijni ka giseketo chike. To king'iyo adiera e acts ma wantiere godo mag rito nyithindo e pinywa ka, nitiere chike moseketi ma an gi kora taneno ni dhano individuals ema biro ga to gowa piny e neno ni chike giki ochopo kare. Janyuol bende ing'e ni nigi ting' mare mar rito nyathine kata en mana e skul kacha cha. To mano emomiyo wan gi gimoro miluongo ni Basic Education Act. Olero malong'o ahinya gik monego bed ni itimo mondo mi arita mar nyathi obed ni ni e yo makare. Lakini koro kochopo ni individual responsibility, kanye ema koro iyudo ka tich bede matek. Nikech iyudo kaka wach ni skul ni ne en skul mar academy, yeah? Skul ma private. Ing'e ni nitiere ng'ato ka ng'ato gi ting'ne kacha. Japuonj biro puonjo to koromo godhiambo ma ni japuonj en odhi dala. Wan gi ji miluongo ni matron, wantiere gi jok miluongo ni watchmen, you get. Koro ipenjori ni ang'o manotimore momiyo nyithindo nyalo dhi ma wang' machalo kamae ma lal ngimagi to ne wan gi watchmen e skul kacha cha who are supposed to even raise alarm. Donge? E Basic Education Act ka wantiere gi gik moko monego bed ni resources monego bed ni itiyo godo kaka wach ni fire extinguishers, wasewuoyo about kata mana drills moko nyithindo gi tried actually mano bedo saved go eko iyudo ni ng'ato ka ng'ato nokawo personal initiative mar neno to dang' awuog nadi e majni. Aya, iyudo ka e iye kacha cha nitiere jok machalo kaka matron. Joyce, penjo en ni kata bed mana ni sirikal wachonwa ni pok ong'e ni ng'ano monego bed ni ting'o ting'no. School itself should be able to tell us nikech gin gi employees, parents gi chulo school fees kacha. Gichulo school fees nikech ong'e ni kochulo school fees ema ang' matron ang' noyudre, ema ang' askari boyudore, jok makonyo ka gi kacha ang' noyudre. Jogi ne ni kanye? Koro it should start with them. Laws nitiere, policies nitiere. Koro pod ang' wawuo mang'eny, but ibo yudo ka nitiere lapses, ka nitiere chain of negligence kar ka. Seche ma kata nyithindo giyudo ni they were overstaffed. I mean, there was a big population kata mane dormitories kacha cha. Ng'ano mane ok otimo gini mane kare. Samoro skul ni eri wuon go ong'eyo education officers nikech bed king'e maber malong'o Sharon ni e skunde mantiere Kenya kae te obed mar ji giwegi obed mar sirikal. Ng'at marito giga makelo ga quality assurance margi they come from the department mar sirikal. Ng'at ma nigi private quality assurance firm mare mabiro ga ng'iyo ni skunde o meet standards ma sirikal dwaro onge apart from sirikal. Koro iyudo ka chain ni en chain ma kwachako lose sani To ok obi rumo. Ang'e ni pod nitiere mathoth mabobedo kwatwake. Ka wadhi mbele karwakie twak dishon, ng'a onego bed ni keto maino mare kata keto ong'ala manyime arita mar nyithindo e skunde mopogore opogore e pacho ka, obed skul mar piny owacho, obed skul ma ok mar piny owacho, nikech iwacho ni skunde duto kata kigerogi mar mondo mi nyithindo dhiye, to onego bed ni nitiere measures moket piny to sirikal emoketo, to ji te onego bed ni luwogi maonge dewo ni en private kata en public. Okay, ngima nyathi onego bed ni ging'iyo gi ji adek. Achiel en sirikal, mar ariyo janyuol. Janyuol be tugo role maduong' sana e rito nyathi. Mar adek, nyathino owuon. Koro nyathini en be onego ong'ire. One, ka skul oyaw, ka ng'ato ogero skul, nitie gik monego bed ni ong'iyo mondo oles. Number one, kigero skul, kigero dorm, dorm ma nyathi ninde, ang'o monego bed ni timore? Onego bed ni ka gero dorm, dhoudi mag dorm go onego bed ni giyawre ka gibiro oko. Remember, en ni gini ne onge ga chon, nobedo introduced in 2002 sama ne okel free education. E kuma nokele mar nini mar safety mar nyathini. To nobedo promulgated in the Constitution of Kenya in 20, 2010 mondo okony nyithindo. Koro kanyo mane ong'i ni kapo ni nyathi obiro e school, wan wang'iyo wabedo ni wan gi fire extinguisher. As much as we may have all that, to be gin gi knowledge ma ginyalo tiyo kodgi. Koro nyathi bo school onego bed ni train nyathi. Haya, mar ariyo, janyuol bo onego bed ni rito nyathine ni kaka nonyuole mochopo ka, norite nade. Nikech nitie njore moko mawuok kuom nyithindo. Nyathi yudo ni kaka noket marach dala e kaka otugo ma gine modhi motug mok otimgo mbele e gine skul mamalo. Koro nyathi kotimo kosa itime nade? Kotimo kosa dongo onego bed ni obedo punished, to onego bed ni ilose mondo odhi maber. Mar adek, sirikal. Sirikal ng'iyo ga security en mar ji te e piny e Kenya kae. Iyudo ni ka sirikal ka ng'ato ogero skunde, to ang'o mane sirikal ong'iyo momiyo momiye ni mar gero skul, moyiene yawo skunde no? Be all meet all the conditions? Like iyudo ni schools mang'eny, iyudo ka koro sirikal wacho ni kapok kidwa gero dorm to nyaka dirishni kik bed gi grills. To be ng'ano be no meet condition no? Koro iyudo ni samoro sirikal be gidhi to gikawo ga pesa to giduogo giling'. Ka gisekawo pesa to koro iyudo ni ng'ato ogero agera skunde to ok oluwo chike ka. Koro ka wach ni koko owuok, koko iwacho nang'o ni skul no rach. Lakini sirikal be nonindo. Manyaka wayiere ni sirikal nonindo. Kaka wachno en gima lit sana. To sirikal nitie kuma iyudo ni sirikal nonindo. Emino kata ka sani, ibiro ka pod investigation biro wuok to wabiro winjo gima notimore. Ni iwacho ni nyithindo moko olal pok oyudi. Ang'o momiyo pok oyudgi to sirikal nigi teko no? Koro as much as that one, en gima kawo janyuol, kawo skul, kawo nyathino owuon, kendo sirikal mondo orit nyathi, ngima nyathi. Adwa nawinj ane kaka mago jotend kanise mago e kaunti ma Homa Bay noloso odiochieng' manyoro ka koro gin korka korgi giseyo piny owacho ni ema nyalo bedo ni oninde tich kaluwore kod masira ma yande otimore, ka giwacho ni masira maket kod mago osebedo ka timore e kinde mokalo chien, osebed ka ichuogo kata put mogo mag timo nonro, kata kamano bang' mano ok osebed kitimo kata iluwo okang' mar neno ni ogeng' masiche ma kamago kendo. We wawinj ane mondi. Malo e nindo mondo ochop chike kata enforce chike mosebed kiloso. Saka sama masira otimore thurwa ka, iwinjo nolos task force. Task force ichulo, gigolo report, gigolo recommendation, implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo osewang' e sikul kinde ka kinde, ibiro winjo ni timo nonro. Nonro no ok nyal gol statement ne maler kaka koro wawuoyo ka niya, mach nomoko kama, nochal chal kama, joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo sirikal, nikech sirikal nigi jotich michulo, wan kod CS ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo osetho e mach. Masirni mag mach. Uketho pesa jopiny nang'o? These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyal ling' ka nyithindo medo tho. Nikech gima timore pile pile Kenya ka ni ji lala lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge skul, yot boko yud ka giwang', nyaka sirikal wuog oko mondo onyiswa nyithindo adi ma onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal onindo e klas kabisa ma ka ditong' ni ne sirikal tiyo kaka onego giti. TSC, jo riwruok mag jopuonje, school managements, dikoro waonge gi tabu. Winjo kanyo kaka jodolo e kaunti ma Homa Bay mago mantiere e riwruok margi mong'ere kaka Interfaith Council noseyo sirikal kata piny owacho kuom rem neno ni chike mane oseketi maneno ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo reso ngima e kinde masiche ok oluw e yo makare. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak marwa ok adwa ni wandaro e mar mondo mi wang'i ang'iya ka otudore kod masiche mag skul ma waseneno kopogore kod Hillside bende yande nitiere skund nyiri mano ma Isiolo ma yande owang'. Kata kamano mar Isiolo no onge nyathi moro amora mane owito ngimane to ka ng'ato ok owito ngimane mwandu bende wang'e ni okethre. Mwandu ma kamago pod ibiro narrow down to janyuol. Janyuol in ema koro nyaka ibi nyiew ne nyathini gik mamoko. Kata kamano Maureen, wawacho ni arita mar nyithindo e skul ochakore kod japuonj to ochakore kod janyuol bende. Ang'e ni in kaka jalony e weche mag somo kaachiel kod kata kaka janyuol. E kinde ma seche moko ikawo okang' mar tero nyathini e skul kacha mar mondo mi ine ni arita mar nyathini e skul obedo makare. Bende jonyuol onego bed ni kawo ane thuolo mar mondo mi odonj ane kata e ute mag nindo kacha kaka janyuol mantiere kod rieko. Ong'i ane ni od nindo kacha to gin jopuonjre adi monindo kacha to bende dirishni gichalo nade to bende nitiere kata gik moko kaka fire extinguisher minyalo ti godo in case masira nitiere. To ere kaka mar mondo mi wane ni nyathini kata kosomo kacha to arita mare obedo makare? Joyce, penjo mipenjo no en penjo ma otek duoko. Otek duoko nikech asefwenyo ni Jakenya en ng'at mohero assume gik mang'eny malich. To assumption ni ema kelo chandruok. To at the same time iyudo ka kata mana bedo ni janyuol ma ibiro kawo thuolo mari mondo idwar ng'eyo. Number one, ibedo adui mar school. Ibiro soko umi ka idwa manyo wach. You get. At the same time, in concerned about nyathini, in mibiro ka in midwa suoto umi janyuolni. Ing'e ni nyathi bende koro i expose to hatred man e school ka. Koro iyudo ka gik moko ariyogo samoro miwacho kaka janyuol ni aa, wawa nyathina osom, ok adwar weche mang'eny. Koro ok adwar weche mang'eny no ema koro wasiko wateno godo richo, wateno godo richo. You understand? And then at the same time, there is something ma an personally notimore na. Atero nyathi, nyathi onyiswa ni gidhi e trip. Then ichulo pesa. Ing'e ni sama ichulo pesa e school mar trip, tiende ni inyiew ne nyathi kom nikech mae ne en something outside co-curriculum. Koro inyiew ne nyathi kom, ichalo ng'ama ochulo fare. Then kisechulo pesa ni, to by the time ma nyithindo gidhi e trip tiyudo ka ging'eny to ketgi e bus matin. Yet to bus be en achiel. Bus en achiel. Yet this is a big school manigi buses, buses ma gichoko go nyithindo seche ma gikelo nyithindo for transport e school to nitie. To kochopo ni koro en mar trip to gitugo gi pach jonyuol. You understand? Koro ipenjo nyithindo gi gitindo tindo, fundu bende ofundu ka. In case of anything what happens? So iyudo ka nitiere gik moko ma kitemo raise, you automatically become an enemy. Actually it happened to me and I told the school ni even if it is not for my child, gima neno gi wang'a is something that needs to be addressed. So for the sake of other children, maybe ma will come kata mana so many years later, this must be addressed. To emomiyo kana wuoyo ni about gimiluongo ni chain. Nikech japuonj en onyise gi administration, nyithindo onego bed ni dhi e trip. Koro nyisuru jonyuol mondo ochul pesa. Jonyuol ochulo pesa. Japuonj ning'e ni ok oti e finance. Nikech school kacha nitiere departments. Ok oti e department mar finance. Koro jo finance gi emiyudo ka koro gin ema gi call shots ka. To gi sama gin ema gin ema gin kusema. Koro japuonj bende yudo kofunde iye kanyo ero gi nyithinde gi eki te, bora mana ni gik midwaro gi mondo otimre. Mak mana ni mondo skul oyude kata mana siling moro matin ma ginyalo save from this. Koro gitimo ohala but gitimo ohala e yo moro mok ni kare. You understand? So gini duoka back atemo mana explain ni how these things happen. Koro iyudo ka maybe ei finance ka, skul ondiko ji to wuon skul magi wedene. Ma un jotich manitiere kae gi, you are at their mercy. Au ndio kusema. En aena gik moko modwanyore, you know. So in short what I'm trying to say en niya, janyuol nyalo temo mano. Kata jonyuol osega temo. Tiyudo kata kamana e administration mag skunde gi eki, jonyuol gogogo ok oyienu kata mana mondo come together. Ma administration can send you messages ma every janyuol nyalo yudo. To bende nitiere kata WhatsApp group moko ma iloso kod school to gin ema ginyalo communicate. Yes. Janyuol ok nyal chiwo pache kacha. Ok inyal chiwo pachi kanyo. Koro iyudo ka Kenya we are silenced in very many ways. Ma obedo matek kabisa Sharon mondo mi ji oriwre to cater for security mar nyathi. To gigi timre kata mana these big schools ma wach ni international kaka Braeburn nini nini. Kuonde ka ema iyudo reports kaka nyithindo nyisi kaka kacha cha en aena kama imadhe njaga nikech njaga no those drugs bende gin mana safety issues. Nyathi nyalo timo gima wiye omiye. Kuonde kama nyithindo bede bullied, moko nitiere ma kata nyithindo board ema timbe ma njore njore kata mag homosexuality giki timore. But ji are silenced. Everybody dwaro peace ne. You understand? Ma by the time ma koro gigi wuok oko, I'm telling you ni mang'eny maricho ema koro iyudo ka osetimre out of these things. Therefore, what I would say is this. Kenya ochopo in a place ma wanyalo wacho ni God for us all, every man to himself. Nikech kata mana kama onego bed ni games bedi played ma fair, onge gimiluongo ni fairness. Jonyuol go samoro bende kata, I mean, school may not even sometimes allow you to go round kata mana dormitories. Gi feel you are being a nuisance. You understand? Ng'ato ka ng'ato guard space ne. Actually, samoro idhi kamoro ma ng'ato tiye, wacho ni koro wawuoyo about schools. To teacher nyisi ni ibiro puonja tija. You get? E in emi jifanya kae ang'e gima timo. Koro iduogi dhier nono Sharon nikech inyalo wang' mipoka kendo koro gini obedo abeda gir lweny maka gum gi nyawadu. We arwak ane Dishon e twak okinyi ma kawuono. Dishon, adier adier magi gin gik matimore. Kama iyudo kata ni janyuol en kaka janyuol, dogo mar mondo mi ong'e kaka nyathine bede e skul kacha kumobede. To kotemo, ahinya ahinya to Morino tiyo gi wach moro ka no, inyalo ng'isi gi skul ni suoto umi nang'o. Ka koro wati kod ranyisi ni kaw nyathini, obed matin mantiere primary kata obed mana e secondary, tere boarding kacha, tidwa neno kumoninde. Mar mondo mi ine ane ni to onindo gi ji adi. Nikech iyudo ka nitiere kata dom, dom onego bed ni ting'o ji 6 kata ji 4. To dom ma kamano oting'o kata ji 9. Bing'e ni mano already oseketo security mar nyathini kata arita mar nyathini kama rach. Kata kamano kaka jonyuol ere kaka onego bed ni gitemo mondo gine ni oluwo obed kata bas ma nyathi idho to bas no ok obedo overloaded ni koro iketo nyithindo nikech gitindo iting'o gi mang'eny. Dom nyithindo ok oninde mang'eny. Okay, ago erokamano kuom twak. Adwa duoko penjo moko matin. Tich, shida moko mawuok. Achiel en mar skul. Kapok atero nyathina skul, an kaka janyuol onego bed ni adhi e skul no. Adhi ane kaka skul no chal, atim inquiry. Sama atimo inquiry, remember nyathini dhi dak. Gima duong' e skul ga gik moko ariyo. Nyathini onindo kanye to osomo nade. There are two things by the way. En onindo nade. Ko nyaka idhi e dom, idhi ine ni dom ni ochal nade. Onego bed ni idonjo. Janyuol bed ni idonjo. Ka wuoyo kuom wach achiel, an example achiel, Merisho kuma puonje. Ka janyuol kobiro timo inquiry, watere through the school te. Ong'i dom, ong'e ni dom ni nyathi dhi cube kama oting'o nyithindo adi, nyithindo 4. Nyithindo 4 gi mane cube ni cho gi ere. Iyudo ka nyithindo 4 go ngeno kano nigi cho, gin gi cho. Nyithindo go nigi cho. Mar ariyo, nego one CCTV nitie. Bende CCTV plays a very important role. CCTV onego bed ni bedo cube ka cube mondo i monitor nyithindo gi. Mondo ing'e ni nyathino koro kama ng'ato timo kosa onego bed ni isedhi nene. To sama CCTV bedo ni nyaka bed gi dom master gi dom teachers mabedo like kaponi en gorofa bed ng'ato nitie kila floor bed nitie japuonj ka japuonj. Mok ni japuonj achiel ema mako kaka maybe gorofa 3, japuonj achiel ema omako te. Bedo ga matek. To kiyudo ni japuonj ka japuonj ka floor nigi japuonj to bedo mayom. Koro kapo nitie shida moro to japuonj nyalo ringo dhi to konyo nyathi. Haya, mar moro be kendo onego bed ni fire extinguisher gigo onego bed ni bedo gin e dom kae. Nikech dom e kuma nyithindo gi spend a lot of time gotieno nikech ginindo ga kanyo. Sama inindo inyisowa ga ni sama ng'ato nindo chalo ng'ama otho. Okia gik matimore. Koro ni kata mach manowuok mowang'o nyithindo gi ne gikia. Koro ibedo kibuok tipo mane ni mach osewuok. Kitemo ni to iro kuomi to ng'ato dhi to hinyore to tho. En gima lit sana. Koro onego bed ni kapo ni gimo to japuonj no owinjo, japuonj no owinjo. Koro kata ka nie alarm to onego bed ni ji set alarm moro mar kapo ni nitie shida moro to alarm oseyok japuonj ringo dhi. Mano mokwongo. Mar ariyo en wach mar WhatsApp group. Awinjo ka jalony wuoye wach mar WhatsApp group. WhatsApp group onego bed ni en ga mar janyuol wuoye. Emiyo ji gine ji fome. Ok en afome ga ni mondo an ema one. Ka an admin, I should not be owning it. Anyway, wuwinjore wate. Kapo ni nitie wach moro taketo kanyo. To shida mawuok en ga gimoro achiel. Ma maybe iwacho ni samoro janyuol iketo ga oko mondo kik japuonjne ma winje wuoyo kende. Iyudo ka nitie shida to idwacho ga niya, ka iwinjo shida moro to pok i approve ni en kamano, onego bed ni side chat japuonj ni. Kik itere e group kacha. Side chat dipenja ni, ah, nyathina nong'isa ni otuo. Ama nong'isa ni ng'ato nogoye. To kikawe tikete kucho to en rumors, to ji ochak wuoye marach, tineno ka japuonj cha dhi bacho ni, ah, walor gini mondo koro ji chak wuoye. Mano ema mano e kuma loro group wuok, wuokega. Lakini ki side chat mo ng'ano confirm ni godo, to koro iwinjo ka en adiera. Moro nitie transport system, mano to abiro blame government. Sama gach school owuok, onego bed ni ing'iye gi polis. We kata mano, Yeah. bing'e ni nitiere short distance moko ma seche moko kata kuma ng'ato wuoke, polis onge kanyo. Wati kod ranyisi seche moko nyathi odak ka, odak kae, to seche moko tiyo kata ya, ya, udak ya, nyathi somo ka, to seche moko udak kata ya center ka. From kae to ya center onge polis moro amora. Tiyudo ka skul ma kamano, seche moko koro nikech koro ni ok odwa, koro akia nawach ni ok gidwa waste fuel, nikech gineno ni pes fuel ni malo, koro gineno ni gidhug nyithindogi e gari achiel mondo koro gi save fuel to maybe gi save time bende mar mondo mi koro nyathini koro odhi adhiya mana mapiyo piyo e kinde ma koro like koro ni idhugo gi e gari. Wach mar dhugo gi e gari no bende ni en gima kare nikech magi gik ma janyuol bende onego bed ni ng'iyo, skul bende onego bed ni ng'iyo mar mondo mi arita mar nyathini obed makare kinde duto. Aya, e wach dhugo nyathi e gari ok ayiego. Ok en gima ayiego kabisa. Nyathi gari ting'o ni capacity mare. Koting'o ka en 20 to onego bed ni obedo 20. Moko onego bed ni obedo kata extra. Koro wach dhugo nyathi no to mano school. Iyudo ka en mana shida mowuok kuom school. Maybe school moro temo ni mondo olos pesa. Wach ni wan gari ni tiyo gi fuel mara kata ma 20,000. Koro kotiyo gi 20,000 then what should we do? Mondo oting' nyithindo mang'eny mondo walose pesa, wasave kata 20 more mondo more for the wear and tear. Koro iyudo ni mano to shida mar school. Koro kapo ni mano owuok, en ga owacho ga ni en ga owacho ni koso ng'eyo. Koso ng'eyo bedo achiel mar driver, maybe driver, but driver be yudo ni oyudo instruction from the administration. Koro mano to kosa mar school. Mano to kwanya, koro kapo ni en ma short distance, to wabiro blame school. Lakini ka en long distance, every stop ma police nitie, onego bed ni ichungo gari no ting'iye. To gech school by the way ing'iyo ga sana. Iyudo ni ka gari no inyalo make madhi. Iyudo kata kideko gi nyathi godhiambo, by the way onego wang'iye mang'eny. Kideko kata gi nyathi ni, nikech gari ringo ga 6 to 6, 6 am to 6 pm. Kiyudo kata 6 pm ting'isi ni ang'o, ni nyathino omany school moro nyithindo go odhi oninde, gari nitiere police station to in mane in kodgi no imaki. Mano be another, maybe kaka onego bed ni ing'iye go yo machielo. To ko mar pong'o ji, mar ting'o nyithindo mang'eny no, to onego bed ni bedo kosa no bedo kuom school. Nikech gari kono bed ni wuok e school kacha ka oting'o ji mang'eny ma ji ong'eyo moting'o excess. Koro mano to kosa mar jo school. Yeah. Maureen, kaluoki e twak odiochieng' ma kawuono, bende jonyuol adiera adiera osetimo makare mar neno ni e kinde motero nyathine e skul moro amora to o ensure ni arita mar nyathine no obedo makare. Obed ni en nyathi ma en day scholar e kinde ma koro odhi e skul nyaka boduogi. Kose jonyuol bende wanyalo wacho ni nitiere kaka moko kuom gi ninde tich ma in bora ni nisechulo pes bas, nisechulo kata school fees to koro ok idew mopogore modongo. Sharon, Samir, sorry. Janyuol ma Kenya en janyuol ma, I'm sorry to say this, but the truth is, janyuol ma Kenya en janyuol ma very negligent. Very, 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 very negligent. And the few ma sometimes temo nyiso concern, eminenoga ka koro inyiso ni suoto umgi ni. You get. Nikech ing'e ni achiel kende nyalo raise alarm, to alarm ni nyalo konyo ji mang'eny. Tiyudo ka janyuol ma Kenya odak ni en odich. Ma kata mana school, kodwaro school, to wach kata ni nitiere school A moro mong'e ni ber kamoro, to skund cha bende ong'eyo ni janyuol ni has no time for gigi duto te. Mokwongo, janyuol ok dwa dak gi nyathi e ot. Ok awach ni cases te, nitiere cases moko ma are justified, ma janyuol nyalo ting'o nyathi tero kata mana e boarding school. But nitiere moko ma janyuol nyathino mokwongo ting'o ting' nyathini tekni. Koro i feel ni we mondo adhure kata abaye e boarding school kuchocho. I'm talking in case of boarding school, you get. Then, sama otero nyathini e school, janyuol ma Kenya nobedo trained ni wamanyo performance. How does this school perform? Actually, diere ma kata CBC ne pok ochopo, you get. Koro en koseng'e ni school ni is doing very well. To whatever happens in that school, nyathi ibiro ni in dhiyo, Idhi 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 thagri kuchocho. Aparo ni that is why Kenyans nitiere gi this blood of resilience. Ma kata gimoro rach to otimo atima sinani, otieko ni chieng' natiek naaye. Bora mana ni gimokela kae tating'a ago. You get, nabiro manyo grade. Koro en grade Sharon to mae momiyo iyudo ka Kenyans all over wa take advantage of one another nikech wang'i ni mane gimidwaro cha. What happens to you here ok ok omata iluongo ni the strong survive survival for the fittest you get so that is the spirit manitiere Kenya ka emomiyo gik mang'eny ok ochunowa so long as ni gicha cha nyalo skupe that is all that I need then I go away jok modong' bende biro biro abira e, ch- e, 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 ginene e, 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 e ndarano gibe gichandre achanda ng'ato ka ng'ato oyud gima oyudo and that is why inyalo yudo ka jonyuol tinde wantiere gi tabia moro mwanyiso ji ni an nachandora malich in ang'o momiyo chandruok ni you, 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 you want a soft landing you get this is the way so i'm thinking ni as much as that has also been happening onego bed ni waduogo wang'iyo ni to ok rach kata bed mana ni idwa subject nyathi to 1 2 3 but ok obede maber berie ma has some respect for human dignity nikech koro wawuondre ni skul ni eri maybe it was the best school in Nyeri jonyuol te okawo nyithindgi of law kacha cha look at now what has happened nyithindo gi tetete at the end of the day gidhi gi lose ngimagi koro iyudo ka gima nidwaro cha at the end of the day bende ok iachieve giri ma pressures ma dine onego bed ni irito ni bende is subject to unnecessary torture unnecessary trauma and unnecessary death you understand so ni penjo ni to bende janyuol take responsibility mare i would tell you ni janyuol ma Kenya ka is a very negligent person and i hope ni janyuol moro amora mawinja should take this into consideration sharon nitiere gimiluongo ni humanity nitiere gimiluongo ni compassion you know, moro mifila fila ni yawa mae to dhano wadwa we mondo abedie ma, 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 ma kind at least abed achale gi nyasaye moro ma, ma, matin abed gi chuny moro mana ma, matin kidogo to understand ni there is a difference between gik ma wamanyo e ngimawa to gi that part of humanity but it's not there the first person ma tocha nyathi en janyuol it is very unfortunate koro pimne ni nyathini eri ka koro ise subjected in iwuon ema ifeel ni nyathini eri onego bed ni skumae to this point sama ochopo e school kuchocho what, can, what report can this child bring back to you as a parent akia ni be understand mm -hmm. isedhire gima dhi hinye to ginie it's like to you it is very normal nyathini nigi teko mane mar duogo kelo ni report to nyisi ni mama mae gi ma gi ma to ok ni kare and in fact this reminds me of Kazinda we were just talking the other day to nyisa ni this issue of of 100% transition nomiyo nokawo nyathi nyathi operform maber motere national school but nyathini eri was subjected to a lot of torture e school kachacha ging'eny teachers are overwhelmed everything is overwhelmed chiemo is over gimoro amora there is serious competition e school kacha japuonj ni be ng'e maber ni sirikal ok chule kata maber en bende en gi stress ge ma bende nikelo ne nyathini kae ok ochune head teacher ok imiye kata resources capitation ok oromo odwa adjust gik miwachonwa e safety standards mag monego bed ni bedo implemented e school kacha odwa adjust gi gi rieko mane you get koro gigi eki duto te at the end of the day chuni kaka janyuol ni king'won enough to in iwacho ni national school ni we obedi wakaw nyathina ter kamoro ma afadhali to kendo koro kiduogo kata kama afadhali ni maybe dhi e skunde mag ji wegi ema koro iyude ripode aina gi to kok mano tiyudo kama koro itere itere maybe school mar mar ji wegi kacha cha ng'ani bende standards ge en PR donge iwinjo ka japuonj onyisowa kaka kaka eh, skundgi kidhiye Mary Shaw to gik moko iteri round gigo gin ga PR yes E okeli skunde moko owuotho wanyalo wacho kodi ni skunde e moko skunde e skunde moko moko to itimo makare yes skunde moko to ni kare we can't rule out that kaka margi no to ang'eyo adiera for sure oteri round otimo PR my friend bang' mano ibro penje to ma be school mane aneno cha so Sharon gigi onywandore to mae timore nikech ja Kenya osebedo ng'at moro ma mkora ma en en Odak niya, aluong ni yawa dhi kode. So long as this is a game, eh? Let's play it left, right and center. Nawinjo ka ng'ato chieng' moro nonyisa ni rules are there to be broken. Can you imagine? So it means ni so long as what you want you can get, just break any rule so long as it is possible at that time. But they are there. Policies are there, Sharon. But it is our behavior. That's why I'm telling you it comes back to an individual. Yes. To kata kamano kowere koro korka ya jonyuol nitiere jopuonj e skul kae nikech wang'e ni arita mar nyithindo ok en mana physical kende wantiere kod onego bed ni nyathi imiyo kata conducive environment mane kuma osome mar mondo mi kopogore kod physical mana arita ma physical wantiere kanyo kod mental kaachiel kod emotional. Kata kamano iyudo ni skunde mamoko mago ahinya ahinya to mago mag boarding school iwinjo ka skunde moko ji wacho ni chalo ka jela gino mamiyo nyalo miyo kata nyithindo moko koro bedo rebellious ko paro kata nodwa dok e skul to en like adok e jela moro matin to ok en gino makare. To magi gik ma miyo nyithindo kata nyalo donje gik maricho ma koro nyathi kawo kata okang' mar mondo mi kata obed wang' kata skul e kinde mawaseneno chieng' nitiere nyithindo moko manotiyo mach e skul kaluwore kod gik ma kamago. E kinde ma watwak otudore kod arita mar nyithindo e skul, ere kaka jogo mantiere e skul kacha, obed jogo matiyo, support staff, obed jopuonj, obed kata administration mar skul, ere kaka onego bed ni gichiwo arita mar nyithindo mar mondo mi kik nyathi ne ni skul no chalo ka jela addition? Erokamano. Mokwongo, ng'e ni skul kuma nyathi bede mang'eny sana. Koro skul kae mondo mi wake nyathini mondo obed maber, onego bed ni i follow track mare. How will you follow the track mar nyathini? Nyathini onego bed ni nitie gima iluongo ni families in schools. Koro ni japuonj opog nyithindo, opogi, koro an gi nyithindo kata 10. Taromo kodgi maybe once a week. Gin familia na. Koro nyathi kona ni shida ma en go en ma gi ma gi ma. So there's what is important again maduong' sana en ga relationship no. Bi miyo nyathino thuolo monyalo wacho shida mare ma en go. To kowacho, do you normally keep that secret? Number two, counseling nitie. Counselor, be school be nitie counselor. Mondo school obedi, there should be a counselor. Nikech nyithindo gi kadho kuom gik mang'eny sana. There should be a counselor. Iyudo ni nyithindo gi are from single parenthood, yeah, from the broken families. Eh? To kubiro to nitie gima ochando, maybe mama gi nogo, baba gi nogo min gi koneno, chando wiye, kobiro ka timbi chak ikete gi mental torture. He will act. Koro, ang'o mondo bed ni watimo maduong' sana? One, mondo wakony nyithindo gi. We should create environment ma friendly. Wa create nade? Families. Divide these boys. Kata kiyudo gini kata mana nyiri. Asepuonjo both private and public. Public asepuonjo kuma nyithindo ng'enye, almost 1500. But I've never heard of such. Ni school owang' nyithindo kia ong'anyo. Never. Because what is important thing, the basic, the primary cause of all this is how the child was brought up. Now, Mano kochakore e udi, ot kochakore kuma owuoke. kuma kaka nonyuole cha. Ko ada wuoyo kuom gimoro nowacho ne iyudo ni jonyuolwa moko negligent, moko dich. Adier kiketo nyathini e private, wuon ikete kata Brave Band, ichulo kata fee mar 200,000 per term. Iyudo ni janyuol ne ok odich ni heche, to odich ni omanyo pesa ne nyathini mondo nyathini obed e skul no. Koro kodich to odich ni ber mar nyathini. To kata sama odich no, onego bed ni ogoyo simu kata nyathino ni weekly. Nyathini riyo nade ang'o ang'o gimoko dhi nade. To keep in touch gi japuonj. Nitie jonyuol moko iyudo ni janyuol nyaka ochware gi japuonj moyany japuonj. The moment miyanyo japuonj no, you are going to lose a lot. We are trained ni mondo ka janyuol oyanyi tinyalo ling'. Inyalo nikech professionally ok oyieni duoko janyuol no kata yanye. Tinyalo ling'. Lakini we are human being. Sama iyanya marach mawinjo ka rach so will break the tie. Koro winjo kiwuok gi janyuol kiwuok gi ng'ato wadongo wate. Ing'isa ng'isa ni makosa ni owuok magi magi ma wawinjore. Koro mano onego bed ni wang'eyo nyathi ikelo nade. Mar ariyo nitie jonyuol modich. Nitie jonyuol moko ma kaka nyathi otame. Adier otame kabisa. Koro wacho ni wabol negi. Samoro iloro skul janyuol penji ni to mwalimu giepo tich adi. Iwinjo gi nyathi noole. Koro otame. Koro ka to kelo nugo to en notame lose. Loso nyathi notame. Ma nyathi winjo ni ka nyathi kiwuok go bagi nyathi nong'isi ni nosetera e sel notimo ang'o. Janyuol nyathi janyuol timo ang'o kuom nyathini e. Moko be janyuol wacho ni janyuol madho kong'o. To nyathi neno ikelo kong'o e ot nyathi neno. Sama ikawo nyathini to idhi go madho kode kong'o kumoro kucho ni en ing'iewo ne chips koni tin madho kong'o kata moro madho kong'o kapod otin. Nyathini onge olalo ngimane piny kae. Koro as much as gigi te en kaka nyathi olosi mano e gima biro kelo. Skul biro bedo gi neglect yes. Ka kikawo 14 years e ketho nyathini e, an emiyago 4 years idwa nalose nade? Kin 14 years ikethe te. An emiyago 4 years abo lose nade? Koro wawinjre uru. Janyuol play a very important role in nyathi. Emomiyo niwacho ni nitie development stage mar nyathi. Momiyo nyathi ok dwa ka nyathi obi ka kata kapo ni gikethore miyo okethore gi dichuo, ok onego bed ni odhiga gi wuon go kapod otin. Imiye ga min nikech min gi emong'eyo. Nitie development stage. Nyaka obokadho through all this. But as much as that one, be itere ga ir wuon gi no. Nikech kata Muma owacho gimoro. Kata ogojo matin e Muma. Nitie wach mar Esau gi Jacob. Iyudo ni janyuol ma dichuo ema golo ga gweth ne nyathi. Tiyudo ka mi wan gi family. Iyudo ka mama otamowa. Mama tamowa kuom nyathi. Maybe nachwanyora kode. Mama otamowa kuom nyathi. Miyo tich mar miyo e family en mar loso nyathini, but jaduong' en mar keto strictness. Otimo kosa, hey, ichwade matin. Nikech otimo nikech kiny obiro dhi timo gimoro kuma rach. Koro nyaka ilose piny ka. Koro Esau iyudo ka Esau gi Jakobo, Esau nokwalo nini mar Jakobo. Jakobo nobedo mimiyo gweth. To min gi ema nokonyo Jakobo, manokonyo Esau mo Esau oyudo gweth. Ineno? Koro mokwalo. Gino okwalo. Koro miyo, okay, miyo nyalo konyo ng'ato gweth, kendo nyalo kethone. Wuore ema miyo ja gweth. Koro kimiyo ka nyathino odak gi min gi gi wuon gi, nyathino biro dak ngima maber sana. To nikech sani ngima ok wanyal wacho ni pogruok go ng'eny. To bitero nyathini ne wuon gi onene kata dichiel mondo odag kode mondo ong'e ni nyathina nitie chal kama. To onego bed ni atimo ang'o kotimo kochal kama. Yeah. To kopogore koda kata wuon gi hie nikech wayudo ni nitiere jomoko ma ok giyiero mar mondo mi gipidh nyathi. Wang'e ni nitiere chi liel moko manitiere to ber mar mondo mi iterne kata nergi moro kata kwargi moro mar mondo mi one kaka nyalo konyo mar neno ni nyathini odongo e yo makare. Adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani kwaduogo abobedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibun kakokochi wering'ung koip. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge Makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shabiki Aviator nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu, natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana, nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii cheque. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kicapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Ka un ji ariyo ugore, to wan jonyuol wan ema wawinjo malit. Gimoro amora ma un utimo e odni, wawinjo ka wechego chwanyowa ahinya. Ng'ano mokawo storybook no? An pok aneno bugi. Owadwa, apenji, in nikawo storybook mar Karan? Kawuono in igochona bang' ndalo mang'eny ahinya, to gima in itimo kisegochona en hangona ni nitie gimoro marach matimoni. Iwuondri ni in ionge ketho moro amora ka. Wan wang'eyo gimoro amora kae maber. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono asingo ni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa gi sani. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to jogo manenowa kuonde mopogore opogore to wacho nang'o. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni arita mar nyithindo nitiere lwet jonyuol, jopuonj gi sirikal. E masira manotimore e Ndarasha, sikul no fail nikech onge kaka administration block gin permanent, then dormitories gin structures ok en gima ber. Sirikal noketo chike mar gero sikunde which is okay, kata kamano mano kende ok oromo nikech ok gifuatilia skunde mondo gine ka chikno ochopo kare. Odhi mbele kowacho ni wan kaka jonyuol, wan bende owinjo wa make sure ni sikul mitere nyathini ochope rang'iny ma sirikal dwaro. Owinjo wa report gik ma keto our kids lives at risk e sikunde ma nyithindwa some. Wan kaka jonyuol, wan bende watemuru waket nyithindwa mapod tindo e day schools. Gidhi boarding ka gisebedo joma dongo. Ka ber to sirikal owinjo okum primary and junior schools boarding. Mano be ang' watwake. Mogik, gima owinjo jonyuol ong'e, most of private schools gin kar loko ohala. Thoth weg skundego odich gi pesa maloyo ngima jopuonjre. Koro nyaka wabed motang' ahinya kaka jonyuol. Mogik to sirikal. Aya, ote machielo. Steve Nyakwaragai wacho ni an gima akwayo ni sirikal otim oket geche simo mach e sikunde duto ma pacho ka. Waol kod masiche matimore. Engineer Lazaro Kanyambok nyisa ni Joyce Oduor, primarily duty of any legitimate government around the globe is security of the learning institution. Gimomiyo pod onge automatic surveillance cameras pupil social places such as dormitories, libraries and laboratories isn't well known. Sani surveillance cameras jiketo nyaka e residential houses. Why not? Why not? Moko penjo kanyo ni why not in schools? Aya, Despizo Rongarian Jeje wacho ni Honorable Byron Akiru from Mombasa wacho ni I'm watching live and greetings to you Joyce and to our visitors. I'm sending my condolences to the parents who lost their children and to children and to my questions to parents and teachers goes this way. How can we expect to take a 9-year-old child to go and study in a boarding school where any accident can occur, and how can you expect a 9-year-old child will rescue his or herself when such an incident occurs? We parents, we should be serious with our children and be ready to take care of them, because by now it is claimed that the security of our brothers and sisters are in the hands of government. So what the hell is going on with our country, Kenya, which makes us lose the young generation because this is not gorgeous? We are still in pain. This must be investigated in deep statement. Commissioner Othira, wacho ni Ramogi TV an Commissioner Othira, gik matimore machalo kaka tho mag nyithindo e ute nindo mag skul wuok mana kuom mibadhi. Piny owacho keto chike ma ok ti nikech mit bilie. Kata jodolo mawuoyogo bende onge moral authority mar wuoyo e wechego nikech gin bende ema gin jomibadhi madongo. Immaculate Nyasudan bende wacho ni oyawre uru kanyo, an kaka nene jonyuol no jonyuol ni thuolo mar rito nyathi kani dala to kochopo skul to japuonj eman kode. Sirikal to obagni sama mach kata masira moro timore koka wang' sirikal neno promise after promise. Ere kaka nyathi nindo e dom kende ka giwacho ni nyithindo oseyud te. Odhi mbele kowacho ni to kara gipando gi kanye ma kata jonyuolgi onge kodgi. Kisedonjo e sirikal miriambo to kata nyocha ok iriambi to nyaka iriamb. Aya. Gordon bende wacho ni tuned in. Joyce Mosna, japuonj Dishon kod jalony Maureen. Everyone has the responsibility to make sure the students are safe, from the government down to the student him or herself. Parents to take their time to visit and assess the staying condition of their children. But being that it's the school which has the students most time, they should do their best. Ma e en Gordon Jaber. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' ma kawuono kokalo yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago pod abiro medo somogi achiel kachiel e kinde madhi mbele kod twak marwa. Nitiere paro moro ka, kata kamano amiu thuolo mondi mar mondo mi uchiw pachu kotudore kod gigo ma joneno magwa wacho. Maureen. Amor gi observation mag jonendwa. And I wish ni joneno wagi ema ne nie telo. Aparo ni de wabedo gi changes mang'eny kabisa. To amor gi Ruth Nyathi Ochieng'. Osegabedo a very strong participant mag gik matimore e Kenya wa ka. She's good. Koro owacho maber ni boarding schools should be abolished. Ing'eni this thing ne en idea mar sirikal diere moko ka. To wan jonyuol be mane wago koko kabisa mwawacho ni ok timre. Boarding schools gi konyowa. To adiera mar Nyasaye boarding schools konyo en mana ni chutho chutho janyuol ka ok in gi a very good reason. Nikech iwinjo ka Ruth Nyathi Ochieng' owuoyo about nyithindo ma at least 9 years. That age is small. Age no tin sana. Nyathi depends entirely on support mar janyuol mare. Koro ka onge any genuine reason, any valid reason momiyo nyathi machalo kama should go to boarding school, and akwa jonyuol ni weuru aweya nyithindo gi obed kodu e udi, nikech nyithindo dongo, Joyce. Nyathi ok sik kama entiere cha. Obo chopo achopa age ma koro iwacho ni ooyo, anyalo teri mbele, maybe puonjri dependence ma mari. You understand? But kik bed ni nyathini ojogi to a point ma nyathi pok ochopo kata mana 10 years. Ing'eni at least by 10, nyathi is in class 5 kanyo. Onyalo kikore gi jowetene. But before that, janyuol manitiere ma oonge gi any valid reason. Valid reason I mean ni ifila fila ni nyathini e, omona wuoth, omona timo giga. Koro dawa ni wacha nimrushe huko. Ok en tim maber. Nitie ga gimoro miluongo ni bonding. Just take your time, bond gi nyathini, we nyathini ni obed, obed sababu mari mang'ongo momiyo in janyuol. You understand? Accept to be a mother, accept to be a father. Take time, live with your child, stay with your child mondo ing'eri gi nyathi and then iyudo ka sama itimo gima kamano Joyce, nyathi bende bedo gi emotional strength mamare nikech in emidwa afame in emidwa encourage in emobroga ywakni nya, nitie gima gini timo kuom nyathi koro jonyuol kik bed abeda jok moko ma piyo piyo nono to osegolo nyathi osetero e boarding school ok en gima ni kare awacho ga ni ka nyasaye omiyi ng'uono ma ibedo ni inyalo bedo janyuol bed abeda janyuol take that responsibility kochopo time ma koro inyalo wacho ni ooyo koro let me just move you to another level mano bende ni kare but age no nyathi ochieng' wacha kare nyathi pod tin nitiere moro ma bende owuoyo about business it is very true Mago Ka mag i- skunde mag ji giwegi. Eh, mag ji giwegi moko ah, skunde mag ji giwegi te gin jok matimo biashara that is To the moko truth keto biashara mbele maloyo arita mar yes nyathi. yes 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 koro en en okete ma en ong'iyo mana pesa ne madonjo cha safety mar nyathini gik ma nyathini dwaro koro iyudo ka ng'enyne otiyo matek mondo save pesa kuliko mondo spend lakini from parents to okawo ochoko ushuru kuom jonyuol to pesa ni ok tim gima ne onego bed ni timo for the safety of nyathi ema iyudo ka samoro ondiko jopuonje jopuonje gi be ochulo matin gige gin agina substandard but marks to timo nadi omiyou ema ka nawacho kacha ni jonyuol samoro ng'iyo ga mana ni to skul ni what is the performance any other thing kacha cha ok ochune to jabiashara ni bende ong'eyo wachni koro gima no gimong'e ni dwaro cha emo maximize on all these other things to compromise donge inyo ka nyathi ochieng' owacho ni skunde gi classes ne gin ma permanent but kanochopo ni koro gin dormitories to oketo mana mabati mabati gik ma bende kata ka mach omuoch to ema koro miyo mach bede mang'eny moloyo nikech gin agina structures three ply gik machalo kamago yes then owuoyo about sirikal policy and implementation nanyisi ni wantiere gi chike Joyce but ok giti the reason momiyo ok giti wach kitu kidogo ing'e maber nitiere inspectors mag education nasenyisi ni gibiro e skul moro amora obed private obed public but imiyogi pesa matin to koro odhi to ling' ma iyudo ka japuonj mar private school kata administration mar private school ong'eyo all public servants matimoga inspections ka mas occasionally iluongi aluonga titedo nigi chai chiemo maber tinyisogi ni koro mae un koro udhi udhi uywe koro gin giyweyo giyieng' koro kata nyithindu ang' wang' kuchocho tich monego bed ni gitiyo safety standards ka hawajaangalia vizuri japuonj ni wuoyo about cctv my god cctv tiyoga mana kama serious business nitie ma en ga supermarkets to gi kata mana banks kama gin sure ni pesa inyalo kwal ka but let me tell you ni cctvs gi ko kata oterogi ga mana kata otergi mana e schools di, di Joyce ma iyudo kipenjo ni to cctv ne onge e skundno by the time idhi kanyo iyudo ka information madino Seche obedo moko kanyo gintie to bok giti kata. eh donge ji simo giga so that they don't get you anything manyalo miyo kapo ni gimoro otimre to gichiwo evidence koro cctv to me is just a pr kata wach ni ghost something but kenya ka I'm telling you the truth ni ji gin onjwaria ma magi onge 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 kabisa yes then nya Sudan nowuoyo about a lying government it is very true can you imagine ni nyathini ok ineno ok iyude kama jomotho nitie to ok iyude kama jok mano survive nitie lakini sirikal nigi teko mar chung' kawacho ni nyithindogo oseyudre duto jonyuol wacho ni ok giyudogi then ipenjori to who is lying to who to bende ng'ama riambo ni bende take into account the pain ma jonyuol gi winjo seche midwa nyisowa ni nyithindo gi eki ok inenogi what are you telling us it means ni going forward no child is safe anywhere nikech I'd rather nyathi otho tayude kata en mana a stamp of a human being samoro ng'ato kowanga to olokore stamp you get I'd rather just get that stamp kata stamps gi kobedi minyalo kwan to kitambo ne nyithindo gi wang' ma ok nyal yudgi gilokore buru that is also a very serious case What is this? Ma ne mach machalo nadi? Ma nyathi wang' marum aruma kama e. And then you ask yourself, for how long was this fire there? Nikech kitambo gimoro rum, mowang' morum completely mok inyal nene. To kata gimoro dhano. Eh, ma dhano wang' marum, yes. Ma kitambo dhano wang' marum, mok inyal nene kamano completely. It means that this was so serious and there was totally nobody around to even help. Joyce, seche moko kata ka ot moro wanga kamoro, iyudo ka jopiny giwegi ginyalo ga wuok kata mana gi gik misimo godo mach. Ang'o manotimore? This number of hours that this burning took place. You understand? So it is very terrible. Then you are talking of ni onego bed ni iketo fire iluongo gi nang'o? Extinguishers maka gin ga gina PR onge. To mar ariyo, o, ni lori mag simo mach. Fire extinguisher to ber nikech koketgi kacha to nitiere ng'ama nyalo tiyo kode to nyalo konyo nikech nitiere kidieny mopogore opogore mag fire extinguisher to bende lure ne en mach mane mosimo nikech nyoro yes. Gi jalony kae wacho ni mach mar stima ok inyal simo gi pi lure ni en mane nitiere You meye can't. mopogore opogore nitiere gigo minyalo sim godo e yo makare. We warwak ane bende dishon e twak okinyi ma kawuono. Ipani kaluwore kod arita mar nyithindo e skul, gino ma yande otimore e Ndarasha en gino malit ahinya. Bende koro onego wachope kuma onego wa have the conversation ni nyathi onego bed ni itero e boarding ka oja higni adi. Nikech adiera adiera ma kane nyithindo matindo, ja higni 9, macha nyathi ma pod tin, nyathi moluor ma kata ka masira ochakore, okia kaka onyalo ritore en owuon, okia gima onego bed ni timo. Nikech iyudo ni nyithindo ma kamago seche moko ka mach owuok, ng'ato nyalo ringo to dhi e kona achiel maonge mach. Giduto giringo gidhi kuro ka giywak. Giparo ni kanyo e kuma safe. To seche moko en okia. Onego bed ni wabedo kod conversation mar ni nyathi onego dhi e boarding ka en ja higni adi mar mondo mi wa ensure ni nyithindwa e kinde ma gisomo arita margi obedo makare. Kuom wachno atemo ok atemo dok iri sana kuom wachno. O luwore gi skul. Kikawo nyathi ir an janyuol tidhi idhi bedo kode nade? Awuoyo kuoma kaka kian. E skunda kuma puonje wan gi grade 7 gi grade 8. I need to make you aware. Grade 7 grade 8 wan gi nwa employ matron. Matron nitie kanyo. Nyithindo gi gidak gi matron kanyo. So they get that motherly love. Eh? Koro mano e gi weche nikech iyudo ni janyuol samoro a nitie janyuol nitie dala to janyuol odich odhi wuok gokinyi duogo godhiambo owe nyathi gi maybe auntie ne auntie moego nyathi spend all this time so what's the need of kaw bedo kode kaka molo tere e school koro with the age ok ane ka onyalo kosa Age ok onego matter no ahinya. ok onego matter en ni school no bo prepare mar kawo nyathina katere ka en 6 years to school no ben ready mar kawo nyathina no To bende mana ka ng'adi matin mos ahinya disho nikech kwang'iyo kata skul mano mar Endarasha ma endo wang' iwacho ni kuma ipuonje untiere kod matron. Skul no bende ne nitiere kod bing'e ni bedo kod matron en gimoro achiel to matron bedo on duty, On duty, each and every day en another thing. To matron ni onego bed kod tiegruok machalo nade mondo in case masira moro amora otimore to ng'eyo gino monego bed notimo kaka ng'at ma onindo kumoro achiel gi nyithindo kata wanyalo wacho ne building achiel gi nyithindo. Mano ema wacho ni creation of awareness. Kakawo ng'ato ok onego bed ni akawo ka ng'ato moro ma e kor gweng' takelo abedo obedo employed. Akawo ng'at moro ma ta drille gi information so he should know he also Iwacho should ni know. drilling gin drilling mage monego migi. Mokwongo onego bed ni inyise kaka first aid kaka onya timo nyathi ma onya bedo to nyathi timo mako ogore piny onyalo handle nade. Number 2 bong'e matron every time like maybe ka nyithindo go nie dorm before they get to bed she should be at a CCTV kacha camera ne ong'iyo nyithindo go ni gitimo ang'o gitimo ang'o from sama gidonjo e dorm no nyaka sama ang' gininde gokinyi ka gichiewo again onego bed ni ong'iyo then ka gisenindo sama ginindo cha onego bed ni owuotho odhi ong'iyogi en personally odhi ong'iyogi to gisenindo e ang'o motimore gin masawa to odok e ode odok kuma oninde. Though that means this matron onego bed ni obet machiegni gi nyithindo gi odak kodgi e dorm kanyo because she's the mother onego bed ni odak kodgi e dorm kanyo moko onego bed ni odak oko nikech iyudo kaka maybe nini public school iyudo ni japuonj mar boarding odak oko mar school to nyithindo koro ipenje to en boarding nade japuonj mar boarding onego bed ni dak e school to ok odak ok e school kende onego bed ni odak e dorm kanyo mondo one nyithindo go ni nyithindo go chal nade maka makosa owuok badhe ka kosa owuok ga to principal tero ga kuom gino kuom japuonj Mabe responsible. Nikech principal cannot do everything. Okawo gino tero ne japuonj mano be responsible. Owacho ni in mani kelo negligence ka. E penje uru ane sirkal penje ne uru mondo duoku. Koro we should not check on the age mondo nyathi odhi school. But nikech kata kikete dala, there are a lot of things going to miss. Remember, there's nitie gima ne ng'ato ni wuoyigo chon sana. Ne en ema nowuoye about nini, homosexuality. This one comes from the lack of acceptance. I need to just to make something clear. Iyudo ni nyathini min gi wuok gokinyi gi janyuolne. Giduogo gotieno. Owuok ka onindo, giduogo konindo. In gi example mar there is a nanny mane tiyoga Saudi Arabia mane kane dwa duogo to ne obedo wach matek. Nyaparo mane nyithindo ywak. I just anyaparo paro nyinge. Ang'o mo ne gihere kamano? Nikech meaning nikech jonyuol ne onge time gi nyithindogi. Koro ne owuok gokinyi to oduogo godhiambo. Koro nyathini ka kasto janyuol orido ni nyaka obed mana ka. Kik owuog oko mar compound. Kik owuok oko to gate igo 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 simu ne janyuol gi security. Ni nyathini dwa wuok. Ipenje ni odhi kanye. Koro nobedo maka. So this person also lacks, this child o lack mondo acceptance nikech obvious o grow. Onego bed ni owuo gi ng'ato to giwinjore to o share the emotional balance to kose. Koro kodhi e kodhi e high school kata boarding to oyudo ka nitie ng'ama nyalo go mbaka. That's what brings about the homosexuality. I need to just make it clear. So gini age no agole kabisa. Nitie gima ng'ato nowuoye kae. En wach mar CCTV nowachoga. CCTV ok ni bedogo ni en mar beautification. Has a work. Ema iluongo ni closed camera television. Ing'iyo gima timore. Onego bed ni ing'eyo ka makosa owuok kata ka pok odhi e social media. Every godhiambo idhi ng'iyo CCTV bedo piny. That's what we do. We sit down to wang'iye all day. Ang'o manotimore? Nyithindo gi noduogo sa lunch. Nikech in my school giwuok ga gokinyi e house of residence to giduogo games time. Koro diere ka to koro en onge gimitimore. Then wan gi joma konyogi e kuma gidake. E kanyo iluoko negi cho. Sama ng'ani dhi ni to ng'ani can detect ni nitie shida moro. Sama ng'ano timo gini, onyalo ne shida moro nitie ka. Maybe stima ni nigi shida. Nikech ang'e ni no kata Child Protection Act. Safety mar nyathi nitie ga. To ne wacho niya, there are things we must meet. Like ineno stima no, kama maybe meter nitie no, onego bed ni ing'iye ga. Imiye ga every day, ng'ato ng'iye ga. Maybe ka maybe overloaded, ing'iye to ang'o matimore. Haya, namba ariyo, ka nyithindo gi nie dorm ka, kaka koro mar mane otimore no, dorm nonego ong'e ni dhoodni olos nang'o. Nikech ing'e ni kiloso dhoot kiduogo, ka dhoot yaw ka duogo iye, to sama nyithindo gi wuok dhi bedo gi shida. Emiyo iwacho ni chik mokwongo, dhoot onego bed ni yaw kadhi oko. Koro ka nyithindo go wuok, kapo nitie commotion, nitie shida moro e iyi, to gidhiro dhoodno ka gidhi, to gidhi oko. Then nyithindo gi nyaka bed gi bebe, kuom nyithindo gi nyaka obed ng'at mong'eyo nini, mong'eyo drills. Emi wan gi in schools we have the nini, the St John's ma ibedo trained. Ma kapo ni gimoro ni mach owuok, gitimo nang'o? Onego akaw ji akel e ng'eya ka mondo akaw nini, akaw fire extinguisher mar poda anego mach. If you lack all this, then obiro bedo matek. Mar nini no ok wanyal mana ng'eyo ni ang'o manokose. Pok nikech government matimo investigation. Moko onego bed ni wacho ni government bende motimo investigation. Ka gisetimo to Pod gibiro wamigi kono. thuolo mar Wamiyogi mondo mi thuolo. gitiek nonro. Eh, government nyalo timo kata an ginyalo yuda kumoro amora maponde. Ok ni nyalo tamogi. Koro ka giwacho ni omigi time, wabiro miyogi time, gibiro golo duoko no. To iyudo niya, kanyo endo, maybe ka nitie negligence, they'll take an action to that person. Ng'ato ng'ato bed responsible. An ni miyo nyithindo gi, an principal. Natimo nade? To in, an ma, principal, an amiyo boarding master, notimo ang'o? To boarding teachers mage notimo ang'o? Koro kanyo en gima mako ji te. En gima mako ji te. To corruption moro nowachi ga ka. Ni corruption chendo. Kasewacho ni kendo wacho ni private school en kar loso Kar ohala. ohala giketo mbele Giketo mbele wach ohala. pesa moloyo safety mar nyithindo moko. Muma nyisowa ni to whom more is given, more is expected. If I pay 200,000, ok I expect nyathina ni obed treated kaka ng'am kaka kuma chule 15,000. Right? Kami 200,000, nyathina ni rito nade? Corruption, okay, we people make money. Yes. But ka wa make money, do nyathini ng'eni school, the most important person is the child. If that child lacks there, ko onge kanyo, to onge gimoro amora. Nikech not even the buildings, by the way. Imiyo jopuonj ji somo nyaka tie yien. Donge ji somo ka tie yien ga. Iyudo kata ni principal onge to ji somo e tie yien ka japuonj japuonj gi nyathi. Ko nyathino onego bed ni ikete mbele. Koro iyudo ni ka omiyi ka school moro ichulo 200,000, onego bed ni o carry out standard ne onego bed ni nyisore. Ha, nyithindo gi nindo adi e dorm kae? Masadha kaka poni mach wuok to ginyalo ringo. Domni be en standard onego bed ni biri cheke. Mano be samoro wakele ga government iyudo ni schools moko government en oged ng'ato geda geda oyawo skunde moro kubiro to amiyi siling milion moro achiel kanyo dhi obedo mos kacha makosa timore. Koro mago to nitie ma Kenya ok wanyal riambo mago to nitie. To ka gintie to nitie moko ma school wuon nikech the moment makosa timore government won't side with me manda koni. Ka skund owang' ni nitie negligence to an ema abiro bedo scrutinized. Koro sama gibiro keta ni koro koka makosa man ne koka wacho ni ng'eni gina gero to namiyo ng'acha milion achiel. Government won't take that. By the way, inyalo nega an mawach mag jagolo information cha. Koro as much as ni wagolo pesa masoya to onego bed ni wang'iyo ni to one ready and skund and ben everything. The most important thing is the creation of awareness. Creation of awareness. Then bonding mar japuonj gi nyithindo gi. Obond nade ma nyathi ka nigi shida nyalo biro to nyise ni ato an gi shida to shida na en ma gi ma. Haya, there's another one very important. School nigi prefects. Empowerment mar prefects gi. Do you empower them? So that kaponi nitie because prefects gin ema gidhiga but they form a bridge between the teachers and the students. Koro iyudo niya nyathini mpango nang'o ng'ana da wang'o school. To information ki empower student ni prefect body tine information dhi chopo ni in owuon dhi to chopo ne school to ko school nyalo counter. Koro counter in very many ways manyalo counter go mago. To mano bedo mana ka empowerment mar prefect. So prefects should also be empowered. Ginyalo bedo empowered e yo machalo nade nikech jomoko nyalo mako sigu kod prefect makoro wacho ni prefects gi gin ema koro gidhi fulowa ir jopuonj to koro mako sigu makoro prefect ok odwa neno. Ginyalo kata pango mar mondo mi gitim ne prefect maundu moro. Mano bedoga. To bedoga e schools te. Iyudo niya prefects mobedo empowered ok dwaga. To kata ng'ama owachoga dier ng'ama ka joheri ahinya ting'e ni ok i succeed. Mano gima inyisoga. Ok ni koheri to succeed. Ni koro no heri no that is not that you are succeeding. Although ibed ni enemy lakini you stand firm. Empowerment mar prefect en ang'o? Samoro igolo gi itero gi oko gibedo treated maber. Then inyiso gi roles magi magitimo. Haya, chiemo to ok onego bed ni imiyo gi chiemo mopogore nikech all these are students. Mok wanyal wacho niya ni koro prefects wami koro gibedo chamo rech to jomoko mudo nyoyo. No, that will be having a double standard. Koro chiemo no, that should not be a case. But now how do you treat them? Do you respect them? Kido prefect e kosa kotimo kosa, then how do you treat this person? Nikech en a leader. Nikech the moment ma ayudo prefect katimo kosa, then I punish this prefect in front of the students, odhi bedo marach ne prefect nikech koro odhi eda kodhi rectify nyathi manotimo kosa nikech en be nochwade. Koro again kata kapo wang'iyo gi we treat them though maber to ok sana. Inyiso kapo timo kosa to iluonge ni bed ane kama ang'o ma nang'o. Nitie privileges moko achiel ariyo adek lakini ok gikalo kiwango. Adwa ni wakaw yueyo mar ariyo mondi nyakwar Mugejwang' wakaw yueyo mar ariyo ka waduogo wabo bedo ka wadhi mbele kod twak magwa ote magi bende pod abro medo somo kik idhi mabor. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unaweza ambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724177. Ka50 tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana, na nikawa mshindi. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni mamilioni. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli iwe sikiza tune yako, ni rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Min shabiki na na deku place tena. tena. Huyu ni Dan kutoka Meru, yeye ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii doba Zenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Wazidi kucheza shabiki ni ukweli, wazidi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot, chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot, pia wewe tukuite milionea. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Unasema you don't have choices. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pok opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod arita mar nyithindo e skunde. Asebedo kasingo ni nabobedo kasomo otegi mochwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak ma. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mar mondo mi asomgi wawinj anene to jogo manenowa to wacho nang'o. Amos Onyango wacho ni Ramogi TV an Amos kawuok Rongo. Mos na Dishon mano ne jaskunda Matagaro Primary. Sirikal rito ma ji hinyre korka giloso tax force ma ripode be ok bed implemented lit ndi. Philip Kiche Ogango wacho ni pok ong'e ni wuon skul mane masira otimore en ng'a. Some of the kids are too young to be taken to boarding school in Kenya nation. There is a lot of PR in policy making and a lot of concern being considered during an episode and after which they become a story of another day. Aya. Mago moko kuom ote ma joneno magwa pod ichwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ka bende ote machielo kae kokalo e nambawa mar 2 3 6 0 0 iwacho kae ni I'm following mbaka oromo. Penjna ni nyathi ma jahigni 9 mach ok nyal wang'o ka odak odgi sama mach omuoch. Kose ka janyuol nigi nyathi e gari to accident otimore ok onyal tho. Accident ok nyal geng'e. Don't blame parents holistically. Erokamano ahinya kuom ote ma ochwalonwa nyakwara Ramogi Ajwang' kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Aneno ka wadong' kod thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano, onego bed ni tudruok mane mabedo e kind jonyuola kaachiel kod jopuonj mar mondo mi giduto ginywak lwedo e ting'o malo arita mar nyithindo e skul. Maureen, kachako kodi. Come again, please. Tudruok mane monego bedi e kind jonyuol kaachiel kod jopuonj mar mondo mi koro gijiw arita mar nyathi, ahinya ahinya e kinde ma nyathi nitiere e skul, nikech adier adiera kinde mang'eny wawacho ni thuolo ma nyathi kawo e skul kacha ng'eny ahinya moloyo sama okawo kata e ot kod nyathi. Kata kamano, onego bed ni japuonj gi janyuol tiyo nade kaachiel kod skul at a whole mondo giket maino e neno ni nyathi obedo kod arita maber? That's a good question, Sharon. Gimomiyo penjo no ber, otemo nyisowa ni janyuol should take personal responsibility mar neno ni nyathine ni is safe. To safety mar janyuol tiende ni mar nyathi tiende ni onego bed ni winjruok kata tiyo kanyakla mar japuonj gi janyuol ni kare, nikech the central person kae en nyathi. Tiende niya, an gi nyathi kata mana e grade 1, an kaka janyuol mar nyathi mani grade 1 ni onego bed ni ahakikisha ni relationship ma e kinda gi japuonj cha niwinjo kata ka japuonj no confirm kae ni mondo mi kik iketh relationship ma e kindi gi japuonj, los winjruok obed e kindi gi japuonj ma kineno ka nitiere gimoro manyalo chapi, to en gima at personal level ikuongo i discuss gi japuonj, nikech en ema en gi nyathini no at that moment e lwete. Gini koro miyo tich bedo mayot. Nitie ga gimoro manipuonjowa ni communications, you get, kaka it is upway and sideways, you get. So kasebedo gi janyuol ni ing'eni samoro e class kae janyuol maybe nigi japuonj ni kata mana gi nyithindo, let's say 30 maximum. Tiende ni japuonj ni is in charge of 30 more parents as much as en in charge of 30 children. So each of these 30 parents, achiel kachiel kuom jopuonje 30, jonyuol 30 gi onego bed ni gin gi direct contact gi japuonj ni as the primary caregiver mar nyathi. That way ibo yudo ka wanyalo minimize chandruok manyalo bedo kuom nyithiwagi mondo wa make sure ni safety margi at that primary level is taken care of. Iyudo ka japuonj ni en ema koro kendo chako bedo representative mar jonyuolgi to the administration. Koro gima ne winjo ka nwatemo wacho kae ni fine, relationship mar janyuol gi japuonj nyalo bedo ni kare at the primary level, but kiki skundni en gi so many other resource persons kache mibiro yudo jok matiyo kata mana e kitchen ma gin bende gin agina gi timbegi. Iyudo kaka chacha nanyisi nitiere finance feel ni en superior than the teacher. Koro kata be mana ni un gi interest kata un gi gik moko machandou, to japuonj ni being ni samoro kata no, in the case of private school o feel ni en at the mercy mar administration ma kotugo tinyalo riembe. Koro iyudo ka gik moko nitiere ma ok onyal push forward manyalo fight for the safety of nyithiwgi kama oneno ka rem nitiere, you understand? So ma emowinjo ka nyisi ni pod kata wa make mana efforts to chandruok nyaka pod ang' bedie abeda, and that therefore means ni mondo mi janyuol okaw responsibility ni maber, communication lines mar janyuol gi administration should be open. You understand the difference? There is administration, and then under this administration, kwang'iyo chain of command, there is the primary caregiver. Janyuol nyalo tiyo matek ma make sure ni en gi a very good relationship gi primary caregiver mar nyathi, but the administration can be doing things otherwise. So at the end of the day, administration ema biro bedo a very big letdown mar nyithindwa. Kaka koro awach ni skul mane nitiere gi shida nieri, problem ok ne en japuonj. Japuonj nosepuonjo ma nosedhi mabedo ni japuonj ne ni kanyo ne momiyo fees cha nobiro, but the way now the administration works, jok mo employ ka, watchman ni kanye, matron ni kanye, you understand? Koro gini yie pod odhi bedo mana matek nikech the problem is not with the teacher. Cases miyudo ga ka the teacher herself or himself is involved, yot ga mondo mi obed handled, gibedo handled individually, the main teacher. But kochopo ni koro gin administrative issues, Joyce. Kenya still has a long way to go. A very long way to go. Nikech kata mana kikawo national, I mean, ikawo public schools, jonyuol are doing their part. Jopuonje are doing their part. But administration, maybe the head teacher is very good, the principal is trying his best. Administration en ng'a? The national government. They are failing the government schools all the time. Capitation onge, gik midwaro gi cannot happen. Kama kosa osetimore, niwinjo ka onyiswa ka goganga. A story for another day. Makosa timore to kane reference for another day. Nikech administration emoting'o ema the backbone mar how all these things are supposed to happen. Ng'e maber ni kwawuoyo kata mana about policies, administration ema biro luongo inspectors to miyo pesa matin to inspector dhi to ling e million achiel miwinjo ka japuonj wuoye cha. Inspector ling to things are not happening. Koro the problem is with the administration, not the teacher. As much as jonyuol would really want to have a very good interactions gi jopuonje. So, ka administration, including the national government, Ministry of Education giki, if they can do their part, Sharon, we can Joyce, we can minimize these problems. But for as long as the administration is the administration, my friend, Kenya still has a long way to go, and pod wabro yudo many of these problems. Yes. Korka kor Dishon, mana penjo ma penjo Maureen, tudruok mane monego bed makare e kind janyuola kaachiel kod japuonj mar mondo mi e kinde ma nyathini dhi e skul pile ka pile to kata en owuon obed kod adiera ni arita mare nitiere maber kuma odhi some. Erokamano sana. Mokwongo, en chakore admission. Sama ikelo nyathini abed godo, bi nyisa siri ge maricho. Ka nyathini nosechako timo tim maricho dala, bi kona, bi keta e ler. Thoth jonyuol ok tim Ok mano. ginyisa. Iwinjo? Onego inyisa ni nyathina ni eto achich ga kode. Koro mondo ang'iye ga maber. Abo bedo ka Onyalo moko ang'iye. mach. Eh, onyalo moko mach. Yeah. Koro abedo ka ang'iye ga maber. Nikech konyalo moko mach, tambe koro kawacho ni ah mondo kobo moko mach boketho skul obo onyalo nego nyithindo gi te. Koro akawe to monitor eh. Koro imanyo ne koro spiritual well-being. Itere kata bedo ni counselor, pastor moja kanisa moro tiloso. Onyalo bedo ni obedo mobiro bedo maber. Koro mano e makosa mokwongo. Janyuol onego bed ni biro to bedo open gi japuonj. To nyisa ni japuonj nyathina ni kata da kata primary kucho. Nochako nogoga ji primary kucho. Nogo japuonj kuma noaye. Neno. Shida moch most of the private schools ma wabedo ga go en ga ni iyudo ni admissions iyudo ni nyathi moro a school moro to biro most private school dwa pesa. Iyudo ni nyathi moro nogo japuonj moro ni Braeburn to biro na Merisho ni mondo atimne admission. To ama nikech adwaro pesa adhi admite. Mano makosa maduong' ga sana. Ok onego bed ni watimo ga mano. Ka nyathi oa kumoro to bed ni igo simu. Nyathi ne ni Braeburn to ang'o mobiro ka? Ni nogo japuonj. How will you admit this person? Kata ki okay, nyathi ok onego bed ni iwito kata kotimo kosa nikech bed ni education is a ni a basic requirement eh? Oyie gi government. To kaw nyathino timne counseling mondo mi school report. Miya counselor dhi ndiko report ne school ni. Nyathina ni nogo japuonj kucho koro but nosedhi timne counseling report Right? From an authorized winjo counselor. Mano mokwongo. Mar ariyo, onego was create very conducive environment to the parent and should be professional. Professional kabisa. Nikech iyudo ni nitie tugo moko ma samoro ing'iyo gi janyuol to dhi ng'iyo ahinya. It should be professional. People ji te nigi shida, kata japuonj nigi shida, janyuol nigi shida. But don't look like you are bearing that shida no ne janyuol no kata japuonj no. Wabi ni kigocho na nyathi nadhi nade akoni nyathini dhi maber kata nyathi tuo. Winjo. Mondo kama kama otimre. Haya janyuol be mondo gima nyaka otim. Nyathi nikech nyathini omiyo japuonj, to omiyo japuonj class teacher nitie. The person who should be giving a report ma nyathini en class teacher neno. Iyudo ni nyathini odhi to kawo simu mar groundsman to gocho ne janyuol ni otuo. To an class teacher na akia. Koro ni janyuol gocho na en gima lich ga ka ja ka simu adala ni gimoro ng'e dala to ikia ito in e school. Be chalo ga ng'ama ofuwo. Nyathini nogona, nogoye na. Duto ni nene momadho chai. Nikech samoro giriambo, samoro nyathi oolo ok dwa skul. Riambo. Koro ni nogoye kanyo, kok ibuok, en gima rach ga sana. Koro janyuol, koro kapo ni nitie gimoro motimore, to onego bed ni janyuol, kik omak, kogochnegi, nyathino ogochne gi simu moro. Onego confirm kuom japuonj. Kik otere e group wacha mar WhatsApp cha. To wani nyathina ni ng'ane nogoyo. Nogoyo ni nene kanyo. Ono mano onego bed ni o confirm. Haya, onego trust japuonj. I spend a lot of time gi nyathini. Ka nyisi ni nyathini ochalo gi tim no, no, ochalo jakuo. Tanyisi ni kochalo jakuo, wamanye watimne ma gi ma gi ma. Onego iwinja. Jonyuol moko sechego koro nyalo balo kodi to ojakuo nade. Ojakuo Moko ni- nyalo wacho ni wan kuo onge rembo. Onya yanyi kata modhi odonjni kata. Monya kata suyi. Modhi kode kot. Osuyi maber. Koro onego bed ni e trust. Ka ng'isi ni nyathini nigi shida macha kama. Ting'iso ni owach oh, A inenego. benefit of doubt. We kobiro dala to abiro nena ni imbe tem ang' ne ng'iyo nako e dala e skul kanyo. To ka ng'isi go tini koro ikawo ni iloko gini koro biro bedo drama ni dishon jokolwa nyathina ma koro kata simbe no kada goyo abo bedo ka wuok kode gi cook. Ineno mano kuom makosa bediga. Koro ka nikech wacho ni muo wacho ga ni ka ni ka ko luongo nairi pachi luongo ni ngege. Ngege konyisi ni mbuta tuo to tuo adier nyaka itrust nikech mbuta in ema idak kode e pi kanyo in ina oko kucho ok inyal nyiso ok mwanda ok inyal nyiso ok inyal wacho nang'o ni mbuta tuo to mwanda mwanda ok odak gi mbuta mwanda biro nyiso mana ni ni, ni, gaze, ni maybe kata lion tuo nikech odak kode gidak kode kar kanyo koro ka nyiso janyuol to janyuol onego bed ni trust her. To kong'isa mana ni oh wamiye benefit of doubt ing'iyane so that chieng' moro koyudego tinyisi ne paro nanyisi ga gima chaka ma. Yeah. Then mo very, very important be ka ni jok matiyo e skul gi are they professionals? Apart from the staff, are they professionals? Ka soja, is there a professional soldier komong'e ni kama otimore to onego bed ni ma tim onego counter e gima. Iyudo ni but they, there's a lot of perforations. Iyudo ni nyathi in iketo nyathini e skul to iyudo ni nyathini owuok oko kata nomiyo soja cha pesa odhi oko owuok mar skul. Owuok oko mar skul. An japuonj an akia the worst part of it en kuma ni nyathi oko ma onge oko mar skul. The worst part of it en ni nyathi onge nyathi onge school. Mano the worst part of it ni nyathi onge. Koro japuonj an ka minister nyathi no oko mi gima otime e school oko kanyo en then what will be the nini explanation? Ineno ka mano bedo ga matega sana. Mano bedo ga koro onego bed ni professional professionalism no bedo onego bed ni ikete te tiluwo professionalism no. Mano onego bed ni gima duong' sana. Moro kendo ma to koro waginene maber. Schools te mondo koro kel harmony en ga niya mondo wakel there's someone called a counselor. There's someone called a counselor. Koro mondo counselor ni en biro ga maybe at expense of the janyuol or at expense of the school administration. Maybe man to koro gibiro ng'iyo. Koro ka nyathi timo kapo ni nitie kosa matindo tindo gi to nyathi to wacho ne nyathina odhi tim counseling no otieki e school kanyo nitie kich kigole itere kata in institution moro to bedo ga matek nikech samoro koro odhi lose time odhi miss time mar somo cha. Anyalo duoko penjo no kamano. Kiyie. Lero kanyo makare ahinya kendo mago gin moko kuom gigo ma jonyuol onego bed ni keto e tim ahinya ahinya to e kinde ma koro gitero nyithindgi e skunde mopogore opogore mar mondo mi gine ni nyathi ka nyathi obedo kod arita maber e skul kamoro amora ma entiere. Asoma ne ote mogik okinyi ma kawuono kapok waloro twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago asomo gi achiel kachiel. Lilian Atieno wacho ni en ting' mar jopuonje gi sirikal gi jonyuol mar neno ni arita mar nyathi obedo makare e skunde. Ote machielo Victor Nyoduma wacho ni Joyce ichiewo nade? Achiewo maber. An ka agolo pacha janyuol kapok okawo nyathi ma otero e skul nyaka okuong ong'i ni arita kod gima nyalo kelo ne nyathine chandruok bende ni kare. Koro janyuol ema onego ng'i ni arita ber e skul ma nyathine dhiye. An Victor Nyoduma wuod Asembo Aram. Erokamano ahinya Victor, kaachiel kod joneno moko ma chwalonwa ote mopogore opogore odiochieng' ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wadong' mana kod dakika matin kende to watieko twak mar Nation Dishon agoyo mos. Wachni mogik ka watieko kotudore kod arita mar nyithindo e skunde. Arita mar nyithindo e skunde onego bed ni ikawe en gima duong' sana. Government mar e piny moro amora, government onego bed ni arita mar joge citizen mare onego gikawe kendo ikete serious. En tich mar government mondo ong'i. To as much as government ng'iye, wanyalo break it down. Winjo. Nikech government ok nyal gulo wang'e te ni en ema ong'iyo gigo te. Nyaka iyudo ni koro pogene, nitie ministry, CS nitie, CS no bochako poge, ok onyal time te. Koro ng'ato ka ng'ato onego bed ni timo tije from the grassroots nyaka malo. An kaka an Dishon, an japuonj, onego bed ni atimo ang'o mondo nyathini obed ng'ama ber. Ema ase explain gimoro amora matimore. Maybe like the most important thing en mar niya nyathi kokel mano e gima janyuol onego bed ni timo akwayo kabisa nyis japuonj nyathina ni en ma ochal kama. Ong'is japuonj kit nyathi. Adier kata ok idwa nyiso ji te to nyisa kenda ka an class teacher. Nyathina ni nogo ng'ato kucho matek sana koro mi akele ka alawo kode. Kik osom otieki lakini maknaga mak an be koro bedo ka bo donjo kuome mayom nikech ang'eye koro abo manyo mondo abed kode maber mondo okonywa. Mar ariyo ma be en ga mibadhi watem duoke piny nikech ang'e ni rumo to ok onyal rumo nikech mibadhi chakore kumoro amora kata in inyalo nyiewo kawuono inyiewo oduma gorogoro achiel to kidhi tidhi diyo go pier gorogoro no iwinjo idiye koro bedo gi e diere ka koro gorogo achiel ja bedo gogo ariyo tiuse koro mibadhi to ni kumoro amora to ngima to ok onego bed ni watugo go ngima mar ng'ato nikech ngima kodhi to dhi. Moko gi to maybe nyalo bedo lakini ngima to kodhi to dhi kaka nyithindo kaka kodhi no en gima lit nikech janyuol dhi iko nyathine. Mano ok en oro nodhi skul mabe chulo fee mabe skul no fee no be duoge be koro tek nikech kata duogo kata duogni go fee no ok onyal ni aya ignorance has no defense. Very very important. Ng'ato ka ng'ato ong'e gima but ignorance has no defense and any decision we make today obiro miyowa gimoro in future. Kitimo gima rach to ibiro miyowa gimoro in future. Yeah. Erokamano ahinya Dishon. Maureen, wachni mogik ka watieko. An ote na atero mana ni jonyuol. And before that agoyo erokamano ne jopuonje for the work that they do. Yes, jopuonje wa have been very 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 good human resource marito ngima nyithindwa. But to jonyuol adwa nyisogi ni nyathini en ting' mari in whichever way. Nikech samoro wanyalo kawo ting' gi eki to wawacho ni sirikal onego tim ma, sirikal chik wacho ni otim ma, otim ma, otim ma. But at the end of the day waneno ka failures mang'eny ema nitie. Koro nyathini en your personal responsibility. Aparo ni ka wakete gi kanyo to nobet obet nadi obet nadi gi wanyalo punguza gi. Koro janyuol ong'e ang'e ang'o monyalo timo so that at the end of the day orito nyathine no orito nyathi oting'o gik mang'eny. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Maureen Okal, jalony e weche mag somo kaachiel kod in Dishon kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio kae wabed kod twak otudore kod arita mar nyithindo e skul. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machopo e giko mar twak e chenro mar Mbaka Oromo. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.